No ema koro nogolo. Kendo Koro noyude gidhi kanyo gimadho giduoko. chang'a ka gitimo nyasi ni koro wanyalo. Eh, koro wacho ni gisele. Giselebrate. Gisele. Koro sama gisele, gisele ni bebe sagini, koro wengegi ogol. Jomoko akia ni an akia ing'e ni ji bende ochwere mopogore opogore Cleophas. Piny omer to Piny bende omer. ne gimetho chieng'no ma gimer. To Piny otimo otwe weche. leso. Owada. Nyakwar Mgajuang', e twak e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono, be nitiere nonro ma bende Tifa noyango, mano bang' thuolo mar dweche 10 mane tend sirkand Kenya Kwanza. Naneno kanyo ka gimiyo tend William Ruto C plus. C plus cha en ga above average koso en ga C plus nyalo bedo above average. Joma nigi C plus do nyalo yudo HELB. Koro en above average. Anto C plus eh. In inyalo miye D. Chal ka gima ni da miye D minus. Dibed din mana gi to. C minus, C plus ni ng'eny. Ong'eny. C plus ni ng'eny. C plus ni Koro, ng'eny. abiro Kirange yango sani, dija kwano gi jua kiwacho ka. ni sani, atamalo, wacho ni kuom nus mar ji, mano timne gi nonro kod Tifa, wacho ni piny Kenya ochomo kama rach. To pod oyudo C plus. Pod oyudo C plus. Wino wacho ni jok mosekalo nus. Kare E cha chako ga kanyo, E cha Aya. Kata kamano mano nonro mosechiw. Ang' ikonwa pachi. Sharon Ong'awo dhi biro gi twak ma kamano bende sa achiel nyaka Adhi sa fuono negi matut nyaka jotend migepe ma bende iwacho ni tiyo maber e pacho ka. To bende gitiyo maber koso wuoyo ma giwuoyo mang'eny. Bende Samoro wuoyo saidi to. Samoro kineni wang' jowi iwinjo nyaka londo. An apani gimomiyo en amigi mag Samoro in mana gi communication team maber. To tich mitimo kanyo bende onge malong'o ahinya. Ang' warangi ane koromo kanyo sa achiel nyaka koromo jong'o dhi bedo ka kod jolony weche mag siasa kod mago mag telo. Sharon Ong'awo dhi kelo ni twak ma kamano. Sharon Ong'awo chak dhi luwo ni ka kod jothum. Dong Sharon. Kawuono en mana benga. Kawuono kikawa kawa kama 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 kiwena. Mbaka oromo kidhi timo pok opogore. Mana kamano. Koro kawuono en Members Day mana ka nasenyisi wan waserwako uniform mar rupiny. Koro bang'e nyaoda Cleophas Oluoch biro bedo kata chenro mar mbaka oromo. E mbaka oromo kawuono achako kod chal mar fwambo kod gigo madhi loso weche manyien odiochieng' ma kawuono saa 3 nyaka dakika 15 kanyo kata donjo kod twak. Twak maber adhi bedo kacha kawuono kwa penjo ni gik moko kethore, mwandu kethore, ng'ama ting'o ting' ma kamago. Iwacho ni hasara go duto ka nitiere ng'a ting'ogi. Thoth oganda mane wapenjo odiochieng' manyoro wacho ni japiny in ema idhi ting'i. Kipchumba Murkomen be okono akona kanyo nyoro ni jopiny un ema udhi chulo gigi. Gik mantiere kar ka. Ere kaka udhi chule? Wadhi bedo ka kod jawuoth Luo saa 3 nyaka saa 5. Wabiro e kaunti ma intie, wago mbaka ni kendo wabed kod ng'eyo ni gin gik mage matimore. Miwa pachi sani nyaka uchop kacha giko. Nimar e chenro mar Rupiny kod mbaka oromo, wada winjo pachi, SMS line oyaw en 23600. Yud Ramogi TV kuonde duto. Idhi yude kacha ka en verified e Twitter, Facebook, YouTube, iyude kacha Ramogi TV. Instagram bende iyudo kacha Ramogi TV Kenya. Ka wantiere Threads bende iyudowa kacha Ramogi TV Kenya. Ti wacho ni Truth Social iyuda Ramogi at nitie. Cleophas Oluoch. Nawuoro ni Ramogi be. At Cleophas Oluoch ema iyuda kar kacha. Kaeto bende Facebook fan page mara iyuda Cleophas Oluoch, Twitter at Cleophas Oluoch. Sharon, isedonjo Threads? Pok adonjo. Truth Social. Pok adonjo. Kare kono nyaka Ramogi Jwang' kama iyudie kare. Adonjo to Murisoya. Koko ma nyaka Ramogi Jwang', iyuda kanyo e mbui mar TikTok, Instagram, Twitter, Facebook. Duto te atiyo gi nying achiel Sharon Ong'awo. Odiochieng' ma kawuono nyaka Cleophas, nyaka iket e thread. Mana ma kawaida Mana ma gima intie. kawaida. Koko mano machiegni nikech ma En en rupiny. rupiny. Mokwongo magi thuond weche. Wananchi wengi wameumia, maafisa wengi wa polisi wameumia, magari yamechomwa. Wale wote ambao wamehusika lazima tuwashtaki. Watu wamekufa watu 7 jana, juzi wamekufa watu 6. Hatuona ajiita kiongozi. And that is why we told Uhuru Kenyatta on his face, hatuwezi chagua hiyo mtu. Mimi venye nilikuwa nimefika hapo hivyo, wakatuambia tukae chini. So they started just kutupiga tu. We received one death at the end of the exercise and 4 injured. Nyakora mag jwang' machiegni. Winj kende ne weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar Upiny. Nyinga Cleophas Oluoch, ja-Kisumo ka nyakwar mokew nyakach Sango. Ichiewo e yo machalo nade kama intiere? Miwa pachi kotenore kod weche manyien ma bende koro wakeloni okinyi ma kawuono. SMS line oyaw en 23600. Yudo Ramogi TV live, wantiere YouTube, Facebook kaachiel koda ka Instagram. Wantiere kar kacha kiyudowa bende Citizen Digital e kidienyno mano mar live. Iyudo kanyo Ramogi TV. Maromo ji 13 koro oseyangore kanyo ne owito ngimagi kaluwore kod ng'anyo manyobagi gi riwruok mar Azimio la Umoja ka kwedo kod mano kweth mamoko. Mano ka koro jatend migawo mar arita kwe e pacho ka Kithure Kindiki okoni mohewo ji 300 osemaki kod obila kendo ichano chwalgi e doho. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, jaod bura ma Mavoko Patrick Makau ne omaki kaeto oweye thuolo ka itude kod ng'anyo mane obagi Mlolongo. Seche 24 bang' bombe buora riwore e ng'anyo mane oluongi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, oganda medo golo pachgi ewi ng'anyono mane okelo kethruok mar mwandu kod lal mar ngima. Jakom riwruog mine mar Maendeleo ya Wanawake Rahab Muya okwayo twak e kind piny owacho kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaka yor chungo ng'anyo makoro luoro nitie ni biro dhi mbele pacho ka. Tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa sana. I do as the leader of these women. We did it from 2018, maneno ilipoanza in the last 5 years. And Maendeleo is on record, I'm on record, sir, calling on you to join with the former president. Familia mathoth koro ni kod kuyo kaluwore kod lal mag ng'anyo mag Azimio manyotimore nyoro. Lipot yango ni nyaka sani maromo ji 13 osewito ngimagi ka ji 8 nyo otho nyoro to mamoko 2 bende oyangi ni owito ngimagi e kaunti ma Kisumu kama ng'at achiel nyo ochiel kod magina kondele to machielo to ne owito ngimane kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. E gwenge mag Busia bende oyangore ni ji 2 ne owito ngimagi kokalo e ng'anyo mag Azimio kod kweth mamoko. Matimore ka ji maromo 33 to noyudo hinyruok e gwenge ma ka kod kacha kamoko to nyothiedhi kendo owe thuolo. Jatend migawo mar arita kwe ngire Profesa Kithure Kindiki kalose kaunti ma Kajiado lero ni obila osemako ji 300 kendo ibiro chwalgi e doho kitudogi kod ketho mag mwandu ji kod chocho kwe kind oganda. Wale wote ambao wamehusika lazima tuwashtaki na lazima wahukumiwe wote. Hiyo kazi imeanza na leo hii tumeanza kushika wale ambao walifanya hiyo kazi. Tumeshika watu 312 akiwemo mbunge ambaye ako kitini saa hii, na tutaendelea tushike hata wale wengine ambao ni viongozi wa sasa ama viongozi wa zamani ambao walichochea ama kuchanga pesa ama kusafirisha wale wakora walisababisha ile hasara ambayo tulipata jana. Kama chielo, jaod bura ma Mavoko Patrick Makau ne obila mago kwach kichondhi okinyi ma kawuono kendo dino ne kuom seche buora kapok owe thuolo. Patrick ondiko dhoge log tich mar obila ma Nairobi ka itude kod bedo kod ng'eyo kaluwore kod ng'anyo manyo oganda obage ka chung' od bura ma Mavoko e kaunti ma Machakos. Ng'anyo manyo oweyo ka mwandu mag apaya maduong' ma Nairobi Expressway okethore. Obila omiyo Makau chik mar goyo lipot kobila odiochieng' makiny chieng' tich abich e kar saa 4. Jatend migawo mar ohala kod keto mwandu Moses Kuria kokalo e mbui mare mar Twitter ne ogolo dhoge kendo owacho ni jogo makelo tulo mlolongo gin ji mane odar e lowo mar sirkal kendo pod nitiere mahino mar daro ji mamoko e lobno e kata gidhi nyime gi ng'anyo. Jaod bura ma Mavoko Patrick Makau bende orwe kod dwoko e yor mbui achiel nogo mar Twitter kakwere wi wach daro ji modak e lope ma Mavoko. Onyise ni jodak ma alworano ni kod ratiro. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Haya, nyakoro mag jong kowuok e ripodno mano mar Walter Nyambaga. Jatend piny Kenya William Ruto kod jod bura mag UDA koro oseyo ogai mar Azimio Raila Odinga kuom chano ng'anyo mag tulo kaka yo mar donjo e piny owacho. Jotelogo mane oloso e gwenge mopogore opogore oriwore e duol achiel ni Raila Mbuto e tok pek mar ngima mano kod chik mar omenda e bago ng'anyo kaka yor donjo e sirkal Kendo oramo ni mano ok bi nyalore. Kaka Chris Owino leronwa, jotelogo koro dwaro mondo okaw okang' mager ne Raila kaluwore gi tho mar ji 9 kaachiel kod kethruok mag mwandu. Kaluwore gi ng'anyo mag Azimio mag chieng' tich adek jumani, mane oweyo ji 9 ka owito ngimagi kaachiel gi kethruok mar mwandu, jatend piny William Ruto, jalupne Rigathi Gachagua kod jood bura mag UDA owuok oko kendo sayo ogai mar Azimio Raila Odinga kuom chano tiyo gi tulo e donjo e sirikal. Latest episode of the violence in the guise of protesting the rising cost of living was one of the many evil schemes by the opposition leader and his sponsors to bulldoze his way into government and to ensure that the transformation agenda by President William Ruto is neutered. Wewe ulipanga mapinduzi, Wakenya wakakufa. Wewe ukakuja ukaangaisha Mheshimiwa Kibaki. Ile kazi angefanya mkeka, choo, sijui nini, muda ikapotea. Ndio huyo umekuja ukadanganyana pale kwa Jubilee, Big Four ikapotea, BBI sijui nini, ukora, tukaingia kwa madeni. Jatend piny William Ruto kod jodito mag Kenya Kwanza wacho ni Raila obuto e tok pek mar ngima kaachiel kod chik mar omenda mar 2023 e chwalo ajenda mare mar donjo e piny owacho, gino ma giramo ni ok bi timore ngang'. If you purport to be protesting on behalf of the people over the state of the economy and the high cost of living, how do you mitigate that by sabotaging the same economy? How are you dealing with economic challenges to the ordinary mwananchi by stopping that mwananchi from going around their day-to-day hustles? Mimi nataka niwaambie kwamba hii ni mbinu ambayo imetumika hapo awali, kwamba baada ya uchaguzi watu wanaleta mambo ya fujo ili wakatiwe nusu mkate. Today you are sponsoring anarchy with your sponsor and handshake brother so that you can enslave this country. I want to promise that you will not succeed again. Ka oloso e counties mag Tharaka Nithi kod Kitui, Ruto olero ni en kit Raila Odinga mar muocho tulo e kinde ka kinde tok yiero bang' rem kawo telo kaachiel kod tungo piny owacho. Kaluwore gi jotelo mag Kenya Kwanza, ng'anyo mag Azimio ichwalo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod ogai mar Azimio Raila Odinga kaka yo mar ketho chenro mag piny owacho bang' Kenya Kwanza loyogi e yiero maduong' mokalo. What happened in parts of the country on Wednesday was pure economic sabotage by known political mercenaries with ulterior motives aimed at reversing the upward economic trajectory that has been driven by the Kenya Kwanza administration. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jood bura mag UDA koro dwaro mondo okaw okang' mager kapeno ne ogai mar Azimio Raila Odinga kuom bago ng'anyo mag tulo, tho mag ji 9 kaachiel kod kethruok mag mwandu mag jopiny. And I want to ask our president that time is enough. There is time for everything, as even the Bible tells us. It is time to deal with Raila squarely. There is nothing much to be scared of. Na wale wote ambaye waliharibu mali na kuimba lazima wakamatwe, wapelekwe katini, wafungwe. Jotelogo wacho ni uchumi ma pacho kae ne okethore e kinde mosruok e kind jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod Raila Odinga, gino ma omiyo Azimio onge kod ratiro mar goyo koko ewi pek mar ngima ka gikwayo Azimio mondo mi Ruto thuolo mar chiero uchumi. Mr. Odinga and Mr. Kenyatta, you know it is you two that got this country to where it is today. Give President William Ruto the time and the space to fix your mess. He has the ability and capacity to fix that mess, and he will. Anakuja hapa kutusumbua ati tumeharibu uchumi. Mwenye kuharibu uchumi ni Ruto ama ni Uhuru? Nani aliharibu uchumi wa Kenya? Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Chris Owino. Kweth mar Azimio la Umoja koro luongo ng'anyo machielo chieng' tich adek mar sundo piny owacho mar Kenya Kwanza kane otelne kod ogai mar Raila Odinga gi jatend Wiper Kalonzo Musyoka. Giseyo piny owacho kuom tiyo marach kod obila mano mar hinyo oganda kinde ng'anyo. To koro kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, Azimio oseyo sirkal ni tiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo. Bang' bedo koromo odiechieng' mangima e kar romo mar Jaramogi Oginga Odinga Foundation e alwora ma Upper Hill, buore ka nyangile mag Azimio ne ochopo e winjruok mar luongo ng'anyo machielo kendo. Mae tok ka gibiro yweyo kuom thuolo mar ndalo 5, kama bende gibiro dhi nyime kod limo oganda manyo yudo hinyruok kinde ng'anyo kaachiel kod mamoko manyo yudo lal. Tumetangaza siku 5 ya maombolezi kwa wale watu wetu ambayo wamekufa na wale ambao wamepata majeraha. Kwa hivyo siku 5 hizo hakuna chochote kitafanyika. Lakini tumesema Jumatano ijao tena Kenya yote watajumuika. Kutakuwa na kamkunji ingine Jumatano ijayo. Wapende wasipende. The KK regime has panicked and they are trying to block this process. There is no looking back. There is no turning back. We see you on Wednesday. Kaluwore kod kwan oganda mane olalo ngimagi kinde ng'anyo, Azimio ne otudo piny owacho kod thoego ka giramo ni onge dok chien nyaka piny owacho winj dwachgi. We are going for individual responsibility and culpability against individual officers. We are also going for individual culpability against police commanders whom we have reason to believe know or ought to know about the illegal actions of their officers under their command. We stand in solidarity with victims of this police brutality and their families. Tuliona polisi jambazi ambayo walikuwa wameamrishwa kujitokeza kama maadui ya Wakenya. Wakaanza kupigana na Wakenya kwa njia ya kijambazi. Wengi ya Wakenya wamepata majeraha, wengine wamefariki kupitia kwa risasi ambayo walipigwa nayo na polisi. E sechego bende Odinga gi Lange nosemo wang' piny owacho e wi monj moko mosenenore e moko kuom gwenge ma Thuruka ka ranyisi en Sondu, Kisii kod mamoko. Tunaona mwanzo ya yale vile ya kijambazi ambayo inaitwa ethnic clashes ikirudi, na hiyo inaletwa na hii serikali. We're in the process of compiling complete data from across the nation on the victims of this operation, and we'll share the same with the country in due course. These acts of brutality are running side by side with politically supported acts of ethnic profiling in parts of the country where ethnic-based militias are being formed and facilitated to attack other communities with crude weapons with the support of the state. Kweth mar Azimio koro owacho ni gibiro kawo thuolo mar ndalo 5 mar chung' kod oganda manyo anyuola margi e kinde ng'anyo kaachiel kod manyo omenda mar chung' kodgi e kinde lit masani kapok gichako ng'anyo machielo juma manyien. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Aya, kuok sigana mar Eric Owenga, weche mamoko mabende wadhi bedo kata ka warango chenro mar mbaka oromo koro sigana ni ka. Piny owacho koro kwano lal maromo silings milion 700 kaluwore kod kethruok e mwandu mag apaya mag expressway kende. Jatend migawo mag wuoth Kipchumba Murkomen mane otimo limbe odiochieng' manyoro e apayano koro wacho ni piny owacho biro neno ni jogo mane ochano ng'anyo makamano biro chulo lal mane oneno. Edwin Okoth leronwa lal mabende mamoko kuom ohelni mayudore e gwenge mago ma Mlolongo kama ng'anyo ne otimore chieng' tich adek. Mlolongo e kaunti ma Machakos en kama ng'anyo ne otimore kuom thuolo malach e alwora ma Nairobi chieng' tich adek. Oganda mane odonjo e apaya mar Nairobi Expressway ne oketho mwandu ma koro wachore ni nyalo romo siling milion 700. The damage only done on the expressway could be anything up to, for that short period of time, could be anything up to $5 million. And if it reaches that level, in one infrastructure, I'm not talking about the railway, the 4 railway stations. Rageng'e apayano ne owuo ma ok tin ne kilomita 3 Kama bende jong'anyo wachore ni ne omuko wang' dede ma oket e apayano, maua kaachiel kod moko kuom tesende mag rwako nyamburko. Murkomen wacho ni ok gibi yie mondo gima kamano otimre kendo. That the government of Kenya is going to do everything humanly possible to make sure that we bring all the perpetrators to justice. And I want to say that those who are even planning to repeat these acts, they will meet the full force of the law. And we must use this action that happened here yesterday to be an example to everyone who is going to be able to do such a thing in future, that they will not repeat again. They will never try to do this again, because we will make it very painful for them, not just for now, but for the rest of their lives. Odiechieng' mangima, jotije ne ywayo apayano ma pod olor e kind paw ndege ma JKIA kod Mlolongo, kendo wachore ni inyalo yawe bang' jumbe 2. Obila pod oketo arita e apayano, ka chuma mane okethi wachore ni nyalo chopo e lwet jous chumbe moti kata scrap metal dealers. We have spoken to them in all our social media forums, specifically along Mombasa Road. All the dealers, scrap dealers along Mombasa Road, not to engage in buying, in the activity of buying and selling of any metal that was vandalized yesterday or anywhere in the country for that matter. We are not going to encourage that, and as associations, we are working with the Scrap Metal Council to see that anybody who engages in the purchase and the buying and selling of this metal will have his license delisted, and we are going to get him out of the roll call of all the associations. E gwenge ma Kitengela, johala kwano lal bang' monj manotim e kinde mane ng'anyo dhi nyime. Duka mar Eastmart pod kwano lal manoyudore e mwandu manokethi, kod manokwal ka jotije ni kod tich matek mar yweyo dukano mondo ike ne dok e ohala. Ilikuwa mbaya sababu niliweza kuengage polisi mara kadhaa na hata pia walikuwa overwhelmed, to a point hata pande yao pia walikuwa attacked. So somehow for some bit period of time tulikuwa helpless. Right now we have to do an inventory of what we lost. Na hiyo ndio sasa tunaanza sasa kwanza tuondoe labels. After removing the labels, most definitely we'll be going to our inventory so that we can be able to ascertain exact what we lost in the process. Lal ma kamano bende ne oneno ne ohelni mane ok otiyo odiechieng' mangima. Piny owacho medo ramo ni ng'anyo machal kod manotim chieng' tich adek ok bi dhi nyime ka jokanyo mar riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya bende oramo ni gibiro dhi nyime nyaka piny owacho chik ite ne jopiny. En chal ma medo ketho lwasi mar ohala e seche ma uchumi mar Kenya yulo kendo oganda nyagore gi yuto matin. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Koro Jwang' kamachielo kanyo bende warango weche mamoko ma bende nowuok e kor gwenge mopogore opogore. Atamalo 50 mano mag jopuonjre sikund primar ma Kiumbuini mano mantiere Kangemi e kaunti ma Nairobi norem chopo e sikundno mano odiochieng' manyoro tok jowadgi yudo hinyruok kaluwore kod iro malungo wang' manyo obila odiro ma ochuo lwar e sikundno e ng'anyo manobagi chieng' tich adek. Tend skundno koro oyango ni jopuonjre ma ok tin ne 40 nyo oter e osuptal kendo ne otimnegi thieth mano bang' midhiero ma kamano. Simtos Okinda nigi ler mathoth. Skul mar primar ma Kiumbuini mantiere Kangemi, kaunti ma Nairobi, en achiel kuom skunde mani kod achiedh nade kaluwore kod ng'anyo manyobagi kod kweth mar Azimio odiochieng' manyoro. Chuny jopuonj koro dang' ni gima ne nyalo mono atamalo 50 mar jopuonjre chopo e skul kawuono kaluwore nitiere ni somo kidek chung' ewi ng'anyo madhi nyime e pacho ka. Jopuonjre skundni nyorik dhi nyime kod chenro magi mag somo kaka pile, kinde ma iro malungo wang' nyolwar e achiel kuom kilese manyo jopuonjre nitiere. Tear gas nyobaye e wall mar skul, minyo donjo e skul, minyo hinyo nyithindo manyobet e klas machiegni gi wall. Nyasaye wagone erokamano kabisa nikech ka dinyo ok en Nyasaye, nyithindwa gi dhi nyotho. Chochni kod buok nyomiyo jopuonjre 42 ringo e od thieth ma Eagle Nursing Home. Kaluwore kod director mar od thieth mar Eagle Nursing Home, Laktar Sikuku, jopuonjrego ne ni kod buok kaluwore kod chochni manyobedoe. Jopuonjre 41 nyo thiedhi modok pacho ka achiel kuomgi pod yudo thieth. We brought them in for first aid and also emergency resuscitation. All of them, we are pleased that they responded, though one of them is admitted. Jopuonj kod apisas e migawo mar somo koro penjore gima ne nyalo mono jopuonjrego chopo e skul kawuono. Nyithindo manyo hinyore gi te 12 kende mobiro, 30 onge. To chando chunywa kuma 30 nitie kech wakia koda kendo oduogi e osiptal. 1333 kendo obiro. Nyithindo 1030 ok obiro skul. Mano gima litna kabisa. Kendo awacho sirikal okonywa. Kama maandamano ni otimre kendo mondo miwa security. We want to make a follow-up, even if it means going to their homes, so that we establish where they are, what is their health condition. If they are at home just relaxing, probably in fear that it might recur, then we would establish. But if we find that their condition is not right, we shall make arrangements and have them be rechecked in a facility. Komishona mar kit chwech maromre Njek okwedo tim mar nywako jopuonjre ng'anyo ka gidwaro mondo piny owacho kod kweth mar Azimio odonje winjruok mar nyayo kwe e pacho ka. We want to condemn this in the hardest, strongest terms possible. And we are saying, Kenyans, please sit around the table and talk. Leave our children to be children and to get their right to education and protection. Nimeingilia kimombo, lakini Wakenya wanasikia. Hakuna haja ya kuja karibu na shule. Si, kwa nini hamwendi hata msituni? Kwa nini mkuje shule? Endeni huko barabarani, wacheni mashule. Penjo maduong' en ni to en ng'ama biro dewo ngima jopuonjre kendo keto negi arita makare e kinde ng'anyogo. Nyakoromo ga jwang' kamachielo wadhi ane mago matimore e kaunti ma Kisumu e tong' mar Kisumu kod kaunti no ma Kericho. Moyo ji 12 mano monji e tulo mano manyocha mano chieng' tich adek mano muoch Sondu e tong' mar kaunti ma Kisumu gi Kericho. Monjno noweyo ka ng'ato achiel nowito ngimane ka ji mamoko noyudo hinyruok mago mag lisasi, beti kaachiel koda ka asere. Obila oyango ni gidhi nyime kod timo nonro ka oganda bende ojiw mondo mi oket tenge lwenyno ma sani koro obwogo ngima jodak mantiere e alworano. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo ne otimo limbe e osiptal ma Nyabondo kendo koro noloso kod moko kuom ji manoyudo hinyruok e tulono. E kar yudo thieth ma St. Joseph Nyabondo mayudore e sub-county ma Nyakach ei Kisumu County, waromo gi moko kuom jogo mane oyudo hinyruok kokalo kuom tulo mane omuoch odhiambo manyoro e tong' Kisumu kod Kericho kadhi nyime kod yudo thieth. Kane gitwak kod Ramogi TV, kamae kaka e gileronwa gino mane otimore ei odhiambo manyoro no tok ng'anyo kendo kaka ne giyudo hinyruok makamago. Awinjo ka gima gimoro mula, ka gima osemula to an ok ang'iyo. Koro ng'ato kara gicha nokalo kuoma to ogo ng'ato. Kaka ogoye no, to be an ang'iyo ng'ano koro anyiso joka ni bana ng'ani risasi ogoyo. To an be akia ni kara okalo kuoma. Ema osiepna moro nyisa ni ng'i ane tiendi remo owuok. Koro kang'iyo, aneno ka risasi nambo kara okalo kuoma. Ji auchiel ofamia gi msali. To gitemo lawa, to natemo mayombogi. Koro gibayo mshale 5, then mar 6 ema nomako tienda korka cham. Ne maandamano noserumo, ne en gimoro 6:30 godhiambo. Koro hali ne ji oseng'eyo ni maandamano onge. Apo ka asero chuoya, an owuon nang'e ni obaya gi kidi. Koro kamulo, kang'iyo law tayudo ka remo ema nitie. Koro kamulo tayudo ka asere mochuoya nikech en gima nochuo modhi e chogo mano ok anyal pudho. Koro kosechuoya mokwongo talwar piny to gichak ginuoya asere 2. Jopiny ma Sondu bende yango ni koro gin kod luoro kaluwore kod tulo makamano makoro omuoch kendo pod dhi nyime. Kwayo ma gin go ne sirikal chalo kamae. Koro an ywakna en ni gibed piny kaka jotelo mondo ging'i ni to solution wuok komane. Nikech en ma gimosegabedo kadhi mbele but koro nonyenyore e lela. Kwayo ma an godo ni jirendwa ma wan godo gi giket mana kwe wabed gimoro achiel. Koro wakwayo ni ka sirikandewa leaders wa nyalo chung' kodwa mondo wang'e kaka iloso kweni nyalo bedo maber. County Commissioner ma Kericho Michael Lesimam oyango tulo ma kamano ka olero ni tulo noweyo jago ma jahigni 38 mane ochwo gi asere e kore kowito ngimane e kar yudo thieth ma Sigowet e kaunti ma Kericho kama ne item rese ka mamoko 4 to pod dhi nyime kod yudo thieth. We received 1 death at the end of the exercise and 4 injured. 1 was discharged, 3 critically injured. We are monitoring the situation today. We expect it will not be as bad as yesterday, but we will monitor the situation. Kaluwore kod lipot mar osiptal kod mar obila e yor andika, ji mahewo 12 nomonji kendo noyudo hinyruok mopogore, ka ji 5 noyudo hinyruok mag adhonde magina, to ji modong' mamoko ne oyudo hinyruok mag adhonde asere kod mago mag ojalo. Kuom jogo, moko noter e kuonde yudo thieth ma Sigowet ei kaunti ma Kericho, ka moko noter Paponditi. Yudo thieth ma Sigowet ei kaunti ma Kericho, ka moko noter Paponditi. Joseph Nyabondo e kaunti ma Kisumu. Mane oringo e osiptal ma Nyabondo pod dhi kod yudo thieth kanyo. Ng'at achiel ne oringo e osiptal maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga e boma ma Kisumu, ka bende ng'ama chielo to kuom hawi marach ne chuny ochot seche mane ochop kode kar yudo thieth. Kuom ji 10 mane odong' Nyabondo, ji 8 koro dhi maber ka ji 2 to rito mondo otim bero. E ote mare, gavana ma Kericho Eric Mutai oseyo tulono kendo siemo josiasa ma owacho ni opondo ei ng'anyo mondo mi osia tulo kod athuya e kind jodak ma Sondu. Ojiwo oganda modak e alworano mondo owere gi tulo kendo oket kwe. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Aya, nyakoro Jwang'o weche mag ma timore Sondu kod Kisumu kod Kericho wamedo luoni kendo abiro miyi mathoth kantiere kae. Nonro mag gazet biro sani. Erokamano ahinya Kodegi Kagwa wacho ni aneno kan Kericho. Julius Odegi mano wuod Kamser Liel. Erokamano ahinya. Jojo Kaka wacho kanyo oyawre. Ruben wacho ni mano neno maler kan bodi mano ma Kisumu. Erokamano ya John Cave medo chopo. Elvis Pong yawre maler kantiere Kisii County. Mano ote modonjo ka maler ahinya. Florence Anyango tiyo gi jopiny ok ti ne japiny wacho ni nyaka ng'anyo dhi mbele no nikech dhi nego ji ochopo yo makare. James Paparazzi wacho ni en e chenro mzee Omanga. Erokamano Bill Onyango wacho ni wuod Sakwa Kadera asedonjo e sama chon antiere kar kae. Nyar Nelly wacho ni ma Sheila Nyamigori aneno kan Kiambu wachiewo makare koyo ema ng'ich mar atari. Erokamano ahinya. Ote machielo donjo kar ka wacho ni oyawore. Cleophas awinji maber e chenro mar rupiny wachiewo makare Kisumu Nyalenda Katuoro akwayo ne jokenya duto mondo mi walem ne pinywa ni mondo wayudie kwe makende. An Nyarasembo Joyce Polo. Erokamano ahinya. Sharon Ong'awo biro konono magazet. Kik idhi mabor nakelo ni weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyakwar mokiew nyaka Chisango. Warom e chenro mar mbaka oromo kawuono. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Naenda Middle East. Ati, when did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. So, Unafanya nini hapa? Enjoy this unfolding story of Madam K only on Viusasa.com. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Mi naitwa Mary Auma, natoka Siaya. Nilicheza Kaende Jackpot last week, nikaweza kupata 11 predictions out of 13. I have so many things in mind. I'm so excited about this money. I'm very happy. I'm encouraged. I'm going to do it more frequently. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nyakwar Mgajwang' dakika en 42 tok saa 12 mar okinyi. Kamoro moro mintiere machiegni e nonro mar gazet. Ang'e ni seche oseringo mapiyo, abiro bedo kwalidho ni gazede e yo mapiyo piyo. Nyakwar Mgajwang', apar ni moko kuom weche mabende abiro bedo kalidho ni gin mabende nyawadwa Cleophas Oluoch nosekeloni e nonro mar gazet. Mana ka pile wanono gazede ariyo, The Standard kanyakla kod Daily Nation. Okinyi ma kawuono wantiere gi jafwambo mabende wajathoro bedo godo chieng' tich abich, mano Julius Otieno. Julius, amosi ni misawa. Oyawre, ichiew maber. Achiew maber. Kawuono to kimose jo Siaya. Dong' iwuok e kaunti ma Siaya? Awuok e kaunti ma Siaya. Adwa moso jo Siaya kwa kotel ni gavana James Orengo ni oyawre odiochieng' ma kawuono. Tang'eyo ni kucha ok rach kaka kuonde manyocha waneno chieng' tich adek mokalo. Kono ne ok aneno gi sana e media ama e karatas ka ne rach ka Mlolongo ama kuonde moko manyocha waneno ka. Lakini ang'eyo ji to ne nie barabara kaka ne baba owacho ni ji odhi e barabara. Nyaka sani bende wang'eyo ni jatend kweth mano mar Azimio la Umoja bende osesingo ni ng'anyo biro bedo chieng' tich adek bende juma mabiro, ka bende nochiwo ndalo madirom 5 mano mar bedo gi kuyo mano kaluwore gi familia ma bende nolalo anyuola margi ahinya ahinya ng'anyo ma bende oseneno. Wanena gazede gima gazede wacho. Odiochieng' ma kawuono Nyakwar Mgajwang' gazete duto te obed mana The Standard kanyakla kod Daily Nation giloso mana kotenre kod ng'anyo to kethruok ma bende nobede ng'anyo mopogore opogore. Wachak anena gi gazet mano mar The Standard. Thor weche ochiw mopogore opogore Nyakwar Mgajwang'. Kata kamano gazet mar The Standard kwanyalo mana neno thor wach mare kapo nono ni inyalo yude kanyo Julius. Ineno kondike kanyo gi dho ngere ni deadly aftermath. Koro nitiere weche ka ahinya ahinya e apaya mong'ere kaka expressway, ahinya ahinya mantiere gwenge mag Mlolongo ma bende kethruok no nene mang'ongo. Ne en odiochieng' malich chieng' tich adek ne en maandamano mane en kila kona mar Kenya noneno ama ne en gi weche mag maandamano. Ji nodhi e barabara ka ging'anyo kaka noluongi gi jatend ODM ama jatend Azimio Raila Odinga. Lakini nwaneno kuonde moko kaka Mlolongo e Machakos, kuonde moko kaka Emali e Makueni, Kisii, kuonde moko kaka Nyamira ne nitie iluongo ni lweny mager ahinya ma gik moko mang'eny noketh, gik moko mang'eny noketh yo Kitengela. To achiel kuom gik manokethogo ne gin expressway ma waneno koket mbele gazet ka. Nowach nitie ageng'a moro mar expressway mane jok mane vijana mane nie e ndarago nomuko bogo piny te. Koro nyoro nwaneno ka jatend migawo mar wuodhe ama transport iluongo ni Murkomen ne odhi neno barabara no. Owacho ni kethruok ma ketho noketh barabara no ma sani dwa mana siling milion 700 mondo los kama ne jogo ketho no. Lakini kata kamano tineno ka ker nyoro nowuoyo matek kowacho ni ok obi yie mondo Raila gi ker mokalo ama ker machon Uhuru Kenyatta noluongo gin Handshake Brothers mondo kik dhi mbele ketho gik moko nikop maandamano ma gin go. Lakini Raila to wacho ni maandamano dhi mbele ma tich adek wik manyien pod ji Kenya mangima oluongo mondo dhi e barabara, mondo dhi e ndara mondo ng'any ewi sirkal motamre duoko bei mar nengo ngima piny. Gik moko ka mogo pod malo, kila kitu pod beche ni malo. Matiende tich adek pod wadhi neno maandamano matiende pod nitie gorok e kind jok madhi andamana gi polis. Madibed mana ni en seyo nikech jatend piny William Ruto osebedo ka loso kanyo, nwaneno bedo odiochieng' manyoro Rigathi Gachagua ma bende en jatend piny Kenya, nwaneno Kithure Kindiki ma bende en jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe kanyakla kod jatelo mano ma bende ochung' e od bura mar National Assembly ma bende noloso odiochieng' manyoro. Thor wache mani kanyo Koram Gajwang' kethruok manoneno mana ka Julius osenyiso odiochieng' manyoro. Kipchumba Murkomen nowacho ni omenda madirom siling milion mano siling 700,000 biro bed kitimo godo losruok mano mar apaya ma kamano. Kwanyalo mana neno it gazet mokwongo podi mana kwanyalo bedo ka wan kanyo bende bang' thuolo mano mar iwacho ni seche machuok koro bende nwaneno jotend riwruoge mago mag migepe mopogore opogore ka bende nowuok oko. Kuom ranyisi ineno kanyo day after riots, ineno kanyo bende kanisa bende koro kwayo jatend piny mar mondo mi owinj ywak oganda ma pacho kaendi, mar mondo mi ochumi ma pacho kaendi obed motegno. Kata kamano anyuola kanyakla kod familia mag jogo eko ma bende nolalo ngimagi e masira ahinya ahinya mano tenre kod ng'anyo mano mar Azimio. Bende kwayo mar mondo mi piny owacho okonygi ahinya ahinya mar timo kopo mogik ne nyithindgi ma bende notho e masira ma kamano. Ne giywak ahinya nikop ka nitie jok moko ma nyithindgi manonego mane ging'iyo, jomoko nyithindgi nie skul, nitie jok moko manoneg ma owe nyithindo matindo. Koro giywak ni serikal obi okonygi ane mondo kik gibed gi masira mang'eny bang' kowo jogi ama bang' iko jogi mothogo. Lakini neno kata Westlands kaka Kangemi ne gi polis nowito tear gas e klas kama nitie nyithindo matindo ba nyithindo moko noter mana osiptal kobet maber. Nyoro jo kanisa ne oko, jotelo mag din ne oko ka giwacho ni yawa ker gi Raila bedu piny mondo uwinjre mondo weche mag ng'anyo gi odog e piny matin. Kopo ka giber kabisa na ka gidhi mbele e piny ma kaka sani ji chandre ni kendo ikelo weche mag. To Julius Kamoso ochopo eno kapa karam kaka winjruok moro amora biro bedo nikech kiwinjo karam nogai mar Azimio bende ochung' kar tiende ni ng'anyo biro bedo kadhi nyime nyaka piny owacho chop dwach oganda ma pacho kende. Piny ka wach machielo ma bende biro bedo kwa bedo kwa rango kopogre kod ng'anyo bende apis okwach kiche pacho kaendi bende koro oseyo mano migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kaendi kaluwore kod kuo mago mag penj. Giseyo ministry officials mano mawuok e migawo mar somo kanyakla kod duol mochung' ne penj e pacho kaendi ni gin ema gisebedo ka gichiwo leakages mago mag penj ahinya ahinya mar KCSE kanyakla kod KCPE ma bende ojatim. Jotelo mag DCI go nyocha obedo gi meeting moro gi wabunge ama jood bura orucha bang' ne giwacho ni chal ka gima jok mawuok e NEC ama jotelo mag migawo ema temo kelo kuo e penj, sana sana penj ma higa mokalo mane wachre ni ji nokwalo KCPE, KCSE, lakini pod warito duoko mar kamiti mar od bura kop gin ma gidhi mbele gi yango wachno ama itimo investigation ma gidhigo mbele sani. Kopogore gi mano, adwaro mar mondo mi wadhi mapiyo piyo nikech sa bende ringo mapiyo. It gazet mar 3 bende koro kanise owuok oko mano mar kwayo piny owacho kanyakla kod kweth mapingo piny owacho ma pacho kaendi mar mondo mi oriw wigi kanyakla mar kelo ber ahinya ahinya ne oganda ma pacho kaendi kaluwore kod masiche mopogore opogore ma bende oseneno. Cleophas nosenyisi kanyo ni kwan mag ji madirom 10 osewito ngimagi e masira ma bende noneno chieng' tich adek mano mar juma. Nyaka sani koro kanise mopogore opogore ineno kanyo Archbishop mano Martin Kivuva mano mar kanisa mar Kopere nitiere weche mopogore opogore ma bende gidwaro. Julius, ineno kanyo NCCK mano riwruok mochung' ne kanise pacho kaendi bende dwaro mar mondo mi jatend piny owinje dwach oganda ma pacho kaendi kaluwore kod nengo matek mano mar ngima ma bende neno. Ing'eyo kizungu wacho ni the buck stops with the president. Kere ma kila kitu chung' ka en morango kila kitu matimore Kenya, bed ne arita kwe, bed ne weche mag economy, bed ne weche moro amora, en monego bed ni sani en jatelo machung' e kila kitu. Koro ate ber kodok piny mondo owinj gima Raila ama jo Azimio wacho, mondo gibed piny giwuo mondo weche ma kabila gi orum e Kenya. Kopo ka giber ahinya sana sana seche ma jo Kenya chandre kabisa, seche gi ma economy ras, pesa ji onge pesa e mfuko gi. Koro aparo kadwa ka ker wegi modok piny mondo omany jogi mondo giwuo mondo Kenya odhi mbele. Erokamano ahinya. Wach machielo ma bende koch ma bende timore ahinya ahinya e gwenge magwa mag Nyanza, gwenge mag Sondu, ahinya ahinya e tong' mano ma Kisumu kanyakla kod Kericho. Bende waseneno lweche ma bende timore mopogore opogore. Millicent Adhiambo nosechiwo ni report kanyo nyakwar Mgajuang' kama nyaka gi sani e gwenge mago mag Nyanza. Kwang'iyo kata mana kaka maandamano osebedo katimore, ineno kanyo 7 killed, scores injured. Iwacho ni ji 7 notho ka bende moko bende oyudo hinyruok makoni kod kocha. Kuom ranyisi jalni mong'ere kaka Dennis Otieno en achiel kuom ji 5 ma bende nochuo gi asere ahinya ahinya e chiro mano ma Sondu mantiere boda kata tong' ma Kericho kanyakla kod Kisumu. Wach Sondu no bende en wach ma bende wasebedo kwaluni machiegni akwaro Mgajuang'. Aparo sirkal ama jok manie sekta mar rito kwe dwa kodhi Sondu mondo ne gima timre ka. Kop makoro en chal ka gima en goch ma iluongo ni ethnic clashes ma koro chal nitie jo Luo, jo Kalenjin ama jok modak e gweng'no koro chal ema gore kigin. Ok apar kama en tij polis, polis ok nyal chuo ng'ato gasere. Koro ma en goch mantie e kind jok modak e area mar Sondu no madwa ni sirkal ama polis ochop kanyo motegno mondo ostop ama ogeng' gik ma kabila manyalo hinyo dhano. En mana geno marwa ni ibiro bedo kitieke nikech bedo odiochieng' manyoro Raymond Omolo nolose. Ing'e ni bende ochano homecoming mare e gwenge goeko mag Homa Bay chakre odiochieng' ma kiny. En bende nolose wach Sondu ni ka bende wacho ni obila bende koro osewuok oko matemo kar nyalo margi mar neno ni achudhe kata mana jomaundu maket kod mago omaki. Kopogore gi mano, ite gazet mar 6 bende kaluwore kod ng'anyo ma bende osebedo katimore nyakwar Mgajuang' bende jogo eko maloso mwandu bende wacho ni kidek ji lal tijegi ahinya ahinya kaluwore kod kethruok mopogore opogore ma bende oseneno. Ite gazet mar 6 Julius, ineno achiel kuom dukni madongo e pacho ka mano mong'ere kaka Quickmart. Ma to Quickmart mantiere e gwenge mag Mlolongo, achiel kuom dukni ma bende ji nodonje mokwale kiyo ineno kata mana kaka oto. To par ni magi kuonde kata mana bende ne waywak kaluwore gi pek mar ngima, magi kuonde ma bende ondiko kata mana wetewa ji mang'eny. Supermarket kaka Quickmart ang'en ndiko ji mok tin kata 100. Nikop nitie jok ma serve, I mean nitie ji mang'eny e iye kanyo. To kaka jogi wacho ni adier ka gini odhi mbele ka lweny ma kama odhi mbele ama ng'anyo ma kama odhi mbele ma gik moko kethore kama, then tiende ni ji mang'eny nyalo we tich adier, inyalo riembe tich kop onge haja mar mondo adhi mbele gi yawo supermarket kaka mae, alafu kiny tibiro kethe, kiny ibiro kwalo gik mane iye kanyo. Koro kata heri wuon go lore mondo kik odhi gi asara ama losses ma koro gazet ni wacho kae. Emomiyo ker dware ko obet piny gi jatend Azimio ama jotelo mag Azimio mondo giwuo mondo weche mag maandamano gi odog En mana geno mara ni kata mana kaka Kithure Kindiki naloso nikech ma to koro ok apani ng'anyo, ma to koro gin mana timbe njore. Mago timbe njore. Magi timbe njore nikech ka nisedhi mitoyo nyaka kiyo kama po nono ni noonge kod okumba. Ma en pesa ma koro oselal ka nyakwar Mgajuang'. Pesa mang'eny kabisa. Pesa mang'eny. To ma en mana ranyisi mar duka achiel. Nwaneno Eastmart, nwaneno moro ma bende niwacho. Ne ging'eny. Kopogore gi mano, en ketho malach. En ketho marach, ketho marach. Kopogore gi mano, it gazet mar 7 bende nitiere nyithindo ma bende noyudore kama tek miwuoro. Mago nyithindo mano mar Kihumbuini Primary, mago mantiere skund primary mantiere gwenge mag Waiyaki Way buore Nairobi ka bende nyithindo mamoko nohinyore odiochieng' manyoro. Bende jatend skul mano ma Kihumbuini bende doloso ayanga ka bende wacho ni kata odiochieng' onogono bang' ng'anyo nyithindo bende nokochopo e sikul. Wacho ni kwan mag nyithindo mohewo 1000 nokochopo e sikul odiochieng' manyoro. Skul no en skul mag nyithindo mang'eny mokalo 2000, lakini jogo nogo tear gas sana sana kama ne nitie nyithindo matindo koro ne ok nyal yweyo ko tear gas nopong'o klas mangima. Machopo 50, nyithindo machopo 50 noter e osiptal man machiegni kanyo. Eka nokonyo ngimagi. Nyithindo ne rik tho e klas nikop tear gas mane polis owito e klas mag kama ne gintie. Ing'eni ma be kelo kata mana to ne nyithindo ahinya ahinya ka koro oseland ni ng'anyo biro bedo katimorore mano chieng' tich adek bende juma mabiro bende bedo matek ne janyuol mar oro nyathine e sikul. Mar golo nyathine ot mondo odhi e skul. Matiende kata skunde mang'eny nyalo oro ama kata kok oloro tiyudo ka nyithindo madhi e skul onge nikop kila janyuol koro oluoro ngima mar nyathine to nyathina dhi e skul onya bet maber koso odhi duogo ka ogoye tear gas seche moko kata kidi omako wiye. Koro en gima luoro nyaka bede. Mang'anyo maket kod magi bende rocho kata mana chenro mago mag somo. Kopogore gi mano, bende wadhi ane mapiyo piyo. Walidhone alidha nyakwar Mgajwang' nikech ang'e ni weche maket kod magi bende isebedo kinene weche manyien chakre otieno manyoro. Bende okinyi ma kawuono nyawadwa Cleophas Oluoch osebedo kokeloni moko kuomgi. It gazet mar 8 bende nitiere moko kuom jood bura ma pacho kendi ma bende koro buogo mana mar donjone jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki. Mano kamoriwo jood bura naneno kanyo mawuok e kaunti ma Homa Bay. Nitiere jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were, aneno kanyo Lilian Gogo Marangwe, Woman Rep ma Homa Bay mano Joyce Osogo. Bende koro giseyo, ineno kanyo wach mantiere kanyo, giseyo Kindiki kuom nyiso bila mar mondo mi oti kod oteku mathoth ahinya ahinya ng'anyo ma bende oseneno nyaka sani. Wang'e ni ji madirom kariwo 16 mane otho 77, mago ji madirom 16. Lakini koro ing'e mago gin mago e namba ama mago e kwan ma polis wacho. Ing'e polis ama serikal tek mondo wach namba madier. Nikop nitie labda nitie jok moko mosetho kuonde moko ma ok ong'ere ama polis ok owacho. But sani wadhi gi namba ma giwacho mondo kik kel weche mang'eny e kind serikal gi jofwambo. Mana kamano. Koro kopogore gi mano, wach ma kamano bende ang'e ni en dongruoge mopogore opogore nikech ang'e ni nitiere jok ma pod imako obila, pod timo matek kar nyalo margi mar mako jonjore ma bende nowuok oko ma dibed ni noriwore gi jok ma bende nang'anyo, ma bende nokelo kethruoge mopogore opogore e pacho kaendi. Nitie jok mimako, bende nitie jok mitimonegi nonro. Odiochieng' manyoro bende nwaneno jotelo mopogore opogore ma bende nomaki mochop e apis okwach kich mar mondo mi dadhog-gi kaluwore kod ng'anyo. Ne gimako Patrick Makau ma en jaod bura ma Mavoko. Then kendo gichako gimako Oparanya, Wycliffe Oparanya ma en gavana machon ma Kakamega. Lakini nyo owegi godhiambo. Aparo ne omigi police bond mane owegi godhiambo. Aparo gi inya tergi e court sa asaya. Kapo na investigation ama nonro otiek e kindgi mane police temo luwo. To okang' ma kamano nyiso nang'o? Nikech koro iseyo kuom ranyisi jaod bura ma Mavoko mano Patrick. Iseye ni dibed ni en mana omanyo kata mana jonjore mar mondo mi oketh apaya. Akia ni en adier lakini kaka Kindiki ne owacho, jatend migawo mar arita kwe nowacho ni pod gitimo nonro mondo gine ane ne jogi nochulo adier kose jogi nodhi adhiya, jonjore gi nodhi adhiya ketho gik moko kigin. Lakini kaka koro waneno ka gichako mako ji chal ka gima gin gi labda nitie evidence ama onge evidence, lakini warit neno ka en adier gin gi makosa moro amora ni jogi no ochulo jok ma nodhi ketho gik moko kose en aena weche ma giwacho. To seyo ma kamano pod medre nikech kwaneno it gazet mar 10 nyakwar Mgajwang' wang'e ni it gazet mar 10 seyo pod medre nikech jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende oseyo jatend kweth mapingo piny Kenya mano Raila Odinga ni dibed ni en bende nitiere gi grup moro mag jonjore ma bende nokaw mar kelo rochruok e kinde mag ng'anyo mano mar chieng' tich adek. Wach ma kamano nitiere it gazet mar 10. Aneno ka jatend ama jalup ker wacho ni chal ka gima Raila nochulo jonjore moko mondo okel koko ama mondo okwal mondo oketh gik moko. Ting'eyo Gachagua en jalup ker ma kowacho gima chal kama to dwaro kobet gi gima kaka evidence ama gima nyiso adier ni ng'ani nochulo jogi mondo odhi otim gima kama. Lakini wacha wacha kama to chal ka gima obe otugo siasa ama owacho weche mag siasa e gwenge kucho kaka jomoko otimo. Tapa ne mana siasa mano neno kata mana kane iwinjo kaka Ichung'wa loso bende onywand nyaka jatend piny Kenya machon. Machon kata Uhuru ker Kenyatta. nowacho ni handshake brothers matiende nowacho ni Uhuru gi Raila e jok ma e jok matemo kelo weche mag koko e Kenya. Aneno ka paka ni seyo nyalo konyo oganda ma pacho kendi. Jatend piny aneno mana ni giwinjre mano gi jatend kweth mapingo piny Kenya. To chutho chutho ne oganda ma pacho kaendi bende giduoke nengo ngima piny nikech apani mano ema oganda ywak ne Mogo donge? mogo beche rach. Nikech seyo ok apaka biro konyo, biro mana medo kelo hinyruok mopogore opogore ma bende wasebedo kata mana kwaneno hinyruok ne jo ohala, hinyruok waseneno jok ma ichielo gi magina, jok ma hinyore kata mana kanokin e ng'anyo, wach moro ma pod tek. Ok ober, ok ober. Iti gaset mar 11 Murkomen bende koro wacho ni expressway manokethi ma bende koro iseyo moko kuom jonjore pacho kaendi koro iwacho ni biro bedo kaka osuru mano mar oganda ma pacho kaendi mano maromo siling milion ing'e asebedo ka wacho ni siling 700,000 ok en milion mia En milion abiriyo 700. Asebedo ka wacho ni 700,000 to en milion 700 omenda ma koro lach. Ing'eyo gima milion 700 nyalo timo en gima duong' sana. Koro ka akia ni ong'e nadi ma piyo piyo kamano, lakini en pesa mang'eny. Maka Nyoro notimo limbe e apaya ma expressway to wang'e ni e apaya mar expressway nitiere gi bor mar kilomita 27. Obor, obor. Koro ma gima nyaka wan walos, wan ma nyaka wachule ama walos gima nokethno. Ting'e ni owacho ni lose onego bed ni lose kinde thuolo mar ndalo 28 mabiro nikech ing'e ni expressway ni bende ma joket mwandu investors bende tiyo godo mano en. kowuok JKIA. Then kirango be Ka gidhi. contract mane gi sign gi jok manoloso barabara no. Ketho moro amora ka okethore e barabara no, sirkal ema chung'e. Koro Wach omiyo ma nyaka kamano walos. Koro biro pod hinye kata bed ni nok wadhi e ng'anyo koro pod en ting'a ma bende wan kaka jochul osuru Momako kila ng'ato. Pod omako amaka kila ng'ato kata en geno marwa ni jok mano oketho expressway ma kamano nikech koro mano to ok en ng'anyo kata mana ka en ng'anyo To no iwacho dhi ni mbele. iyi kik wang' nyaka iketh mwandu iketh ndara. Ok ber. Ok ber donge kata kwawuok e ng'anyo to wawuok to wang'anyo gi muolo. Gi muolo dhano dok e odi. Idok e odi donge. Iti gaset mar 12 bende koro jatend piny Kenya mano William Ruto igeno timo limbe mar igeno ni odhi chopo odiochieng' ma kiny mane kaunti ma Homa Bay. Homa Bay. Homecoming mar rwako mano jagoro mongirore e bwo migawo mar arita ma bende odiochieng' ma kiny irwako ayanga e dalane mano Omolo Raymond. Raymond, ineno ka jo Azimio be osepango Gin bende gipango rally. limbe moko e yo Kisumu Kisumu gi East. Kisumu nyaka gi Homa Bay te. Matiende ni gitemo duoko mbi margi ma kiny ker dhi timo Homa Bay no piny matin mondo kik olandre sana ama lakini apenj nyalo bedo ang'en jotend arita kwe ama jo intelligence kila kitu ang'en oseloso yore mag kwe koro bet maber emomiyo ginyalo emomiyo gidhi romo kono gi te. Lakini sani akia ni piny chal nadi yo Nyanza ama yo Homa Bay kono ma ker nyalo yie mondo odhi sani seche ma en gi lweny mager gi Azimio Raila ama ahinya gi ahinya Raila. kotenre kod weche mag mag ng'anyo. Aparo ni ne dowe gigi okwe mondi eka odhi kono. Kocha onyalo dhi then kendo weche moko mag lweny wuok kendo kelo kelo ok nen ok nyal neno maber ka ker odhi pinjego then kendo ji chako gore lweny wuok ok nen maber lakini labda seche moko gise timo intelligence ki maber ba giyudo ni piny ok rach. Nikech ochieng' nogono mano odiochieng' ma kiny e kinde ma bende koro jatend piny Kenya biro bedo gi homecoming mano nyasi mar rwako Raymond Omolo jatend kweth mar Azimio Raila Odinga bende wacho ni gibiro bedo gi a major rally iwacho ni rally mar atipo romo mar atipo e gwenge mag Kisumu East. Kata kamano nigeno ni jatend piny Kenya ka osetimo limbe mare e kaunti ma Homa Bay obiro bedo kodhi e gwenge mago mag Bondo Bondo gi Gema gi Gema. mano kar chung' od bura ma Bondo gi Gema duto te ma bende nitiere e kaunti mano ma Siaya. Kata kamano moko kuom jotend ODM bende osekwayo joggi mago jotelo maggi mar mondo mi kik chop kata kik kik nyon yuor kanyo. e nyasi mano mar Raymond Omolo. Akia Wan dhi warito bet- neno. akia dhi bet nade warit neno. Warit neno wan ka TV mar Ramogi wan ka nikech in wabiro bedo kwalando ni kaka gigi te biro bedo katimore. Koro adwaro mar mondo mi wawere gi weche motenre kod ng'anyo. Aparo ni gin weche ma bende waselose ahinya. Wang'e ni gazet mar 13 sani nyakwar Muga Jwang'a po nono ni ijako peri lemo chieng' Jumapil. Samoro ija SDA lemo chieng' Sabato, samoro ija Salama ilemo chieng' tich abich. Nitiere gima doho wacho ka. Doho koro wacho niya, winj ma malong'o. Court makes it illegal to force staff to work on a day of worship. Koro kamitiye, intiere gi ratiro. Ratiro mar nyiso boss ni kiny ok adhi e tich, kiny adhi e kanisa, Kiny adhi anadhi e od lamo. kanisa. To onge gima nyalo timi. Eh, ma Aparo koro- ni ober. Nitie iluongo ni bill, nitie sheria moro ma mikelo e od bura mar Senate matemo wacho ni iluonge ni Employment Amendment Bill. Gitemo loko chik mar employment mawacho ni ka in kondiki to kochopo sa seche mowinjore ni shift ni ama tiji rume kata ka en sa 11 then in gi ratiro mar koso kawo sim mar boss ni kogocho ni bang' seche sa 11 kata kowinjore ni tijni rumo sa 12 bang' sa 12 kogocho ni in gi ratiro mar nyiso ni idich ama kik ikaw simu to gimotimo ni onge. Koro kendo doho wacho ka ni kitiyo to in gi ratiro mar In gi ratiro mar dhi alam. Mar dhi dhi alam chieng' lamo onge tich. Aya, okang' ma kamano biro nyakwarom Gajwang', mano bura ma bende nochwal kanyo gi Justice Manamgi. Mano ma bende koro iluongo ni Manani donge? Manani, Bernard Manani. Ma koro okang' ma kamaendi bang' biro bang' nitiere nyadende moro ma nyinge Scolin Anyango mosebedo ka tiyo ne kar od thieth mong'ere kaka Nairobi Women's ma bende noriemb e tich kaluwore ni nodhi e alam. Kokamano, gi sani bende koro no jang'ad bura ma kamano ochiko kata mana ochiwo siem ne Nairobi Women mar mondo mi ochul Scolin Anyango ni siling milion 2.5 kaluwore gi unfair termination. Aya. Nogole mok ber. Adwaro ni watiek nonro mar gazet sa ringo mapiyo piny kaendi kik wiwa wil Julius ang'e ni kinde ka kinde ijandiko weche motenre koda siasa donge koro piny ka dibed ni Kioni gi Lange Kioni Muradhi mano Lange ma jok mano Yes. Aya nitie kaka doho dhi resogi kae kumoro. Court ne ing'e joka nyocha orucha nyocha tribunal iluongo ni Political Parties Dispute Tribunal nyocha owacho ni Kioni Murathe gi bwana miluongo ni Gachohi mane en treasurer mar Jubilee ogol gi e party ogol gi e telo mane gintie e Jubilee Party. Lakini ne nyocha giringo gidhi e High Court ba High Court owacho ni pod gibed e tich kapod kes ma gisetero no dhi mbele. Koro nyaka kes rum ba High Court wacho ni mae en eka jogi onge yon to koro wawuok kose pod wadong' ka but kwa seche ma wawuoyo ni to court owacho ni jogo pod odong' e ofis Murathe Kioni gi jok ma kamago pod odong' e ofis nyaka chieng' ma kes no norum. Takeni Aparo kes ni ni borumo karang'o nikech par ni kweth mano mar Kanini Kega bende noseluongo NDC tarik 7 tarik 7 mar dwe mar 8. Akia nodhi bet nade lakini aparo kaka osetim kaka court osewacho ni jogi kikuoge e party ama e telo mar party aparo ni NDC no ok nyal dhi mbele en Secretary General ema onego bed ni golo notice mar NDC mano onego bed ni jogo bet go tarik 7 lakini ka koro court osewacho ni Kega podi ok ni office pod en Kioni ema ni office then ok apar ka NDC no nyalo dhi mbele kaka jogo pange tarik 7 no. Erokamano ahinya nikech aneno ka dakika oseringo mapiyo dakika en 7 tok sa 1 nyakwarom Gajwang' ang'e ni onego bed ni adong' jogi twak mokwongo e chenro mar piny wamul ni anena Daily Nation. Daily Nation bende wang'e ni nitiere gi ang'o Julius Daily Nation ka aneno mana ni wamul weche matin nikech aneno ka gazete ma kawuono chal weche mwaselidho donge Standard. Daily Nation ka waloso anene weche mopogore nikech mana kana asenyisi nyakwarom Gajwang' thor wach momi pek e Daily Nation call to cease fire. Koro en okang' ma bende koro nyaka riwruoge mag kanise osebiro oko mar riwo wigi kanyakla mar mondo mi Odinga gi Ruto obed ane gi twak makare mar kelo resruok ne oganda ma pacho ka. En mana ni wach ma bende adwaro mar mondo mi wamula ma bende ne ok wamul e gazet ma The Standard. Koro inyalo paro chik ma bende jatend piny nochiwo kaluwore kod tong'o yiende bungu. Sani koro jatend migawo mochung' ne weche mag alwora mano Soipan Tuya. Koro wacho ni nitiere moko kuom oganda ma bende koro osechako donjo e bunge ng'ado yien iwang'o mana maka. Iseyo ng'a koro ka? To serikal ker wegi ema nowacho ni koro ji nyalo dhi ng'ado yien. Koro kendo ka jatend migawo mar mochung' ne yien koro nyalo wacho ni koro jo Kenya osedhi koro chako tong'o yien gitong'o atong'a fua fua ama giwang'o maka nini. Donge serikal ema nomigi thuolo mar dhi tong'o yien. Koro en sirikal emokelo gi kabila. Kelo momiyo. Nikech Soipan Tuya nyakwar Mgajwang' kane yudo thuolo mar nyiewo gazet mar Daily Nation wach ma kama nitiere it gazet mogik. Wacho ni Kenyans invade forest for charcoal after lifting ban. Ma biro mana bang' thuolo mar ndalo 10 kende bang' jatend piny koro nosewacho ni inyalo tong' yiende momachua. Akia ni en mamachua en mane. Ani ng'e nade ni ma koro machua machua en nyaka obed gi higni moko. Koro akia ji an ng'e nade ting'e sani be ji onge pesa inyalo dhi chak tong' iwang' maka iket pesa e mfuko lakini Tuya wacho ni giseoro Iluongo ni Rangers. Bed pani koro en mana koro pogruok mar paro nikech Rigathi Gachagua ma bende en jalup jatend piny Kenya koro pod biro twak mano mar nyiso oganda kaka ginyalo bedo ni girito alwora. Wach moro matek nikech Soipan Tuya ni bende wacho ni kopogore kata mana gi wang'o yiende nitiere moko kuom oganda mo ose encroach mano gisepogore lope moko e bunge ma pacho ka. Aparo ni En mag wach moro sirkal matek. gi ema dwaro. Kop ka iyawo ni unyalo tong'o yien. Nongero koro ji tong'o yien. Koro kendo gin gichako ywak ni ji ketho forest, ji ketho yien. Gin me gima gidwaro ma. Wachikane gi wach mar Baby Sagini, inyalo paro nyakwar Mgajwang' nyathi mane olodho wang'e e kaunti ma Kisii. Koro nonro ma bende doho koro osenono moseyango wacho ni Sagini ni kane oselodho wang'e gi kazinde moro ka, gin kazinde ni nitiere waya ne gi grandmother ne, grandmother dagi. Iwacho ni ne gidhi timo nyasi, celebration, gidhi madho chang'a, gine giseng'e ni Sagini otho. Koro yani gik moko timore Julius, iwacho ni piny otwe leso. Gine ging'e ni gisenego Baby Sagini ni, koro gidhi madho chang'a ni Baby Sagini otho. Kara Baby Sagini to wang'e manolodhi to pod ongima. Ko doho noyango wach maket kod ma. Asomo sigana ni but en lit, olit kabisa. Kok ma nyathi matin ma ikia nosekoso ne ng'ato ang'o. Then jok madongo, you know, waya gi nyaka dayo, ang'o jogi koro winjore mondo gidhi gikaw pala. Ne gitiyo gi pala mabith golo wang'e achiel wang'e moro koro ne giparo ni nyathini oserumo kendo ok chak osetho actually. Ma gidhi gimadh chang'a. Ma gidhi gimadh chang'a koro gin gi celebrate, gin koro gin e party ma ok ber. Iwacho ni chwech opogore. Kok mano Julius, wachni mogik watieko nonro mar gazet. An aparo ni serikal ama President Ruto gi Raila gi jotend Azimio go te dwa kobet piny. Dwa ka jotelo mag kanisa ama jotelo mag dini mondo obed piny, okel jogi piny mondo giwuo mondo weche mag ng'anyo gi orum. Ok gibeyo ahinya sana sana ka gik moko kethre, ka ji tho, ji inego, ok ber. Koro dwa ka gibed piny mondo piny obed gi kwe. Mana kamano Julius, mana ka pile bende wagoni erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet mondo samoro bedo ga matek donge, lakini wagoni erokamano. Adwoko erokamano. Koko wanyako ronga jwang' gazet momori e kind The Standard gi Daily Nation nyiewe mana ni thor weche ma bende nitiere e gazet odiochieng' ma kawuono gin mana weche ma bende chalre. Pogruok nyalo mana bede ei gazede ma iye. Ka kuom ranyisi, gazet mar The Standard okinyi ma kawuono nitiere gi Pulse. Pulse kanyo nitiere weche motenore kod dusruok gi mamoko. To gazet mano mar Daily Nation gintiere gi The Voice. The Voice ka be nitiere kod sigana mopogore opogore ma bende nyalo mar nyiewo mar mondo mi isom. Weche mag ohala, tuke duto te nitiere gazede ma kamagi. Sa aneno kanyo ka en dakika 11 tok sa 1 mar okinyi. Yien mar mondo maka yo matin aduogo gi twak e chenro mar Rupiny. Okinyi ma kawuono twak ma bende wadwaro bedo godo en kaluwore kod nonro ma bende TIFA nogolo odiochieng' manyoro. Ahinya ahinya kaluwore kaka sirikand Kenya Kwanza osebedo ka tiyo thuolo mar dweche 10 chakre ne gidonjo e telo. Oganda ma pacho kaendi wacho ni gin gi seyo kaluwore kod sirikal ma kama. En mana na gimiye C+. Na gimiyo tend Ruto C+. Wach ma bende Cleophas nawacho ni nomige marks mang'eny ahinya. Kamano, we akaw yo matin, kik dhi mabor. E piny ma tembe mako joot. En dhothruok mar ang'o? Ang'o misiko ilaro gi nyathi? Nyimine ariyo yudore e ywaruok mar ot. Nyako matin odesi gi wuon mare. Gimoro amora ma chunyi gombo an nyisa, abo chuloni. Nyako maduong' koro chalo ma gima ojwang'e kendo wich wil kode. Baba kata kwa pesa moro amora to ok omiya. Min gi kata kamano temo matek mondo oket nyige machalre. Ka koro wawe nyathi obed e ot, en ema oduong' to mathini ni dwaro ni ema mondo ikony. Ok nenna maber. Gik mane opondo koro yangore e ler. Gik masewinjo oko kae te te te. Isewinjo ang'o? Jumapil ni ikri mar fwenyo gik mopondo e sinema mar hera kod andhoga. Winam Cinema keloni kidieny mar ariyo mar Nyara saa 2:15 otieno. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa To ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Jatelo mane obiro kae nyoro, odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni dong' ng'at maber kaka. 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 Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi? Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'? Ne Suresh ni oko. Ibende bi wadhi. Ng'at ma bokendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e Viusasa. Tabaro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni Boy Handsome Woman Away. Aruji Bed and Breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tima. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo mokend gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakoro Mgajwang' nasingo naduogo mana bang' thuolo matin. Aseduogo ka mar kelo ni twak e chenro mar Okinyi. Okinyi ma kawuono wang'iyo nonro mar TIFA. Nonro kaka Kenya Kwanza osebedo katayo piny. Wang'e ni Kenya Kwanza osebedo e apis kuom thuolo mar dweche madirom 10. Oganda ma pacho kaendi nitiere gi to kaluwore gi sirikand Kenya Kwanza. Kata kamano nitiere moko kuom graphics. Po nono ni nok ineno nonro maket kod ma Nyakoro Mgajwang' an ka mar mondo mi anyisi. Kapok anyisi welo mabende antiere godo, anyisi anena kaluwore kod thor wach mabende wadwa lose okinyi ma kawuono. Kaka sirikand Kenya Kwanza osebedo katiyo. Ma nonro Nyakoro Mgajwang' mabende TIFA notimo chakre chieng' tarik 24 mar dwe mar 6 nyaka chieng' tarik 30 mano mar dwe mar 6. Ka bende giwacho ni gida dho ji madirom 1530. Kokamano wang'e ni nonro mar TIFA 56% wacho ni Kenya dhi kama rach. 25% mabende noda dhogi wacho ni Kenya dhi kama ber. Kwang'iyo kata mana nonro mamoko kendo mana kaka Kenya Kwanza tayo piny e kinde thuolo mano mar dweche 10. Joma pako okenge mag sirikal magi kaluwore kod mise mabende sirikal osebedo kachwalo. Wacho ni aguch Hustler Fund giwacho ni osekelo lokruok. Kwan 10% neno kamano. Mbolea ma nengone oyueyo mano subsidized fertilizer Gin kwan atamalo 6 ma bende koro pako chenro maket kod mano. Tifa bende nonro mare bende wacho ni nitiere moko kuom jogo eko ma bende osebedo ka seyo sirkal. Kuom ranyisi sani wang'eyo paro ma bende osebedo ka dhi nyime kaluwore kod pek mar ngima ng'anyo ma nyaka sani kweth mar Azimio osebedo ka timo. 52 wacho ni ngima medo idho, ochumi rach. Sirkal ok chop singo, kwan atamalo 7 neno ni sirkal ok osebedo ka chopo singo margi. Kwanyalo ng'iyo kendo kaka jotend migepe tiyo, giwacho ni Kithure Kindiki ma en jatend migawo mar arita kwe osebedo ka tiyo maber. Ineno kanyo gimiye kwan atamalo 34. Ezekiel Machogu ma en jatend migawo mar somo giwacho ni osebedo ka tiyo maber, gimiye kwan atamalo 7. Ka Susan Nakhumicha ma bende en jatend migawo mar thieth, ineno kanyo gimiyo kwan atamalo 6 ni osebedo ka otiyo makare. Kopogore gi mano, bende nonro mar Kenya Kwanza kaka tayo piny, mana kaka nasenyisi ni kaka Kenya dhi marach. E dwe mar 3 nyakwar Mbuga Juang' kano dadho oganda ma pacho ka, ne giwacho ni ji 40, kwan atamalo 48 e dwe mar 3, nowacho ni Kenya dhi kama rach. Sani kuma wantiere dwe mar 6, kwan atamalo ma kamano osemedre nyaka kwan atamalo 56. Jogo eko mabende wacho ni piny Kenya dhi kama rach nyakwar Mbuga Juang'. Akia ni nitiere graphics mamoro koso girumo, mana kanyalo ng'iyo mamoko kaka Kenya Kwanza osebedo ka tayo piny. E dwe mar 3, oganda manoda dhog-gi ne gin kwan atamalo 37 mabende wacho ni Kenya ne dhi kama ber. Sani kwachopo e dwe mar 6, kwan atamalo 25 wacho ni Kenya dhi kama ber. Ma koro nyiso ni nitiere dok chien kaka kaluwore kaka oganda ma pacho kaendi neno kaka Kenya Kwanza osebedo ka tayo piny. Kok manya koro Mbuga Juang' kwachako waneno kendo machielo, johera ma Kenya Kwanza ma bende koro noda dhog-gi. Atamalo 43 kuomgi wacho ni Kenya dhi maber. Atamalo 38 mago mag johera ma Kenya Kwanza ma bende Tifa noda dhog-gi wacho ni Kenya dhi kama rach. Kwang'iyo machielo Kenya koro Mbuga Juang' kaluwore gi nonro mar Tifa ma obede mogik. Johera joket sirkal tesre mago koro jo opposition ma bende koro noda dhog-gi. 78 atamalo wacho ni Kenya dhi kama rach. Ka kwan atamalo 11 mago mag johera joket sirkal tesre wacho ni Kenya dhi kama ber. Manyiso ni ei duto te nyakwar Mbuga Juang' nonro mar Tifa koro yango ni sirikand Kenya Kwanza nitiere kod kwan atamalo mago mok dhi maber gin 56. Nonro ma bende koro ne gitimo e dwe mar 6. Omiyo kiny ma kawuono mane thor wach ma bende wadwaro bedo godo. Wadwaro nono tije mago mag sirikal. Ang'e ni kabiro bedo kwa dhi nyime gi loso nyakwar Mbuga Juang' mago e graphics ma bende ibiro bedo kineno e bath TV ni kanyo. Okinyi ma kawuono antiere gi welo nyakwar Mbuga Juang', welo duto te ma bende osechopo e studio. Antiere gi okil, okil ma bende oselalo e wang'wa ahinya, Duncan Okach nitiere ka. Amosi ni misawa, ilalwa kanyo. Antie Sharon. Wadhacha adhacha Nairobi kae, but wantie. Untie. Yes. Amor mar neni. Erokamano. Kopogore gi wakili nyakwar Mbuga Juang' antiere gi Easter Chieng'. Easter Chieng' en jalony e weche mag telo. Otudre kodwa achiel kachiel koentiere e gwenge mag Bondo kokadho e yor lony manyasani. Easter kinyalo mana winja, amosi ni misawa, kaunti ma Siaya ochung' ochiew e yo machalo nade? Ang'e kaluwore gi aparo na owinja kata kamano nyakwar Mbuga Juang' kaluwore gi ng'ikruok e duol pod walose mar mondo mi iwinj Easter e yo makare. Achak mana kodi wakili kaka japiny. Ponono ni in achiel kuom ji 1530 ma bende Tifa noda dhogi. Anto pok aromo ga gi jogi, but kirango kaka gitiyo ga tijegi gi, en mana gima wawacho ga ni sample. Ok ni ochuno ni nyaka girom gi ng'ato ka ng'ato. But ka kirango kaka gitiyo tijgi, to kirango kata page mokwongo, gindikonwa maber kaka ne gitiyo tijgi ni ma koro en mana sample ma gikawo. To kaka waneno sample gi, wawacho ni nikech ok inyal timo survey Kenya te, mano bro chalo ka gima itimo general election. Emomiyo koro gikawo akawa sample to giwacho ni sample no, ka girango kaka science bedo ga, sample no represent opinion make Kenyans kae. Yeah. To kaluwore kod sample ma kamano, nikech kana ng'iyo yo ma bende gitiyo godo ahinya ahinya mar choko paro ma kama, kinde ka kinde samoro gijadhi e kuonde ma bende oganda nitiere. Mana ni wang'ni Tifa notimo nonro gimiluongo ni computer assistant telephone interviews. Mano chal ka gima na giloso kokadho e yor ong'we yamo. To naneno ka gitimo gwenge mopogore opogore e pacho ka, ne gidayo dho ji mantiere e gwenge mag Central Rift, nitiere Coast, Lower Eastern, Mount Kenya, Nairobi, Northern, Nyanza, South Rift kanyakla kod Western. Chal ka gima gwenge mathoth e pacho kaendi. In fact, ing'e ni kirango nini mane gigolo mokwongo to gima ne gigolo bang' mano, naneno ka ji jomoko nochako wacho ni maybe gini kaka gikawo opinions, ok gikawo opinions mek Kenyans te. Emomiyo aparo ni round ni aneno ka gitemo, koro gitemo introduce yo moro manyien ma koro nyiso ni gi opinions ma gimiyowa gin opinions ma gisechopo e ground and gwenge mopogore mopogore. Ma koro opinions ma gimiyowa gi kirango sani, an aparo ni gibedo gi a very big improvement kinyalo compare gi opinions mane gimiyowa mokwongo gi mar ariyo. Nikech nasenyiso nyakwar Mgajwang' kanyo, kata mana kana nyisogi kaka nonro ma kama notim. Ne nitiere nonro ma bende Tifa notimo e dwe mar adek mano mar higani. Sani koro ma bende ne gichiwo odiochieng' manyoro en ma bende ne gitimo e dwe mar auchiel. E dwe mar adek, kwan 48% mag oganda ma pacho kaendi nawacho ni piny ochomo kama rach kaluwore ahinya ahinya gi telo mar sirikand Kenya Kwanza. Mano na dwe mar adek. Sani e dwe mar auchiel, kwan 56% mag oganda ma pacho kaendi neno ni Kenya dhi kama rach. Kaka ja Kenya, diwach nang'o kotenore kod nonro maket kod ma? Ing'e ni ng'at moro amora modak Kenya kae to ok nyal pingo nonro ma jo Tifa omiyowa nikech ji te ong'eyo ni wachomo kuma rach. Ka warango economy wa, ka warango budget mane gichiwo, ka warango Finance Act mantie, ji neno ni gima waluongo ni cost of living dhi bedo matek, to mano gima dhi affect ja Kenya kumoro amora ma entie. Koro ok anyal wacho ni kaka waneno koro nonro ma gigolo sani, an aneno ni omiyowa a true reflection e gik madhi mbele Kenya to gi pach jo Kenya kae. Nikech bende nego bed ni waloso kotenore kod C+ ma bende koro tenda Ruto koro nayude e kinde thuolo mar dweche 10, nikech kwan 56% kaluwore kod Tifa nonro ma bende negitimo. Koro giwacho ni doneno kaka school grading nitimo chakre A nyaka E. Koro giwacho ni tend William Ruto e kind thuolo mar dweche 10 oyudo C+. Bende owinjore? Awinj mana pachi, ok kaka okil, man kaka ja Kenya. Anto kaka ja Kenya to C+ to aneno ni to gimedone matin. Gimedone. Gimedo In dine miyi matin. adi? An damiye either D koso C- nikech kirango kuma wantie, ing'e ni sama inyiso ng'ato ni oyudo C+, iwacho ni okadho penj. To koro ok inyal ok apar ka ja Kenya kae nyalo nyisi ni truly ni sirikand Ruto okadho penj nikech nikech nitie kadho gik penj kata mana C+ no C dong' plus tero to ng'ato e mbalariany. Yes, donge? mano to koro kiwacho kamano to aparo ni ok imi Kenyans the true reflection gik mantie sani, nikech kirango shida ma jo Kenya yudo to promises ma jogi no jo Kenya Kwanza nomiyo oganda kae, iyudo ni ok inyal to aneno kata e Tifa survey donge giwacho ni nitie mana two promises ariyo ma gineno ni maybe ne gitimo maber, mano Hustler Fund gi wach Mbolea. fertilizer, mbolea. To kirango mago, ok inyal wacho ni mago e gik mane chando oganda kae. Kirango promises mang'eny mathoth mane Kenya Kwanza nomiyo jo Kenya ma ne giyudo kura, ibiro yudo ni mago e gik ma pok gi implement, koso pok gichako, koso pok gimiyowa kata plans ma giketo mondo Kenyans ong'e ni kiny at least dhi bedo maber molo kawuono. Koro kirango mano kapok ichako, ok nyal miyi C+. But kendo kirango maber, an anyalo paro ni maybe ne gichako from A ma koro giwacho ni ka wadhi mbele pod gidhi ka gi reduce. Koro maybe ne gichako gi A, koro gidhi A minus, gidhi B. Koro aparo ni the next poll ma koro gidhi miyowa, nonro ma gidhi miyowa, aparo ni gibro miye koro the gibro miyo sirikal points koso marks makare. Kata wakili, joma koro wawacho ni pako okenge mabende sirikal osechwalo ahinya ahinya, mabende wacho aguch omenda mano mar Hustler Fund, bok ane kata mana ka ji mang'eny ema pako, nikech ka nonro mar TIFA naneno kanyo mana kwan 10% ema pako okenge mabende sirikal osechwalo, to gin mana okenge ariyo mabende oganda ma pacho kae pako. Kwan 10% wacho ni aguch Hustler Fund osekelo lokruok ma koni kod kocha. Kwan 6% wacho ni mbolea ma nengo noyweyo, mano mbolea ma bende wang'e ni nosebedo subsidized, ema bende oganda wacho ni samoro de gimiye jatend piny kaluwore kod singo ma bende nochwalo, moko kuom singo mise ma bende osechwalo. Ema nyisi ni kirango kata mago ma koro jo ji inyalo wacho ni nonro ma wan go pako Kenya Kwanza, pod iyudo ni pod nitie piny kabisa, mok inyal wacho ni en gima okelo lokruok moro ma maduong' ma ji nyalo wacho ni koro okonyo oganda Kenya kae. Ema wacho ni kata kirango koro weche ariyo ma koro ji pako gigi, to irango ni overall nonro miyo serikand Ruto C+, ineno ni nitie gimoro ma ok dhi maber, nitie pogruok maduong', nikech ng'ama yudo C+ onego bed ni kata kuma wapake iyudo ni en gi kata 70 kata 80 kata 90%. To kiyudo ni pod kata kuma idwa pako sirikal pod iyudo ni pod percentage mimiyogi pod nitie piny kabisa. Nyiso ni pod sirikal nitie gi a lot monego otim mondo ji owach ni at least nitie pogruok e ngima ma gin go sani. En mana geno mara ni ibiro bedo kineno graphics makanyo. Bob Wafula nyalo bedo ka keto ni kat kata mana graphics makamago mar mondo mi ne e bath TV ni kanyo. Kanyalo mana bedo paro ni nyakwar Mgajwang' ioronwa ote. Lai magwa mag ote machuok 236 000. Facebook, YouTube nyakwar Mgajwang' bende yudowa achiel kachiel. Bende pod watemo manyo Easter, nang'isi ni wantiere gi Easter chieng'. Weche mag mbui bende samoro jakel achiedh nade ma koni kod kocha. Pod wamanye, wabiro bedo kwatwa kode. Gi sani antiere ka mano gi wakili ma bende pod wasomo godo paro. Koro gi sani kibedo oro ote magi, parna biro bedo ka somo gi wang' jowi achiel kachiel. Pod wantiere gi thuolo ka, pod wantiere gi saa madirom achiel mar mondo mi watiek twak maket kod ma. To kata kamano, kopogore gi joma pako sirikal, bende nonro mar TIFA oyango jok ma bende koro siro kweth maketo sirikal tisre. Naneno kanyo ka ing'iyo joma seyo sirikal. Joma seyo sirikal neno ni sirikal ok osebedo ka timo tije e yo makare, ahinya ahinya kaluwore gi ngima mamedo idho kinde ka kinde, ochumi marach. Aneno ka joma seyo sirikal to kwan atamalo mathoth nokwedo wacho ni kwan 52% neno ni nengo mar ngima ok tim maber sirikand Kenya Kwanza chakre ne donjo e telo, ochumi dhi marach. Sani bende waseneno gima osebedo ka timore, wakili Okach, ng'anyo mosebedo ka neno kaluwore mana gi pek mar ngima. Ing'e ni kirango ndalo mane opinion polls ni notim mano en dwe mar auchiel, yudo ka pod ne wan gi mzozano ne wach finance bill. Sano ne waluonge finance bill, sani osebedo Finance Act. To kirango iyudo ni nitie weche mathoth mane ji ne wacho, wach bech mafuta. Iyudo ni pod ji ne wacho ni mano ema dhi hinyo ji kabisa kabisa, to sano pod ji ne wacho ni kata bech chiemo moro amora minyalo kawo, ibiro yudo ni bech chiemo ok chalre koso ok luwre gi bech bei mane nitie ndalo mane wan gi Uhuru Kenyatta. To iyudo ni kata subsidies mane Uhuru Kenyatta noketo, sirikand Ruto nogolo te. Kirango weche mafuta to ing'e ni ji wacho ni bech mafuta to affect bech mar gimoro amora Kenya kae koso kata dunia mzima. Koro kirango mago to inyalo yudo ni nitie ng'anyo moko ma kiketo e pachi to iyudo ni mago onge kaka ng'ato nyalo wacho ni ngima Kenya kae nyalo bedo maber ka nitie bech mafuta koso bech mogo oidho, nikech bech chiemo affect everything. Nikech ng'ato wacho ni wach kong'o, inyalo kata keto bech kong'o to ing'awe malo, onge shida, mano ok gima keto ngima ng'ato kae, but keto bech chiemo malo, mano to ing'e ni affect ng'at moro amora Kenya kae. To kirango pinje moko ma oko, ibiro neno ni bech chiemo ema girango kabisa, ma better kata ikos gi any other thing, but bech chiemo to en gima inyalo afford kumoro amora ma idhiye. Koro sani kirango nitie a lot of issues, but samoro be gin be giwacho ni wach bei ni ok mana wach Kenya kende. Samoro giwacho ni Nikech mafuta wagolo oko, wan ok waonge gi mafuta wa kae. To nitie kaka bech mafuta en gima koro kata worldwide nigi issues. Giwacho ni worldwide bech mafuta oidho, bech unga ngano noidho niwach nitie lweny mantie Ukraine gi Russia. Koro nitie gik moko ma giwacho ni onge kaka ginya de gikonyo. Onge kaka ng'ama nitie Kenya kae koso telo moro amora, kata giwacho kata de ji omiyo Raila telo. Onge kaka do osingo koso do prevent bech chiemo dhi malo, nikech mago gik ma ohingo ng'ama nitie Kenya kae. But kirango gik moko, wach kaka taxes ma koro gimedo ema koro ji wacho ni hapana. Kata kuwacho kamano, ang'o momiyo pod utero taxes malo? Ang'o ma pod uketo 8% umedo e wach mafuta Kenya kae, to ung'e ang'eya adier adier ni sani ngima Kenya kae to obedo matek, matek ma iyudo ayuda ni koro ji wacho ni kaka Kenya sani timre koso serikal timre, ji wacho ni serikal ema koro okawo nafas mar Mackenzie, nikech koro serikal ema hinyo joge kae. Malo kata mana Mackenzie. Kata kamano, kaluwore kod kata mana king'iyo kaka samoro nengo mar mauta, iwacho ni medruok mar nengo mauta, mana kisewache, makelo medruok ahinya ahinya mago mag nengo, obed mar chiemo, obed mano mar wuoth gi mamoko. Nyaka sani wang'eyo bura ma bende nitiere doho kaluwore kod duol mar EPRA ma bende iseyogi godo. Kawuono be chieng' tarik 14 Okach. Wang'e ni chieng' tarik 14, kaluwore kod chik EPRA, nego bed ni lokonwa, ging'iyonwa nengo mag modhi. Wang'e ni odiochieng' ma kawuono, po nono ni EPRA biro bedo ka medo kata giduoko chien nengo mag modhi e pacho kae ni. Nengo ma bende chakre odiochieng' ma kiny biro bedo ka tiyo. Akia ni in wakili, ineno ni inyalo mede koso inyalo duoke chien. Par ni sani bende EPRA, kaluwore kod chik, nego bed ni ikumogi, nikech chik mar omenda ok nego bed ni itiyo godo, to gin ne gisemedo ne nyaka oganda nengo modhi. An aparo ni ka EPRA dipo omedo bei kawuono, mano EPRA maybe dwa mana support maandamano madhi timore next week. Nikech sani kama wantie, irango ni ne gisemedo bei, to ne gimedo by 8% nikech wach taxes. Koro ok apar ka serikal Ruto nyalo yie ne jo EPRA medo bei kata gi 1%. Nikech kuma wantie ji go koko, ji ywak, ji nitie a lot of issues. Koro ka gi dipo gimedo bei sani, mano gidhi ketho ne serikal Ruto sani marach. To gima ang'eyo ni most likely gidhi maintain bei kuma nitie, nikech onge chik moro ma owach ni nyaka gimed. In fact, ginyalo kata duoke chien. Pod gin gi power ma ginyalo duoke chien, ginyalo medo koso ginyalo retain. An kaka anene, to gidhi mana weye kuma entie. Ginyalo wek kuma entie. Kata kamano, pod waneno gima doho biro bedo ka kawo ne managing director mano mar KEPRA Kipto, kaluwore kod okang' mar medo nengo mag modhi, kata bed ni chik mar omenda to doho nosekumo, kaka bende nyaka sani pod chik ma kamano nitiere doho. Kok kamano, nyakwar Mgajwang', wan ka nikech in po nono ni EPRA biro bedo ka duoko nengo mar mo kata medo odiochieng' ma kawuono mana ka pile, nengo ma bende gibiro bedo ka gimedo kata duoko chien, ma bende chako tiyo sa 6 mar otieno odiochieng' ma kawuono, gin weche ma bende wabiro bedo kwa kewni. Kopogore gi mano, wakili, bende wadwang'iyo jok ma osebedo ka seyo sirikal. Nwasewacho ni kwan 52% neno ni ngima medo idho, nyakwar Mgajwang', ochumi bende rach. Par ni singo mar sirikal, jok ma seyo sirikal ahinya ahinya, johera mag kweth maketo sirikal tesre, wacho ni kaluwore kod singo mana sirikand Kenya Kwanza nitiere godo e kinde ma bende ne gitimo kisera mar ombulu, mana kwan 70% kende ema wacho ni sirikal osechopo singo margi. Ang'e ni wakili, sirikand Kenya Kwanza ne nitiere kod singo modhuro ema ni dweche en 10. Is it too early to judge? Ok inyal wacho ni too Nikech early wachogo to ni ndalo judge. 100 nego bed ni nitiere mise ma bende sirikal osechwalo. Mago duto te bende nwarango e kinde thuolo mar ndalo 100. Ne en mana wach mar Hustler Fund, ne en mana wach kotenore kod fertilizer. Ema wacho ni kirango sani, ng'ama dwa nyisi ni ati it's too early to judge, mano ng'ama kia gima wacho, nikech ing'e ni serikal osebedo e telo for dweche adi? 10. To kirango serikal mosebedo telo dweche 10, mano nyathi mosenyuol, nyathi moseweyo kata nyathi mamol kata ibiro yudo ni within these 10 months, promises ma Kenya Kwanza nochiwo, ne giwacho ni within the first 100 days wasetimo mae, within 3 months wasetimo mae. Emomiyo ahero ga koro kaka jo media. At least un be uparo ne ji kaka Kenya Kwanza nonyiso ji promises mane giketo. Makoro kirango mano, ok inyal wacho ni pod idwa rito higni 2, higni 3, nikech ka tieko kata higni 3 koso 4, mano wane election period kendo. Koro sani e sama onego ine gik matimore. Waswahili wachoga ni kidwa ng'eyo ni idhi bedo gi godiochieng' maber, nyaka ing'eyo gokinyi. Kaka koro ok inyal wacho ni pod warito, onge gima warito, nikech gima timre sani onge ok inyal bedo gi geno moro amora ni ati dhi lokore kiny, dhi lokore bang' higa achiel mabiro, nikech mipango onego bed ni nenre sani. Gima nonego bed ni waneno ni giketo mipango mantie kata kin ka iwacho ni kawuono maybe ok wadhi maber, but ang'eyo ni gi mpango ma oseket gi serikal kiny ensure ni wabro dhi maber. But sani kirango ok inyal yudo mpango maber kabisa. To aparo ni samoro gin be gin gi excuses mang'eny, nikech ni neno Rigathi Gachagua ka nyisi ni wanok wayudo pesa e kikapu. Iyudo ni Ruto be wacho ni nitie gik mane oparo ni odhi yudo to ok odhi ne yudo. Nitie pesa ma oyudo ni nyaka Kenya ochul, to mago gik ma owacho kagima nokia, kagima ne noonge telo for the last 10 years, to ne en deputy president. Koro gin mana full of excuses. To an aparo ni ka wadhi kamae, mae will be a government of promises and excuses, to ok ber. Makoro wacho ni seye mathoth, seye mathoth to dongruok samoro nyalo bedo matin. Onge. Koko mana nyakor Mgajwang', ang'e ni ote isebedo kioro. Kapok asomo ote magi, aparo ni bende nantiere gi wendo machielo ma bende adwaro tudra godo sani. Easter Chieng' en jalony e weche mag telo, tudre kodwa kokadho e yor mbui. Entiere kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya. Easter, amosi ni misa, mos ahinya kuom ng'ikruok mar mbui ma bende iyudo. Ahinya, erokamano. Mana kanyalo mana winjo pachi mapiyo piyo, geno mara ni iseneno nonro mano mar TIFA ahinya ahinya kaluwore kod sirkand Kenya Kwanza kaka gisebedo ka gitiyo. Awinjo anena pachi kaka jalony e weche mag telo. Nonro mar TIFA to wacho adiera, nikech ka warango kaka nonro owacho, jopiny winjo matek kabisa. Nikech sa kuonde akuonda midhiye, bech gik moko idhre malo. So ka gik moko idho malo, mano nyiso ni kata kuonde ma opogore opogore tich tek kabisa. Irango ka sani pesa mane miyo kata schools mondo obed go jo boarding school miluongo ni capitation mondo gitim go gik moko. Ka gik moko mane ginyiewo chiemo machal kamago ne nitiere ma ginyalo chamo go gik moko e school. To sani pod iyudo ni sani koro kaka bech gik moko omedi, gharama na koro dhi ni jonyuol, nikech nyathini kidwa bedo nyathini mondo obed e boarding school, to ka chiemo tin kuno to odhi bedo matek kabisa. Tiyudo kata e transport system, kata transport ka kuma idhiye, wawach ni Kisumu kuonde kane, kuma ne nitiere ni en 30 bob ama 40 shillings, sani omedni ni 70. To ka in ng'ama nyaka dhi e tich pile pile gi pesano, kigo kwan to pesa bende mshahara to ok omedi. Mshahara ma japiny matin ok medi, basic pay pod ni piny, to the cost of living to med malo. Mano nyiso ni japiny hinyore kabisa. Koro ka japiny to hinyore kabisa, mano biro bet nwa matek kabisa, nikech koro iyudo ka jok matindo tindo maonge tich, maonge kuma gidhiye, gidonjo e yore ma yombre yombre ma koro kuo medre nyaka gweng', kuonde ma wanyalo bet abeta nyaka gotieno, kiwuotho gotieno, sani gweng' bende odhi marach. Inego ji nyaka e chiro, nyocha chiro Nyamonye ka oneg nyaka askari marito kamoro. Mago gik pok ne wanega chon, to koro ka mago timre e gweng', iparo ni koro piny odhi kodwa marach manade, nikech ji manyo to gibo manyo gi ang'enge nikech gionge. Nikech nwatimo nonro kata mana kinyalo winja Easter, nwa compare, nwa pimo mano nonro ma bende TIFA notimo e dwe mar 3 gi dwe mar 6. E dwe mar 3 jok manawinjo naneno ni sirkand Kenya Kwanza samoro mise ma bende gisegoyo pok owinjore ne gin kwan 48%. Nonro ma bende koro TIFA noyango odiochieng' manyoro wacho ni ji madirom kwan 56%, manyiso ni gimedore. Ma po nono kendo gichak gitim kendo nonro e kind thuolo mar dweche 3 mabiro, mane dwe mar 9. Nenore ni nonro ma kama pod oganda ma pacho kaendi mathoth biro bedo ka wacho ni sirkand Kenya Kwanza ok chop kata mana singo margi. Japiny wacho gima owinjo gi kuma goche dhiye, koro Nonro no wacho adiera nikech kata in kuibete no iyudo ka garama mari kata mar ot kata stima bende omedre malo. Koro iyudo ka gik mitiyogo ata gik moko te bechgi omedre malo. Koro japiny ibo yudo ni pile pile to ber ka iwacho gimoro to ng'ama inyiso no bende winji, ok gan mana sigana mopogore opogore. Nikech samoro kiwinjo kaka iduoki, awinjo ka jalony ma mantie Nairobi kanyo no owacho ni iwinjo kaka vice president loso. Tiere gimoro miluongo ni being a leadership, telo, gi lony mar telo. Ng'ama jatelo ok ba wach kaka jatendwa bayo wach. Onego bed ni iteri kata kuonde moko nikech tiere adwa mondo akwaye matin mondo School of Government opuonj gimoro miluongo ni political etiquette. Mondo sama iloso gi jopiny ma in mitayo, ok inyal ba wach sate sate tiwacho gik moko mopogore opogore mok ti nikech ok gin adiera. So iyudo ka gik machal kamago miyo japiny bende iye wang' ma koro ka japiny bende iye wang' to jok moko bende chunygi ol ma kata jok moko owe tich. Koro kata pesa ma wawach ni Kenya Revenue Authority idwaro mondo gikaw, gidhi kawo kanye? Nikech kata sirkal onego yud pesa from tax. To ushuru ma jo Kenya onego bed ni golo ok nyal golo nikech tich bende onge. Ok inyal tiyo, ok inyal uso nikech jauso to wauso to jang'iepo onge gi pesa. Koro gik machal kamago onego watim nonro kabisa. Nikech ka jatelo monego bed ni timo ni yawa warange mondo warang kaka wanyalo konyre ka jo Kenya nikech ka nogoni kura onego bed ni iwinjo duond i represent jopiny. In ibet kanyo minyiso ranyis jopiny. To ka in ne japiny nyisi kama to in iwacho ni jok moko ema timo gik maricho. Mano nyiso ni ok iwinj japiny, ok iwinj duond japiny, iwinjri mana in. Kinanda ni nyalo bet ni inyalo winjo kinanda ni to piny dhi marach. Chieng' mane itiyo ka kinanda ochung', ibo yudo ka gik moko okethre matek jolo, tek loso. Adwa kwayo ni jotelo mantiere e sirkal owinjie gima japiny wacho to bedie ni warango nonro nikech piny to dhi marach. Ok wadhi maber kar kaka uchumi dhi, kaka gik moko dhi, gik mang'eny ok dhi maber. Erokamano ahinya. Ang'e nyakwar Mgajwang' isebedo kioro ote kapok akawo yueyo matin. Wasom ane moko kuom ote ma bende isebedo kioro. Mana kaparo ni lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook, YouTube iyudo achiel kachiel mano Ramogi TV. Tudri koda fan page mara e mbui mara mar Facebook iyuda at Sharon Ong'awo. Ote wana asom. Ote ma bende osebedo kadonjo. Napenji kanyo ni nonro mar TIFA in ineno nade? Patrick Owuor ipenjo mana ni ati C+ mano onge. Wacho ni TIFA nego migi D-. Iwacho ni singo mane gichiwo ne jo Kenya pok ochopo kare. Aya, ote machielo Felix Aroko ineno ni Kenya Kwanza. In wacho ni ka Kenya Kwanza nyathini to dinyise mana nowe skul. Eden Okun iwacho ni mano miriambo gini en E. Nitie ga E- yawa. En E en anena E, okay, onge E-. Geoffrey Adika iwacho ni ere kaka C+ ni biro? Why not D-? Mano kaluwore kod TIFA. TIFA wacho ni jok mane gidayo dhogi kwan atamalo 56 mawacho ni Kenya Kwanza ok dhi makare, gineno mana ni gimigi C+. Robert kiwuok Kisumo iwacho ni oyawre uru. An kuom nenona, gimomiyo ni Kenya Kwanza ok tim maber en nikech ng'anyo ma sakasa. Dang' iti nade to koni gope ng'eny monego chul. Mar ariyo, jo Kenya ok dwa tiyo matek moloyo. Iwacho ni moloyo kaluowa. Iwacho ni koni waketo mahine ng'anyo gi ketho gik jomoko. Ngima ang' bed maber nade to jo opposition pingo wach mano mar osuru. To gichiw the alternative solution to the government. Aya, mano pach Robert kentiere county ma Kisumu. Wamake mana gi kanyo kila. Awinjo na pachi kaluwore gi ote ma bende joneno mag oseoro. Aneno ka Robert kanyo, ento koro ose opposition ni gin mok gimi sirkal thuolo mar tich makare. Sirikal to nomi thuolo to sirikal be ok ing'e ni opposition tij opposition en temo ketho ber mar sirikal opposition moro amora but kirango gimomiyo opposition oketo ng'anyo week ka week en nikech tie gisetemo kata bedo gi sirikal piny to giseneno ni nitie kaka sirikal ok dhi maber to ing'e ni kirango katiba emomiyo katiba wane waketo ni demonstrations gi picketing nitie nikech mano to ok timre mana Kenya kae nineno kata France the other day mae gik matimore dunia mzima kirango kata America nineno kata jo Trump at a point ne gidhi ma gitemo kelo koko nikech mano to haki ma ji nigo. To ok inyal wacho ni mano ema miyo serikal ok nyal tiyo, nikech serikal onego bed ni tiyo. Emomiyo kirango kata kaka giketo jotend migepe mopogore mopogore, iyudo ni pod giwacho ni nitie jomoko kuomgi matiyo maber kabisa, to nitie moko kuomgi ma pod nindo e klas. Koro ok inyal rito arita ni in pod irito excuse, nikech opposition onego bed kanyo. To kamano e kaka katiba wa oketo ni opposition nyaka bed. To opposition ka nitie gi issues to civil, to ok opposition kende, kata civil societies be nigi haki ma ginyalo organize demonstrations gi picketing kaka waneno. But ka serikal be winjo jogi, nikech ka demonstrations mabedo organize gi, gin gik ma mwananchi ok ne ni kare. Ibiro yudo ni onge mwananchi madhi support. But kineno sani, ineno ni support mantie dhi mana kata kuma Kenya Kwanza ne nigi support maduong' kabisa. Onge ng'ama doparo ni Eldoret nyalo bedo gi demonstrations. Onge ng'ama doparo ni Nyeri, Nanyuki, Meru nyalo bedo gi demonstrations. Koro gik ma gik, gi, anto kian, aparo ni serikal nigi nafas makende maber ma ginyalo winjo ywak ma jopiny nigo, ma ka gisewinjo ginyalo duoko especially mafuta gi bech chiemo piny. Ka gitimo mano, nafas ma giwacho ni maybe opposition tuono gi ni koro gidhi bedo go maber ma koro gidhi deliver. But kiketo ni pod ok idwa winjo wach mwananchi, to ing'e ni the problem en ni article 1 wacho ga ni kata ka miyi power, kata ka miyi kura, that power pod en mara. Emineno ni nitie other countries ma iyudo ni wananchi kata ka pok gichopo elections, giloko aloka kata sirikal Ok mantie. Achere mana kiwinjo kata mana kaka sirikand Kenya Kwanza osebedo ka wacho, gin giwacho ni gope osebedo ka thung'ogi. Emomiyo ni nyaka sani kineno kata mana osuru ma bende idwaro bed kimedo e mwandu mamoko, gin yo ma bende sirikal yudo godo omenda. Kuom ranyisi, budget mar siling trilion 3.6 ma bende noyang chieng' tarik 15 mano mar dwe mar auchiel, kaka sirikal dwaro choko kata mana kaka gidwaro yudo omenda maket kod ma ema bende giwacho ni en kaluwore kod osuru manyalo choki. Koro nengo mar ngima bende samoro giwacho ni bende nyalo mana idho kaluwore gi okang' ma kamano. Hapana, Sharon, kanyo to wuondowa nikech onge kaka ng'ato nyalo wacho ni ati iketo budget maduong', nikech kata in kiyudo mshahara mari, ing'e ang'eya ni ok inyal wacho ni kiny idwa dhi ng'iewo Prado to mshahara ni ok dhi chopo kanyo. Mano ok dhi timore. Uhuru Kenyatta osebedo ka chulo gopegi, Mwai Kibaki osebedo ka chulo gopegi. Gopegi ok ni gop mano chaka chaka nyocha. Koro wach chulo gop en gima nitie, en gima kata ndalo mane William Ruto gi Rigathi Gachagua ne manyo piny, ne ging'e ang'eya ni nitie gop machal kamae. Koro sama imiyo ji promises, ok ni ne gimiyo ji promises to giwacho ni gop mantie gi onge ng'ama dhi chulo. Koro onge kaka inyalo wacho ni sani, I mean, William Ruto gi Rigathi Gachagua ong'eyo ni wan gi gope ma onego ochul, to koro gidwa ni jo Kenya ochul through bei ma ging'iewo go chiemo, bei ma ging'iewo go mafuta. Mano idhi hinyo jo Kenya kabisa. Nitie kaka inyalo keto kata ushuru e gik moko ma ji wacho ga ni luxuries. But ineno gima wawacho ga ni common need, wach chiemo, gima keto ng'ato bedo mangima Kenya kae. Nitie gik ma ok inyal keto, ok inyal medo, ok onego bed ni imedo. To kata wach thieth, nitie gik mang'eny ma kirango ok onego bed ni serikal keto kata ushuru, onego wawach ni gin zero rated, nikech ikonyo. Ikonyo economy to ikonyo ng'at moro amora mantie Kenya kae. Koro onge kaka ok anyal par, ok apar ni ati en gima kare ka ng'ato nyalo wacho ni nikech wan gi gope ma wadhi chulo, ni koro waket aketa ushuru e gimoro amora ma serikal dwaro. Kirango kata sani pod William Ruto gi Rigathi Gachagua pod gikawo gope. Onge kama owach ni ati serikand William Ruto ok okawo gope. Pod gikawo, to nitie statistics maber manyisi ni pod mano gima dhi mbele, nikech mano is normal. Kata any human being, oganda moro amora, wach ni in gi gop ng'ato is not a big deal. But koro kaka ibro chulo nyaka ipangri. Emomiyo inyisi ga ni ma inyalo chulo within 1 year, ma moro inyalo chulo within 2 years. Nikech in the meantime nyaka in be ibed ni inyalo dak. Chik wacho ni kata ka en chulo gop, ng'ato ok nyal kawo pesa kuom msara mari madhi less than a third. Nikech Kirango chik, kirango sheria wacho ni nyaka ibed idong gi gimoro ma dhi sustain. To kaluwore gi chik mar omenda, osuru ma bende idwa kawe osara bende pong. Kaka kamano, Easter, winjo ane pachi kapok okoyo matin. Kaluwore kod ote ma bende jopiny osebedo ka chiwo. Ahinya ahinya, nitiere japiny ma bende nochiwo nyaka E minus. An pok awinjo ga E minus e piny kae. An ka en an awuon awacho ni inyalo chiwo kata F kata E minus ne ber, nikech kata japiny moko penjo niya, sama koro iwacho ni gini oodi to inegi, nikech wayudo ka sani koro ok idwa di duondi mok inyal loso. So kidwa di duondi mok inyal loso, mano nyiso ni japiny manego bed ni chulo gigi ool. So gik machal kamago mawacho ni duondi nyaka bed ni ka agolo pesana, nyaka bed ni agolo pesana tang'eyo kuma pesana tiyo, nikech pesana akonyora through representation. So ka en representational means that ni kata ka nagone kura kata kok nagone kura, pesana tiyo. To ok wanyal bet ni pod iba wach ni jogo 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 gin jok mage to wan jo Kenya. Yeah? Jogo onge ng'at ma ja Kenya sani miluongo ni jogo. And wach ma iwacho ni jogo bende ok notimo kama, to pesana titiyogo e tiyo gi gik moko. Mago gik monego wuog e dhok ng'ama tayo piny. To ng'ama tayo piny mawacho ni jogo go kelo gik moko ma koro waneno ka sani koro kata ka nitiere ng'anyo, sani koro odhi e mitindo marach. Nikech kwarango kata nyoro jok manitiere ng'anyo, warango kuonde ma sani kata apart of ni police onego ji. Nitiere kaka police nego ka sama iwacho kaka idwaro giki, right to picket, kaka jalony mantiere kodi e studio no nowacho. Ok ni bedo ni koro sama idwa bedo ni idwa ng'anyo, ti igoyi kata inegi. Ti wayudo ka magi timore nikech onego bed ni police obedo trained e kaka gi manage crowds. To kiyudo kaka gitimo, gin ma gigocho, gin ma gikwelo bende, videos nitiere ma pok a verify, to videos go nitiere ka police ema konyo kwano. Koro en ga japiny makwelo ndalo ng'anyo, koso gin jok monego bed ni timo protection. To kata nyoro koro ng'anyo ma wawacho ni wadwa mondo jotelo bende kik ket sigu moko mane nitiere chon. Nikech nyoro kwarango gik manotimre e border mar Kericho, Sondu, mago gik mok ber. Nikech ok inyal wacho ni koro sigu biro nikech ng'ato wacho ni an gini diyo tienda. To ka diyo tiendi to ng'ato nyisi ni ling', in gino ok di tiendi, in idwa ketho ni kaka wan ne wago kura. Gini ok en wach ni ng'ato nogo kura ama ng'ato ok nogo kura. Gini en wach ni sama noketi e sirkal mondo ita piny, ta piny mondo garama mar ngima kik hiny japiny ma koro japiny ool. Japiny ool ma koro nyithindo iriembo e skul to onge gima inyalo timo. Mage ma gima wacho ni gik manotimre nyoro nego kwe chuny jopiny. Wasebedo kwadak gi kwe. To sani koro ok wanyal bet ni koro jopiny koro ng'ato dhi ma ji nego ji nikech ni wacho ni adwa dhi mondo adhi e ndara. Mondo awach ni kuonde kata inyalo bet kata e odi kiwacho ni mae kawuono ok adwa timo kama nikech sirkal timo kama kama kama. To ok negi nikech idwa keto duondi. So, Constitution of Kenya 2010 ne ler kabisa. Right to picket and right to protection. Right to protection nikech ichulo, in michulo nyaka pesa mar police manego protect no. To ka police koro koneni to dwa hinyi, mano ok ber, ok ber kata matin. Koro sirkal wakwayo sama ji dwa timo gik mantiere katiba mane wan ma wakadho. Nikech kata jok ma sani wacho ni gik moko onego gol, gin bende gintiere kodwa sama ne wago, an kaka an anyalo wacho ni an sama nagoyo katiba ni katiba ni onego bed nikech nitiere ratiro mar dhano mantiere manoket kanyo. To sani koro waneno ka ratiro go igolgi achiel kachiel. To kosechak golgi achiel kachiel, ibo yudo ka piny tek ma piny piny gi jok mawacho ni onego kik ji wuog oko mondo owach ni finance bill ni to hinyo japiny. Mogik ka wacho e wach finance bill ni, ok nyal bet ni ushuru madhi ka japiny emomedre, to trips gima ne litna kabisa e wach finance bill ni wamedo pesa nyaka pesa mar chak minyalo mi nyithindo, wamedo nyaka pesa e ushuru e nyaka sanitary towels mar nyiri, wamedo nyaka pesa nyaka pampers mar nyithindo. To pesa mar koro iwacho ni ma ok mede e ushuru En ma ka ng'ato ja ng'ama represent e parliament dwa wuok dhi loka ni mondo represent ka, ento pesa no moyudo ka per diem madonjo ofukone to ogolo tax. Koro finance bill dhi konyo ng'a? Okonyo ng'ama nigo to ogolo kuom ng'ama noonge go. To koro kidwa wacho ni gini hinya to iwacho ni ok inyal loso. Mano ok ber. Erokamano ahinya, wawinji makare. Nyakwar Mgajwang'a, oketna mana ote matin asom nikech ang'e ni ote odhuro. Aneno kaka japiny, jopiny osebedo ka oro ote kaka ginyalo miyo maksi ne sirikal kaka osebedo ka tiyo e kinde thuolo mar dweche 10. Asom ote madirom kata 5 kama, bang'e akaw yueyo matin. Engineer Lazaro Kanyamboki wacho ni sirikal should parade all youths killed during the demonstrations and the dangerous weapons claimed to be recovered from them. Iwacho ni Sharon, killing someone who only wears sufurias from Kichwa is a sign of being hungry. He isn't a good akwayou kiwinjo dholuo ndik andika gi dholuo mar mondo mi somo obed mayot donge wadhi ane ote machielo. Engineer Lazaro Kanyamboka, aneno ote mari, ndiki gi dholuo. Rolex Odhiambo iwacho ni pod Azimio pek last Wednesday at A minus, next Wednesday will improve to A plane. Aya, mano koro mar Azimio. Jared Kochola iwacho ni C plus mane, an amiye D minus nikech miriambo ng'eny e tend sirikal Kenya Kwanza. Erokamano kuom ote mare. Evelyn Mboze iwacho ni Sharon kanyo onge C kata D, joge onge gimosetimo, en mana ywaruok gi muodo lak. Ngima tek makata karibu dakigone wadu. Ah, yawa. Kopogore gi mano, Margaret Ajwang' wacho ni D ema miyogi. Wacho ni give a theory mar ich wang', storytelling with miriambo no. Wacho ni so practical to no. Erokamano ahinya. Ang'e ni ote pod ng'eny, akaw mae mogik, abiro bedo kasomo gi kende okang' mabiro. Nyarawila iwacho ni they don't deserve C plus. They have poorly managed Kenya. Nyarawila into dini miyogi adi ka C plus no ok owinjore kaluwore gi nonro mar TIFA. Kok ma nyakwar Mgajwang' aneno kanyo ka sa 2 wang'e osechopo kanyo. Yiene mar mondo mi akaw yo matin. Kaduogo, waduogo gi nonro matut ma bende TIFA notimo. Par ni ka gitimo nonro kotenore kod sirikand Kenya Kwanza, kaka gisebedo ka gitimo bende migepe mopogore opogore bende na gitimo e nonro. Naneno kanyo ka Kithure Kindiki noyudo maksi mang'eny kipimo gi jotend migepe wetegi. Dibed ni osebedo kotimo ang'o mopogore? Wabiro bang' yo matin. Kithure Kindiki. Kithure Kindiki ni Toboro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni Boy Handsome Woman Away. Aruji Bed and Breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Machiegni e chenro mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Matayo chenro ni en Anruth Otieno, aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. Omera lwang'ni opong'o kanyo ani mun mit maratari. Nure ni jela noloko sani jabelo. In emiwacho. Be imanyo mabati mag gedo motegno mayudre e nengo mogonyore? Kidani Mabati ni kod mabati kidienje mopogore opogore mayudre e nengo mogonyore. Chul atamalo 50 ka balance modong' tibiro chulo chiemo makelo mabati kama intiere. Boresha mjengo na Kidani Mabati. Nene irango gik madwarore mondo ibed kod thuolo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo star 832 hash kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, Japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi Din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo mokend gweng'ni olwokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakoro Mgajwang' waduogo kendo okang' mar ariyo dakika 5 tok saa 2 mar okinyi manyiso ni wadong' mana gi thuolo matin dakika 20 kende mar mondo mi watiek twak ma kama. Wanono nonro mano mar tend Kenya Kwanza, ahinya ahinya nonro ma bende TIFA nochiwo odiochieng' manyoro kaka Kenya Kwanza osebedo ka tiyo. Nonro ma bende na gitimo kowuok e johera mago mag Kenya Kwanza kanyakla kod jogo eko ma bende gin johera mag tend sirikal ma bende keto sirikal tesre. Kata kamano e okang' mokwongo Nyakwar Mgajwang' nwaselose kotenore kod nonro kaka osebed kitimo. Nwanyisi kanyo ni oganda ma pacho kaendi kwan atamalo 56 wacho ni tend sirikand Kenya Kwanza ok osebedo ka tiyo makare. En mana ni kopogore gi nono tend sirikand Kenya Kwanza ahinya ahinya mano jatend piny gi jalupne bende nonro ma kama bende noyango jolup jotend kata mana jotend migepe ma bende osebedo ka tiyo makare. Kaluwore gi Tifa, giwacho ni jogo eko ma bende gidayo dhoggi ahinya ahinya e pacho kaendi. Neno ni jolup jotend migepe adek osebedo ka tiyo makare. Wantiere kanyo gi Kithure Kindiki ma bende en jatend migawo mar arita kwe ma bende nonro yango ni kwan atamalo 34 mag oganda ma pacho kaendi wacho ni osebedo kotiyo makare ahinya ahinya e migawo mare. Ezekiel Machogu ma en jatend migawo mochung' ne weche mag somo bende kaluwore gi nonro mar TIFA atamalo 7 wacho ni osebedo ka tiyo makare. Ka e thuolo mar namba 3 en kanyo Susan Nakhumicha ma bende ne gichiwo ne atamalo 6 mano jatend migawo mar thieth. En mana ni kotenore kod jotend migepe mamoko bende nwaneno bang' Susan Nakhumicha Ababu Namwamba bende nomi kanyo e thuolo mano mar ahinya mar namba 4. Namba 5 Kipchumba Murkomen, Moses Kuria noluwo kanyo gi thuolo mar namba 6. Okil, awinje pachi. Aneno ka nonro momiyo ma gimiyowa kae, ma TIFA omiyowa kae to en nonro makare nikech kirango ni Kithure Kindiki ema koro ni mbele to en gi 34%. Mano nyisi ni pod nitie shida gi serikal ma wan go. Nikech 34% to in ema ikuongo ne jotend migepe. Nyiso ni nitie problem. Dewa wa expect ni ka serikal ni tiyo maber, dewa yudo ni at least ng'ama kuongo maybe nigi kata 80%, ineno kata 90% kata 70% at least. But kineno ni sani imiyogi 34, mano ng'ama otelo. To kineno ng'ama luwe, nitie gap maduong' kabisa e kind Kithure Kindiki gi ng'ama luwe Ezekiel Machogu. Mantie almost giwacho ni the gap en almost 27. Nikech en gi atamalo 7. Yes. Bang' Kithure nitiere gi atamalo 34, nitiere koro Ezekiel luwe mano mochung' ne weche mag somo gi atamalo 7. Bang'e Nakhumicha mar thieth. Nakhumicha. To kirango mae nyisi ni pod kata CSS gi pod nitie shida maduong'. Nikech ka motelo nigi 34%, ng'ama luwe nigi 27. Nyiso ni in terms of performance ok inyal wacho ni serikal ni perform bedo gi C+, to jomotelo ne migepe gi ng'ama kuongo chako from 34%. Kiketo 34%, mano in at the point of almost D-. Ema nyisi ni kirango mae, aparo kata TIFA sama miyo serikal C plus, TIFA wuon ema onego wamii koro wakete e ratili kae to wamiyo TIFA bed D minus on that. Madibed ni koro nikech wantiere gi jotend migepe madirom 22, madinyis ni ka koro jatend migawo mokwongo emomiyi 34, manyiso ni to Manyiso ni makogo to koro en negative. Moko go to ok wanyal kata wacho, ginindo aninda e klas. Awinjo na pachista, in iste neno nade kaluwore gi migawo mar arita ma bende koro mi kwan atamalo 34, to bende wang'i anene kimiyogi jotend migepe mage ma bende wajathoro kata mana nene e TV kinde ka kinde, dibed ni momiyo oganda ma pacho kende nomiyogi nikech Kithure Kindiki to kinde ka kinde, pile ka pile entiere wang' jowi. Kwang'iyo Ezekiel Machogu mar somo, kinde ka kinde entiere wang' jowi koloso kaka chal mar somo nitiere odiochieng' manyoro nyocha wanene. Susan Nakhumicha thieth, dibed ni nikech waneno gi wang' jowi ema nyiso ni gitiyo. Awinjo na pachista. An kaka rango kata e od thieth, irango kaka gik moko timore. 6% no omiye nikech irango kaka od thieth yadhe onge. Irango kata od thieth kaka ji ka odhiye, kata sani koro Panadol onge. To nitiere gik moko mane nitiere manondik ni essential healthcare package. Makirango essential healthcare package, palliative care monego bed ni imiyo ji kata non-communicable diseases ma sani hinyo ji, ma cancer ng'eny. To cancer kata kidwa treat, tiyudo ka koro ji tho mang'eny nikech e od thieth ok inyal yudo kaka iyudo thieth maber. Koro ineno gin ng'ato miye 6% nikech wayudo ka ji hinyore kabisa. Koro mano iyudo ka wan kuma rach. And 6% bende nyisi niya, performance en below par. Nikech 6% nyiso ni kikete scale of 1 to 10, en kar 1 kae. Koro onego bed ni watimo nonro. Ne wabed, ok, health systems ok obedo ka osebedo maber chakre COVID maybe. To sani koro onego bed ni serikal masani kanowacho ni giketo jo Kenya mbele. Ka iketo jo Kenya mbele, ja Kenya dwaro mondo oyud thieth maber. Time nonro ni sama ja Kenya nyisi ni odwa yudo thieth maber, imiye thieth maber nade? Time nonro ka ja Kenya wacho ni kech nege, ma nyithindo nitiere manindo kech, ma iyudo ka ji nindo kech e kuonde mopogore opogore e Kenya ka. Range kaka inyalo keto gik moko. Nyocha ne waneno ka president marwa Kenya odhi oko kawacho wach climate change. To sama owacho wach climate change, climate change affect nyaka food production mane wacho cha. To sama owacho wach food production, iyudo ka sani kendo food production dhi hinyore kendo nikech kodhi monego bed ni wayudo bech gi odhi malo. Fertilizer ma jok moko dwa tiyogo, kata gidwa tiyo gi fertilizer moko en organic, kata gidwa timo organic farming, gik moko te odhi malo. Koro sama wawacho ni wadhi timo gik moko mag climate change mondo wa boost production mar chiemo, mondo wa boost kaka itimo economy. Gik mwatimo kando kwaduogo e piny kae ok boost gik machal kamago. Koro ibo yudo koro kata kwa wacho niya ni magi e gik mwadwa timo, ok bi nyalo timre mayot unless jo serikal mamiyo jopiny gimiluongo ni technical support omi jopiny technical support e yor ma kidhi e osiptal tibo yudo daktari mochul, nikech daktari mok ochul bende ool mok bi miyi thieth maber. Kidonjo e osiptal to daktari en achiel to ji ma odwa neno gin ji 50. Wiye bende donge matiyo, wiyi ol, e gini iyudo ka jok moko daktari bende wuok dhi kuonde mopogore opogore kuma inyalo migi equal work for equal pay. Koro kwa wacho gik machal kamago, e gin percentages idhi. Ka somo ka, kirango kaka somo sani chal, ber ni wawacho ni sani nitiere 100%, almost 100% transition. To ka somo kae, e schools, ka wawacho pesa monego dhi e schools, school kaka an awacho ni nadhi Lwak Girls. Serikal osekonyo mondo chakre mane wadhi Lwak Girls ndalo cha, dorms adi mosemedi mondo nyithindo manowach ni 100% transition gidonjo kure. Ama sani koro omed grade kadhi malo, koro ok en double decker, en koro gimiluongo ni triple decker. Mano bende health hazard ne nyithindo kuma gidhi ka somo. Classes pok omedi. Ineno ka nyithindo moko kel digital learning. Nyithindo moko mantiere kaka gweng' kuma ntiere ni sa. Nyithindo adi mantiere gi digital learning manyalo koro yudo access. Mane ema wacho ni gik results mowuok gi miyo gimiluongo ni nyithindo gi jopiny moko dhi bedo marginalized. Ibo thirgi ma gionge oko kar development kata matin. Koro gik machal kamago ema wacho niya, Somo ni wasome kata kata wacho ni somo somo ok en mana mar donjo e klas. Sombe ma nyaka wacho ni civic education mimiyo ji mondo ji bende ong'e ni kae civic education mae e raticha monego ayud. Ka ratichi no pod pod onge, ang'iso ji ni range kaka inyalo loso gi sirkal. To sirkal nyaka bed ni bende loso kodi e yo mamuol, ok yo mathiano ni wach. Yo mamuol mang'isi ni kaka japiny, mae mwanyalo timo, un to uparo ni wanyalo timo ang'o? Koro wadhiyo kuonde moko mopogore opogore mondo in bende dhiye kaka uwuotho kuonde mopogore opogore. Kuong'o piny to ber nikech iyudo gik mopogore opogore mi isom gik ma inyalo duogo kod piny. To ka giwuok gidok ka ji owuok, gik moko adi maduogo ga koni? Nikech aneno ka minister moro nodhi China to wacho kaka onego bed ni watimo production maber malich, kaka watimo gik water maber malich. To sani to water system kata piping kata the last mile mar electricity to pok watimo koni. To kumidhiyeno to gin to gitimo gik mopogore, gik mamiyo mondo gik mago kadhi tiyo to nyalo tiyo maber. Koro kwasomo, wasom maber, to kwatimo somo, kik wasom wacho awacha ni wasomo to gik ma wasomo to ok wanyal keto e piny mating'o japiny. Erokamano ahinya kuom paro maliw ma bende ichiwo e yo machal kamano. Koko manya korom Gajwang' bende mana kaparo ni kapok asomo kata mana ote maket kod mano bende Eastern oloso kanyo kotenre kod chal mar weche mag thieth. Odiochieng' ma kawuono bende obiro bedo wach ma bende obiro bedo kwaluwo ni machiegni en mana mano motenre kod ng'anyo mano mar lakteche. Lakteche nacho ni ochakre odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 14 dwe mar 7 gibiro bedo ka ging'anyo. Riwruok mar nurses mano nan. Kata kamano gin ne giwacho ni kaluwore kod mise ma bende ne gisechwalo, giwacho ni ng'anyo ma kawuono ok gibi bede. Koro chal mar thieth wabiro bedo kwa ng'iyo osiptende mopogore opogore. Gi sani wakane ote, bang' mano abi atiek chenro. Ote ma bende isebedo kioro. Agombo mana neno ng'at ma oro kata mana ote, nikech aneno mana ote umiyo mana E, jomoko F, jomoko Z. Baba Tur, iwacho ni sirkand Kenya Kwanza, iwacho ni in ineno ok ine gima osetimo mopogore gi ng'awo ngima ne jo Kenya kod nego jong'anyo ma bende iselieko kanyo, mano mana koro liekruok donge. Kopogore gi mano bende ane ote machielo. Jose Kokiri, in wacho ni aonge wach, migiuru kata mana A plus. Arito ng'anyo ma Wednesday manoma. Iwacho ni opuzi manono ok idwar. Uba wach. Washington Atito, iwacho ni mano bure, Kenya Kwanza wamiyo E. Nyaka ne gidonj piny osebetie matek moloyo. Aya, ote machielo. Ayodo, iwacho ni jogi nigi wae. Ji wadong' ka wapenjore penjo mathoth. Ing'e ni penj samoro kipenjo penjo mathoth, imiye ga wae, ok miye grade. In koro imiyo gi wae. Opiyo ni kod iwuor, iwacho ni C plus mar ang'o to chumi onywandore kama. In dine imiyo gi adi? Marion Awuonda, iwacho ni ATC, ang'owa? Iwacho ni okuoge, onge gima gisetimo. Nyaka ne gidonj e telo. Sani, kata kowadu obiro limi, giseketo dakuon to loko mana pi lok. Yeah. Iwacho ni koket dakuon to dakuon ema koro iloko pi luok kobi limi. Mano kaluwore gi chal mar ngima. Ing'e ni kuon bende ok osebedo matek, mayot ng'wenyo. Jared Oti wacho ni mar Amula Kabondo onge gima gisetimo kopogore gi arita kwe. Ema iwacho ni neno ka ber. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ote machielo Meli, iwacho ni C plus manade gi kaka piny lichni. Iwacho ni redhna Ruto gi lange e plane. Achaka somo Roni. Roni wacho ni busy following Raila since last year August. Wacho ni E minus straight. Don wacho ni E minus onge, nitie ga mana E. Kata Y, donge. Jevans Okoth wacho ni grade F minus. Ote machielo kendo manyalo somo kendo mana konyalo yude kanyo. Koso watieke gi kar Jevans Okoth kanyo nikech aneno mana ka jopiny en mana Y, F, Z gi mamoko ma bende omiyo sirkand Kenya Kwanza. Adwaro mar mondo mi watiek chenro ma kama nikech wakili kineno mana kaka jopiny duoko, jopiny onge gi geno gi sirkal mar Kenya Kwanza. Ahinya ahinya gintiere gi to kaluwore gi chal mar uchumi. Awinjo ne wachni mogik nikech naneno jal moro ma bende nowacho ni koro Tifa otimne Azimio. Azimio gibiro bedo ka gimiyo A plus. Gi mamalo ne A, mamalo ne A koro akia ni en mane. Awinjo na pachi kaluwore gi ote ma jopiny ooro, bang'e abiro bedo ka awinjo pachi mogik. Anto asomo ote ma jopiny ooro to aparo ni lure alura kaka gi gima Tifa onyisowa. Nikech pogruok nitie mana kama koro gimiyo sirikal overall marks mar C plus kanyo. But gik moko amoka to aneno ka to dhi adhiya masawa. To kirango kata wach jotend migepegi, ing'e ni to gi kaka Easter owacho. Iyudo ni pod nitie issues. Irango ni Ministry mar Education nigi issues in terms of junior secondary school. Ma ok iyudo ni Machogo ema iketo ni en ema en namba 2. Nyisi ni nitie shida kabisa e serikal ni. Kirango wach health, Nakumicha osebedo ni, ma kata Ruto osesomo ne Nakumicha ni wasebedo gi corruption mang'eny e ministries ne, to en ema pod obedo namba 3 kata ka en gi 6%. Pod nyisi ni nitie shida maduong'. Makoro gima aparo ni serikal onego tim, okaw akawa results ma koso chenro ma TIFA osemiyo gi kamae, to gineno kaka ginyalo improve, nikech there's always room for improvement. No, but gima rach ibiro neno ka sani gidwa attack jo Nikech TIFA. bende warito, nikech pok wawinjo ka jotend piny oselos, jatend piny jalupne kata mana jotend migepe, obed josiasa mag Kenya Kwanza, pok giloso kotenre kod nonro Ok ginyal mar loso, TIFA. to ka giloso to gibiro wacho ni mae maybe en Azimio ema ne osponsor. To gik ma giwacho kae, kata kiwinjo awinja pach jopiny, lure alura gi gima TIFA onyisowa. Koro aparo ni nonro machalo kamae mar TIFA ni ber kabisa, to konyo ga jopiny, to konyo be jotelo ka gidwa konyore, ka gidwa ng'eyo pach jopiny. Erokamano ahinya. Dibed ni nitiere gi ote moro amora, nikech nacho ni gi ote mogik, donge? Isetieko, nikech adwa An dhier Easter, asetieko. isetieko. Erokamano ahinya. Erokamano, Easter. Sharon. Awinjo pachi kaluwore gi duoko mopogore opogore ma bende jopiny osebedo ka lieko kanyo. Ineno joma chiwo ne Kenya Kwanza Y, nitie jo F, koro gikete grades. In bende in ja F, mana in bende in achiel kuom category mano mar F. Awinjo wachni An mogik. achiel kuom category, nikech arango an aloso from position ma iwacho ni privilege gi dho ngere. Nikech an anyalo bedo ni sani anyalo yudo kaka chulo kata ushuru na anyalo chulo, to pod odiyo tienda malich nikech band mar ushuru bende omedore. Koro an be awinjo lit, to koro aparo ng'ama ntiere e tok dalawa kae ni en to owinjo lit manade, nikech en pile pile otiyo mana kuonde moko monyalo dhi e pur, to kodhi e pur to gik pur go koro medre mok onyal kata dhi pur nogono. Koro duond masiro jopiny, asiro jopiny ni gidhi nyime gi nyiso jok telo kuom konda jatelo mantiere, obed ni MCA, obed MP mari. Ka MP mari dwa lal, penje niya, nitiere gimoro miluongo ni recall clause. MP ni onego tini kodhi e sirkal, nikech kaka nomanyi ka nobiro rango kura, e kaka nego manyi sani mondo owinj duokoni kaka tich dhi nyime. To kapod ihinyori to en koro obet e od bura maduong' ko en okadho akadha budget moro amora. Mano MP ni ok tini, kata MCA ni ok tini. Nyaka senator monego bed ni loso ni policy, penje senator un ni otimo nade. Ka warango wach finance bill ni, penjri ni ng'ama nobiro mondo openjre duondi kapok nokadho gino, ama kapok nowacho ni gino kik kadhi. Nikech nego nobi openje ni iti paro nang'o. Ka tok penji, tiyudo ka jotendigo chieng' moro kobiro, an anyiso ga ji ni jasiasa kik bi e liel, to chako rogo ni wach siasa, to kotieko liendi ma en miloso, nyasi ni mine loso, to chako wuotho dhi kuma odhiye. Jasiasa kobiro bed ka wendo, mondo owinje bende jok ma gik moko ma ji wacho. Jasiasa ok bed ni en obiro, to koro kosebiro to en morogo wach to owuon owuotho dhi ma kata ok owinjo kaka in iwinjo rem kata pek miwinjo. Ajiwo jopiny, wakaza misi, piny pod dhi bet matek, to kik chunywa tho, to kik duondwa bende osim. Kaza misisi to duondi bende ibed kanyo nikech in ratiro mari ka ja Kenya, mondo iwach ka gimoro diyi, mondo iwach ka gimoro hinyi, nikech ushuru ni ema chulo gik moko te. To ushuru ni ema chulo nyaka jok mantiere od bura mamalo gi mapiny, onego girang ratichi mondo giked gik mane giwacho ni gidhi timonwa. Erokamano. Erokamano ahinya, awinjo ote mar Easter. Easter chieng' bende agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa. Okinyi ma kawuono achiel kachiel kini tudre kodwa e yor mbui kintiere kar chung' od bura mano ma Bondo e kaunti ma Siaya. Kanyakla kod Okach Wakili, agoni erokamano ahinya kuom chopo e chenro mano mar Opinyi okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakora Mgajwang' in bende aneno ote mari. Nitiere ote ka, Evans Amach. In to koro iwacho ni seyo bende odhi ne sirikande mag gwenge. Wacho ni kopogore kata mana gi nonro mano mar TIFA. TIFA bende otimo nonro ne sirikande mag gwenge. Wacho ni ahinya ahinya e gwenge mag Kaluo mondo wane kaka gitimo. Aya, wan odiochieng' ma kawuono nwanono mana kaka TIFA notimo nonro mago ne sirikal maduong' mano mar Kenya Kwanza, ka bende giwacho ni nonro ma kama gisebedo ka gitimo e gwenge mopogore opogore chakre chieng' tarik 24 mar dwe mar auchiel nyaka chieng' tarik 30 mano mar dwe mar auchiel. Koro ka TIFA biro bedo dwa timo nonro ahinya ahinya ne ne governors, sirikande mag gwenge, ahinya ahinya e gwenge magwa ma Kaluo, mana kaka iwacho kanyo Evans Samach. En wach ma bende wabiro bedo kwa twake. Kok kamano gi sani, yiena mar mondo mi akaw yo matin. Bang' twak, sani koro adwa donjo e chuny banjo. Okinyi ma kawuono en mana benga. Jobenga mantiere ka, okach ihero thum mane? Ihero benga? Koro bed abeda e studio An ka. abeda abeda e studio kae. Wada mielo Kadeko. benga. Wantiere gi jathum ma bende osechopo. Bang' ma wewa kaw yo matin, waduog gi benda, benga. Kawuono en Members Day. Benga en, e, gima mora ni benga imielo ga mos, oonge gi rokni moro amora, donge? Koro we akaw yo matin. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Aye, Wuod dhano biro hudhwa. Aye, aye, Wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne an. gi wende Nyasaye mondo in ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre sa ariyo okinyi e Ramogi TV. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hi! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I go. The last time where I buy am flower, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial star 487 star 3 hash. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ng'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyakora magajwang sukus kamwatime mana kama. Kite mana e ngoma wake nyinga en Papa Viken wuok tich tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo warom. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tichne en thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, Ken thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wawacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok Wan gi dholuo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa En adieri ni pigni ka miyo mokend gweng'ni olwokorego to ok odhi Wamor kanyakla Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, sa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Wechera dunia ni tamapimo Wechera dunia ni tamapimo Kidonyera biredi ni kila kitu Kidonyera biredi ni kila kitu. Aera ustodiera gi tabia zake. Aera ustodiera gi tabia zake. Tebeja ulano gongero gi joma dongo. Tebeja ulano gongero gi joma dongo. Aus bembo chayo ji onge adabu. Aus bembo chayo ji onge adabu. Wiyorido kipuonje to kowinj wach. Wiyorido kipuonje to kowinj wach. Aus beb ne ok opuonji gi jonyuol. Aus beb ne ok opuonji gi jonyuol. Tema tema nyathi moundi med gi lamo. Tema tema nyathi moundi med gi lamo. Jaribu na Mungu. Aus beb ne ok opuonji gi jonyuol. Aus beb ne ok opuonji gi jonyuol. Tema tema nyathi moundi med gi lamo. Tema tema nyathi moundi med gi lamo. Dogo jakuwuor. Dogo wuon Adon kakuota. Dogo wuod min Opiyo. Chak mose oluoch kwame. Oluoch Nyakor Mugejwang' mano gita, gita. Antiere ka gi Morris Jarabare ma bende wero benga. Watemo mielo benga kanyo. Benga ing'e ni mielo bende ok yot. Machiegni chenro mano mar ng'e jothumbewa. Morris Jarabare. Yes. Amosi ni misawa. Akawo mos. Mana mapiyo piyo Jarabare en ng'a? Jarabare en Raongo Morris kata Morris Jarabare. Morris Jarabare en nying thum. Kamano. Mano doko gita. Erokamano. Tiwachoga ni benga bende samoro jodonge ma weroga. In aneno mana ka pod in rawera. Samoro inyalo mana nyiso nikech nyinga wer mar aus. Aus ni niwerega e kinde thuolo mar higni 10 mokalo, donge? Koso? Yeah. Yes. Manyiso ni nichako wer karang'o? Thum achako officially higa 2004. 2004. Yes. Nyaka sani. In gi higni adi? In thuolo mar wacho koso nang'o? Inyalo mana miyowa range. An over 30 sani. In over 30. Manyiso ni nichako wer chon. Yeah, nachako wer kapod atin. Mano ang'o mane iwero benga to kata mana wende mamoko? Why benga? Oh, konyuola kadongo, gima ne ywak e wiya chakre tin ne en na benga no. Odwa jonyuolna nawinjo mana kawinjo benga no. Koro an nadongo mana kahero benga. Yeah. Nyaka sani intiere kod thumbe madirom adi kama? An gi thumbe mang'eny, an gi thumbe ma an gi almost 50 songs. Almost 50, mana benga. Kolabo moro amora misegoyo samoro gi jobenga? Koka plan pok ago kolabo moro, koka plan mar goyo. Nikech ang'e ni wach ma wer ma bende iwero mar Ausni, Ausni bende hit song. Aus, okay, kana chako thum, to Ausni ema ne bet omako piny mane jopiny ochako ng'iya godo. Yeah. Nyaka sani bende ang'e ni nitiere gi audios mopogore opogore. Video, dabed, naneno mana ni Ausni kende ime in godo gi video. Dibed ni in gi video moro? Aus en volume 1 mara. Koro bang' mano, wan mana gi audios. But sani watiyo nini, waloso video maber. Ma koro chwo ni an kaka Sharon Ong'awo, kawuono adwa mana bedo video vixen mari. Ka koro isebedo gi video achiel, koro wadong' na miel. Kaka manye koro mgajo ang'i oro ote magi mana ka pile. Oti oronwa e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Ote moro amora ma intiere godo ne Morris Jarabare ioro. Mbui mar YouTube, Facebook bende aneno ka wantiere achiel kachiel. Aneno ka ma fans gi bende osedonjo ka. Johera mag benga. Kara aneno mana ka ji koro Mgajwang' bende gihero classes te mag thum. Jackie Nyarmudi aneno ni iwacho ni awek pondo ni dong' an ka. Kawuono aneno ka Morris Jarabare oseloka video vixen. Owacho ni entiere gi video achiel. Koro kawuono oda miel. Bende aneno kaka owacho ni apenj ni Jackie Nyarmudi wacho ni apenj ni jabanjo. Ni between golo audio first kod golo video at once, which one sells big? Video to ber. En mana ni en expensive mar gole. Koro inyalo neno ni at least kuong itangulia gi audio. Kapod ifundri. Bende TV mar Ramogi ok wadhi rwako higni 2 mane higani. Manyiso kata mana ni kigolo audio ang'e ni nyalo bedo kituge nyakalondo mopogore opogore nikech nyakalondo bende ang'e ni nitiere modhuro mago mag Luo. TV to en mana achiel marwa ni. Donge? Koro tem igole videos mamoko mana kaka isesingo. Kodiko George iwacho ni mano wuod Kochieno. Aneni wuod dala. Ero aneno ka osiepni moro bochopo ka. Ikawo mos, ing'e Kodiko George ni? Aya, Francis Otieno iwacho ni kolit sana. Ya, wanitenda job kweli. Tich idhi adhiya, manya manya earphones, wantiere achiel kachiel bende mbui, mano mar YouTube, inyalo bedo king'iyo chenro achiel kachiel. Eric Ogola iwacho ni mit mar atari. Mana konyalo ng'eyi Morris matut. Nyaka sani dihero timo kolabo gi jobenga mage, nikech ang'e ni nitiere jobenga ma bende osebedo ka wer makare. Nitiere kata mana sani e kolabo moro madhi mbele. To ok adwa golo siri. En jabenga maduong' ma wan godo e studio sani. Ma samoro wanyalo gole gi video chuth mbele ka. Koro jowinjo obed mana tayari. Iwacho ni mbele ka pek. Waikra ika. Kamano. Mana ka jalo somo moko kuom ote nyakwara Mgajwang'. Samoro kata mana king'iyo kata mana thumb benga, lwasi ma bende entiere godo. Bende ineno ka en thum ma samoro oganda orwako. Ang'e ni wantiere gi generations mopogore opogore. Sani kata mana mang'iyowa samoro generation Z ma bende nitiere kacha. Generation to nitie. Lakini ing'e ni benga en thum mar oganda mar Luo. To en thum manochakore chon to pod obiro dhi mabor ok obi rumo e market. Koro an aneno ni lwasi nitie mar benga maber. Oherwa gi ji te, joma tindo, joma dongo, jo middle age. Yeah. Bas, e ote magwa mago mag lai machuok 2 3 6 0 0 bende aneno ote mag udhuro kara kega mana ni jokanyanam bende robenga bende giyiero wendegi Morris. Aneno kanyo ka nitiere janeno mawacho ni ayie godo kabisa, utimo maber kuom duogo onagi e wang'e jarabere ler maratari. Owacho ni en nyinge Wiki Molo Ogwari kintiere Nairobi. Thanks. Bende aneno ote machielo kendi ma bende wacho ni Sharon Mosna Morris Jangoma. Penjnago ni kinyo gocho kanye. Benga no an awinjo wacho ni benga no awinjo ka odonjo gi juoka. Mano Peter Bwana kowuok Umoja. Igocho kanye? Odirani. Weekend mostly one based Eastleigh e bar moro ni Mukinye Club. Wajagocho kanyo every Saturday and Sunday. Mukinye. Mukinye Club. Koro Morris, Eastleigh. Morris ero gocho Mukinye Peter Bwana. Koro kiyudo thuolo idhi koni. Ramogi TV an Peter Siongo. Sharon asedonjo e budho chon kawuok e dala mar Mombasa. Mosna jangolo kendo nyisnago ni ahero banjo mogoyo kabisa. Nyisnago ni otemie thum moro manowero godo wuoro minde. Awinje mos. Intiere thum maniwero wuoro minje? Nwagoye chon kapok ayawo band na kapod agoche e bwo ng'ato. Lakini ne an achiel kuom joma notugo kanyo. Sani in gi band mari. Sani an gi band mara. Wabiro bedo kwalose matut kata kamano kinyalo mana ketnwa wer machielo donge mar mondo mi wawinji benga ketnwa mana wer machielo mondo wawinji. Koso wachak timo Mungu mbero miya tudora kodi sami. Mungu mbero miya tudora kodi sami. Janyani bawini abiro nuoyo kata dipa. Janyani bawini abiro nuoyo kata dipa. Janyaniba ana heshima zake na upendo. Janyaniba ana heshima zake na upendo. Janyaniba mwenye bidii nchini Kenya. Janyaniba mwenye bidii nchini Kenya. Jambo sef na mos mama teka mora Jocelyn. Jambo sef na mos mama teka mora Jocelyn. Nyaringa minda yana chogo mera doyo. Nyaringa minda yana chogo mera doyo. Kumoloko mosi nyago bote meri mama. Kumoloko mosi nyago bote meri mama. Bakosiepa, oi makonyo woi, bakosiepa, asante sana. Bakosiepa, siepo wori jasega, chuma ngumu, kijono lando. Bwana Sami, siepo narinya gogwa, salimia, matara dokta, director, siepo jono maridege, banjo ywakni, musokosa mbira. Injinia Rono, rafiki yake Bwana Sami, Mos Alfred. mago Jara bare dhi Idong kiwinjo waya. Osama wuod min Otuoni jayoro. Sama in e Al-Qaeda. Sama kidok nam chumbi. Ahero mose. Agwambo wuod ahero nyandu. An agwambo wuod Kano Oganjo. Dak imose jenerali nyakwaka. Otieno JK. Otieno mose Otieno Madulo. Dak imosi Ron Kuyier. Toto wa kachumbari. Toto wa Vitamix. Dak imosi Okiya Gita. Mbako siepa, wuoyi makonyo wuoyi, mbako siepa, asante sana. Ng'ama pimigo, siepna Jojuma Ngodhe, ng'ama luoro, Nairobi City. Ng'ama pimigo, siepna John Laku, Ongalo Nero wuod Gadhiambo, Jalego Kaugagi. Ng'ama pimigo, Odhiambo Eva Daktari, thuon wuod Nguku, owadgi Sebi. Mako osiepa, osiepo wuod Jasega, chuma ngumu, gi John Orlando. Goodbye, osiepna wegi mago, jara bare dhi, idong kiwinjo waya. Goodbye, osiepna wegi mago, jara bare dhi, idong kiwinjo waya. Nyakwar Mgajwang' atemo ka onge mana wach kata kamano tielo bende degwenyre. Yaye koka ing'iyo mielo gi benga to ok inyal. Kata kamano jarabare aneno kaka ikelo. Itemo tiendi nang'o? Eh? Tiririn tin tin to. Kata kamano waduogo ka e okang' mar ariyo aneno ka saa bende dhi mapiyo. Aneno ka johera magi, aneno ka mafans ochokore ka. Ji ohero benga oko ka kendo puoch gi pak ahinya kaluwore kod thum ma bende iwero. Bende dipar ni benga samoro en thum madhi karumo nikech oganda wacho ni ero uru kamano jo Ramogi kuom chiero benga. Bende mano adier? Ok apar kamano. Ok ipar, donge? Kokamano wasomane ote ma bende nitiere ka. Ote chalo lo. Abiro bedo katemo somogi mapiyo piyo. Bruce Birigi, Sharon ing'eyo tayo chenro mar aneno u, ok ang'e miel adier. Felix Tabu, amor ahinya kuom neno amora to onyalo tiego ng'ato goyo banjo. Ibiro bedo kinyisowa ni tiego bende nyalo tiego ng'ato. Jagita ni dak dibiro go makoro an makoro oketa ka gi video vixen maratari. Jagita ni dak dibiro go koso in migo gita? O band mara ni mago gita tawer. In migo gita tiwer. Tiego ng'ato be inyalo tiego aneno kanyo ka kwayo mano mar Felix Tabu. E wanyalo. Inyalo? Komanyowa e bathe komachielo. to Komanyou wawuoyo awuoya, eh. ibiro bedo kinyisowa ni manyou nade tok ten tinyalo yudo yo ma- yo machalo nade donge Awiti Jarodi Sharon ineno ka wacho ni atemo mielo benga benga ni to adier adier nyisa uru mana adier akia mielo benga akia ing'e ni magi ok thum mang'iyogo Awiti Jarodi bende aneni kanyo iwacho ni mano Morris Jarabare ayie kaka jogita chwado gita keep up the good work Thank wacho you. ni keep up the good work kanyo David Nyakwar Yongo sirkal wacho ni Sharon oyawre na kupata loud and clear nikiwa Mombasa Beach waterfront pamoja na mke wangu. Iwacho ni gotea Morris Jarabare, pongezi kwake. Nasikia benga mit maratari. Akawo. Iwinjie gode nam lolwe, iwinjo kanyo nyaka nam chumbi bende winji. Amor kode. Abi Nyaseda oneno wa kowuok e piny Tanzania wacho ni mos mar, mit maratari mos na wendo to penje ni to wendo penje na wendo ni asemanye e Play Store to gionge. Intiere Play Store? Platforms go wantie te. Unless ka nitie mana sida mo matin. Inyalo mana nyiso nyakwar Mgajwang' iyudi e mbui mage. Mbui moro amora iyudowa. YouTube, kamoro amora. YouTube, Playboom, Facebook, Instagram, Instagram, Twitter. Twitter. Mbui moro TikTok. amora adier, tinde Yes. gin ng'eny. Intiere Threads. Eh, yawa. Intie. Lakini ma muhimu go wantiere wayudre. Ma muhimu intiere. Cleo biro penji kinde nyaka mar Donald Trump. Miluongo ni The Truth Social. Mbui ng'eny. Eric Okeyo, ipenjo ni Cleophas ni kanye owe Sharon miel kende. Cleophas nego bi nikech Cleophas bende ohero miel bengo. Bi abia ka wakonyore bedo video vixen. Cleophas kiwinja kumoro amora mintiere. Wadwa tieko ngolo moro nikech aneno ka mbaka oromo chiegni. Kapo nono ni pok idonjo e mbaka oromo, ibi abia ka wamiele nikech ok anyal tho kenda donge. Lorina Chieng' wacho ni mosna Morris osiepa. An Nyarabandu fan number 1 kutoka Mombasa. Morris oduog Mombasa. Kinde moko ne nitiere ga Mombasa. Yeah, Mombasa ema be be mana chake thum. Ma Nairobi abiro mana diere corona. Ma Nairobi kibiro mana e higa mar 2020. 2020. Kamano. Mombasa be inyalo doke kwayo mowuok kuom Lorina. Wan wagocho kamoro amora e Kenya sani. Wanyalo gocho Kisumu kata nyocha wan Kisumu. Mombasa wabiro dhi hivi karibuni. Wuod Nyaseme iwacho ni mosna nyar Jarabare aneno maler e YouTube achiel kachiel kowuok e kaunti mano ma Mombasa. Kevin Kashara imbele neno ote mari wacho ni benga ok nyal rumo otim mana kinda. Ero kinda emikwayi mar mondo mi med timo. Zipapa Robert Potas iwacho ni mano nera aneni maber iwacho ni margi Meli gi Nancy aneni kan 001. Oh. Ineno joka yuochigo Okay. ing'egi? Ang'egi. Erokamano ahinya. Kata kamano inyalo mana nyisowa ni achiedh nade mage ma samoro dibed ni iyudo mano kaka Jarabare, mano mar dhiero kit wende mag benga ma bende isebedo kichwalo. Oh, achiedh nade. Samoro challenges. Achiedh nade to nie tich moro amora. Lakini koro an manyalo wacho kaka sana sana thum mar benga. Thum mar benga en thum mago tek. Mondo igoye, nyaka ibed gi teamwork motegno. Teamwork motegno nyaka ichulgi maber. Maintenance mar jotich nyaka ichulgi maber. Chudo maber dwaro pesa. Mar ariyo, odwaro ka, kanyalore tibed gi vyombo be maber. Vyombo en pesa. Koro magi challenges manya wacho ni nitie matin tin lakini wadhiro mos mos. Erokamano ahinya. Isa Ochieng' wacho ni ayie kod Morris kendo onyisa ni inyalo yude mayot e yo mane. Inyalo mana nyiso nyakwar Mgajwang' po nono ni in thuolo mano mar chiwo nambani nikech ang'e ni nitiere jomoko ma deher mano mar promoti e yore mopogore opogore. Namba na nie public en 0723 8329 10. Yeah. Cleophas cha be biro adier koso watieki? Aneno James Asembo iwacho ni yawa wuoyo kendo e studio network onge mar Royal Media. James Asembo in kanye? Nyiswa ni network rach kanye to biro bedo kwaloso e kinde thuolo machuok. Jacob Biero aneno ote mari wuod Asembo kokise Bwaja. Iwacho ni oyawre uru awinjou maber ka an Ongata Rongai. Puoch gi pak ne Morris Jageta Kaluo mor. Mosna ja Asembo Bwaja te. Erokamano ahinya. Kokamano Morris Jarabare dibed ni nitiere gi ote moro amora mogik ne johera magwa. Nego bed ni koro watieko chenro. Ote mogik manyalo wacho mokwongo ago erokamano ne Joramogi kuom luonga mabi awuo kodgi e chenro mar ng'e jothumbewa. Mar ariyo ago erokamano maduong' ne fans magwa mosechung' kodwa motegno higni go te. Kendo anyalo mamedo kwayogi ni gimed miyowa support, gimed ting'o benga malo. Kamano. Aneno kanyo ka Papa Alphonse bende wacho ni thank you for promoting guitar music. Puoch gi pak ne Morris Jarabare kinda kende. Ababu wuod Kombura Kisii in bende wacho ni chenro ni kare. Ero kamano. Wacho ni bende gimoro ka mit bende iwacho ga ni omit omit mit karumo donge. Koro wendi mogik ema wabed godo. Bang' ma nyakoro Mgajwang' Nyawadwa Cleophas Alua chikore mano mar kelo chenro mar mbaka oromo. Ang'e ni ohepa hepa miel lakini wan ka kode chieng' tich abich mabiro. Wawinjo anena thumbe ma mano machielo. Koso thum mane ma diher mar mondo mi otugi? Ka watieko godo. Wawinj Victor Komanyo. Koro director marwa Bob Wafula, nitiere thum moro miluongo ni Victor Komanyo. Iwacho ni Victor Komanyo. Victor Komanyo. Koro wawe watug ma wantiere godo dong. Sawa, Koso it's okay. miwa mar bas acapella. Acapella mar Victor Komanyo matin. Acapella en niya iwere matis kwamanyo thum moro mwanyalo tugo. Jarabare wuod Atieno ling'ie waya waya luongo ng'ama luoro Victor Komanyo. Ng'iyo to dagi joma dongo makelo maendeleo thurwa. Ng'iyo to dagi joma dongo makelo maendeleo thurwa. Osiepe mabor aweyo nyuma adhiyo nyime gi benga. Osiepe mabor aweyo nyuma adhiyo nyime gi benga. Pero gi kuomi John Juma adendi telo wuod Ngodhe. Pero gi kuomi John Juma adendi telo wuod Ngodhe. Juma wuod Kodera Karabach iti sikul Karachuonyo. Juma wuod Kodera Karabach iti sikul Karachuonyo. Joy thum weri gi minot ok to vina uma. Joy thum weri gi minot ok to vina uma. Maro nyar Kotieno Nyabola apaki katirito Juma. Maro nyar Kotieno Nyabola apaki katirito Juma. Jomo ka Kotieno Nyang'ela otego nyanga piyo. Jomo ka Kotieno Nyang'ela otego nyanga piyo. Jona Gwaria chogo nyinge Joano Moro kane igo. Jona Gwaria chogo nyinge Joano Moro kane igo. Jakwar kilio ni moro yaga Yusufu jok mucho ni thum. Jakwar kilio ni moro yaga Yusufu jok mucho ni thum. Family bongo jakuyugi. Save family bongo jakuyugi. Save tok tomba ya chengi Musa dache. Save tok tomba ya chengi Musa dache. Save James inginia misasa. Save James inginia misasa. Juma yora chien telero mugiwe. Juma yora chien telero mugiwe. Juma yora luoch bulgi jonongiri. Juma yora luoch bulgi jonongiri. Juma rwad lela bulgi musuchie. Juma rwad lela bulgi musuchie. Ja pesa machunye ler juma konyo jobenga. Ja pesa machunye ler juma konyo jobenga. Ukifika kwa hiyo show ya Thundagmore ni raha peke yake. Hizi nitie mar puonjou mar nyisou gima onego uwinji through thum. Kamano. Saturday ka Saturday kosechopo to en ga sherehe kende, sherehe party time. Mount music, Mount style. Yeah. Mora marach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Luonga ni Lynn Ramogi Nyanyakach. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki Land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. Paul, what are you talking about? Come on. Get out of my place. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on Viusasa.com. Just like COVID-19, pneumococcal pneumonia is a potentially serious respiratory disease. Do you know that if you're over 18 years and suffer from certain chronic diseases like diabetes, lung, kidney or heart disease, alcoholism or asthma, you are at risk? Or if you're immunocompromised due to a condition or use of certain medications or smoke cigarettes, you are at risk? Don't wait. Act now and get vaccinated against pneumococcal pneumonia. This message is brought to you by Pfizer. Nyokwara Jwang' machiegni wantiere kae nonro mopogore opogore dhi nyime weche manyien nyaka chopni gimwomo gode kod aore gibiro ni kama intiere kar kacha oyawore machiegni chenro mar mbaka oromo chal mar fwama koro sani bende biro ni achiel kachiel nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar ma okew nyaka Sango sani bende koro wasewinje kacha e yo makare kaka inyo kaka nyaka njera bende odunjre pap ka ahinya iwacho ni mano bende jo karachuonyo kendgi weekend gin gi wendo nyakwara Ramogi Jwang' gintiere kar ka mondo mi wakoni mago mabedo waluwo ni odiochieng' ma kawuono kotenore kod wechego mago manyien ma bende dhi biro ni kacha weche manyien mag migago kawuono chieng' tich abich tarik 14 dwe mar 7 higa mar 2023. Arwakni machiegni bed koda e chenro ni kadhi bedo kaka atayoni achiel kachiel bang' winjo chal mar fwambo wakeloni kacha twak mar mbaka oromo odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Ramogi Jwang' kawuono nitie chenro mopogore opogore ma jatend piny Kenya William Ruto limbe mare Nakuru odiochieng' ma kawuono gik mage migeno kacha odhi timo koromo kanyo sa 6:30 mano mar odiochieng' kawuono odhi bedo kacha ka oyango mano apayano mano wacho ni miluongo kanyo ni Naivasha Njambini Road mantiere Naivasha kar chung' bura ma Naivasha kaeto bende sa 8:30 odhi bedo kacha koyawo Ngea High School mano mantie Maimahiu ma bende yudore Naivasha constituency odiochieng' ma kawuono mano dhi bedo kanyo katimore kapod wan e kaunti ma Nakuru warang'ane kama chielo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua dhi bedo kumoro iwacho ni ASK show Nakuru show ochopo nyakwara Ramogi Jwang' kendo kawuono odhi bedo wendo modhial ka odiochieng' ma kawuono dhi chopo kacha e kaunti ma Nakuru mano dhi bedo kacha katimore Nakuru ASK showground mayudore Nakuru County okwa jofwambo duto mondo mi ochop kacha mondo mi one ni okelo wechego bende achiel kachiel mano kawuok e kaunti ma Nakuru nitie gik mathoth bende mapod nitiere kar ka ang' wayudgi mana ka achiel kachiel ni gin gik mage ma waluwo. Jatend migawo mochung' ne wechego mag arita nyakwara Ramogi Jwang' mano Kithure Kindiki Profesa dhi bedo kawuono ka nitiere Transmara kaunti no ma Narok ma bende ogo tong' kacha kod kaunti no ma Kisii jafwambo marwa nitiere kar kacha ma bende bedo kacha kaluwe e yo moro machiegni ahinya mano Crispin Otieno odhi bedo kanyo kawuono chieng' tich abich ka oromo kod jodito e sekta mar arita mano moting'o iwacho ni county commissioner mantiere kar kanyo kaachiel koda ka jotelo mamoko mantiere e gweng'no kaeto bende odhi wuok mochopi nyaka e tong' mago mantiere kanyo momako Nkararo kod Enoretetet mano bende ka entiere kar kacha kadhi bedo kacha ka girange ni ere kaka inyalo duok kwe e gweng' machalo kamano kama bende osebedo kod chochni e wechego mag arita. Odiochieng'ni ma kawuono ang' wakelo mano bende achiel kachiel ibede kod ng'eyo ni gin gik mage matimore e alworano bende nyakwara Ramogi Jwang'. Kamachielo ma en duolno mochung' ne rango riwruok mag oganda kaachiel koda ka neno ni adieri nitiere kwe e piny Kenya. Odiochieng' ma kawuono wach mantiere ni mago jogo motenore kod mawuok e duolno mano mar National Cohesion and Integration Commission dhi bedo kacha ka twak kod jofwambo sa 5 mano gi nus okinyi ma kawuono mano mar onyango gidhi bedo kacha ka gitwak e wi chenro mag kwe. Iwacho ni chal mar kwe kod mano mar achiel mar oganda chalo nade kochopo nyaka okinyi ma kawuono. Gidhi bedo kacha ka gitwak kod jofwambo mano ka gidhi wuok kanyo ka girango wacho ni state of peace and cohesion in Kenya ma bende dhi bedo kar kanyo ka gintiere orofa mar 18 gidhi bedo kacha Britam Towers mano mantie hapa Elbuore Nairobi mano bende dhi bedo kacha ka waluwo ni e yo moro makare odiochieng'ni ma kawuono. Kamachielo nyakwara Ramogi Jwang' wadhi e wechego mag tuke ma bende wadabedo kanyo ka warango tim mar Kenya koro sani nitiere piem no maluwo ni FIFA World Cup qualifiers ma bende odiochieng' maka manyoro noland draw mare. Iwacho kanyo ni tukegi madhi bedo kacha mago mag qualifiers mago mag CAF dhi bedo kacha ka ibago e pinje mag Afrika ma bende dhi bedo kacha ka manyo timbe madhi bedo kacha ka yuoro e tukegi mag World Cup ma higa mar 2026. Tim mar Kenya koro en achiel kuom timbego ma bende obedo kacha e grup no miluongo ni Group F. E Group F kineno kar kanyo kod Ramogi Jwang' mago ting'o Ivory Coast ma bende nitie kanyo, nitiere nitie Gabon, nitie piny Kenya, nitiere pinyno mar Gambia kaachiel koda pinyno ma Burundi kod Seychelles ma bende nitiere kar kacha ka bedo kacha ka girakore. Nitiere timbe moko ma bende nitiere kacha iwacho ni en group mane madhi bedo mapek ahinya. E group mipenjo kacha ka pek dhi bedo mapek ahinya, onyalo bedo ni en group no mano ma group C. Odhi bedo kanyo ka oting'o kacha tim no mano ma Nigeria, nitiere mano mar South Africa, nitie Benin, nitie Zimbabwe, nitie Rwanda kod Lesotho. Ka group B kanyo koro oting'o Senegal. Senegal waneno kar kanyo nitiere mano mar DR Congo, ka nitie Mauritius, nitiere kata Togo, nitie Sudan, nitie South Sudan. E kinde ma gintiere kar kacha Burkina Faso, Egypt, Guinea Bissau, Sierra Leone, Ethiopia kod Djibouti nie group no mano group A. Ka irango kanyo club no mano kata piny no mano mar Algeria, Guinea nitiere piny no mar Uganda, Mozambique, Botswana kod Somali nitiere kacha e group G. Tuke ma kamagi nyako Ramogi Jwang' kochako wabedo kacha ka waneno gi achiel kachiel ka en geno ni piny Kenya dhi yudo thuolo mar dhi e World Cup. Apenjo kanyo jok moko ni bende nyalore. En geno, po nono dhi chopo kanyo e yo makare. Nyako Ramogi Jwang' mane ma kelo e giko machal mar fwambo moko mathoth bende mwaluwo ni odiochieng' ma kawuono dhi bedo kanyo koting'o nyaka lwenyno mantiere tong' mar piny Kenya kod piny Kenya nitie kaunti ma Kisumu kod kaunti ma Kericho e alwora ma Sondu. Jofwambo mago bedo kata kaluwe odiochieng'ni ma kawuono. Kamachielo bende e kaunti ma Kisumu wadabedo kata ka warango ni koro ka apisas mochung' ne ute twech ma pacho kae kotelne kod jaten awacho jagoro mongirore e migawono mano mar arita to ahinya bad migawo ma ochung' ne ute twech ma pacho ka dhi timo limbe mano e command center mano mar jo jogo mantiere e ute twech kata apisas mag ute twech e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono kendo gidhi pidho yiende. Mano bende wadhi bedo kata ka wakeloni achiel kachiel e chenro ni mar Mbaka Oromo. Waduogo kae kod twak. En twak mbaka ma wadagoyo kodi achiel kachiel. Mbaka Oromo pod nitiere kar ka. Penjo ma openji sani ma bende wabiro go kanyo kod weche manyien ma bende dhi biro ni e chenro mar Mbaka Oromo. Dakika oseromo kanyo 15 tok sa 3 mar okinyi kendo wadakeloni mana twak ka wapenji ni en ng'ama ting'o ga ting' tok ng'anyo koseketh mwandu, ng'ama onego bed ni ting'e. Jomoko wacho ni sirkal, jomoko wacho ni jopiny, jomoko wacho ni jotelo. Iwacho nade? Kik idhi mabor, kete kar ka. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeo nyaka Chisango. Aduogo kae kod twak e Mbaka Oromo. Med neno Ramogi TV. Mamsi ng'ang'o, onge ng'ato ang'ata e kindwa kae maboyie nodhi lemo. Chal ka gima en nodhi kamoro machielo. Emomiyo en kae kowuondowa. Ma ok temo, en chik. Nyako moro amora mabotedo e dala mar Gilni nyaka tiek chike te ma wan godo kae. To chikno en mar diedo agulu. Sani kore ka tugo ochako. Kineno tugo mar adier tibo mor ahinya. Kelane uru aguluno kae piyo piyo. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana dai yako kakuku tu. E Injili Kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiochieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itai kod Roda Nyarkokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Jatelo manobiro kae nyoro, odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni do ng'at maber kaka kaka Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko. Ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama. Kitemane ngoma wake nyinga en Papa Vic wuok tich tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo warom. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Nadwa bedo lawyer. Ka koro piene mininde ok inyal ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Mushene dwa participation iwinjo. Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Mbona wewe wanamgwenya sisi? Onjaore onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yaani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa achiel gi dakika 45 otieno. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre saa aboro odiochieng' nyaka saa apar mana e Ramogi TV. Welcome to Shabikiland. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher Pile pile abo bedo kodi. kod hero ng'ato. Abi abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera ma nigi chuny motegno Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato, to kuma an. to loso chikene owuon. Kiwuoyo gowadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend mehe? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mamani chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, saa ariyo gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaberni be inyalo luonga ni Boy Handsome within and without. Boy Handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the entertainer. Kaka pile nyakora mogejo wawacho ni kete manaka. Ramogi Night, Tich Abich ka Tich Abich, saa 4 otieno. Nyakora Mogajwang' machiegni wantiere kar ka okinyi ma kono ka watwa kendo wadaloso kodi Nyakora Mogajwang' ni kinde ma ng'anyo timore nitiere mwandu mwaneno ka kethore, nitiere gik mathoth mwaneno kacha ka ok chop e yo moro makare. Penjo mwada penjo odiochieng'ni ma kawuono ni gin jok mage mating'o ga ting' machalo kama. Ting' tok ng'anyo en mar ng'awa, en mar ng'a? Okinyi ma kawuono wadabedo kae kodi ka watwa kendo wabede kod ng'eyo ni in kaka Nyakora Mogajwang' sani oganda moko seyo piny owacho kendo giseyo sirkal kuom gino ma giwacho kanyo ni ooyo, gini ok en kare, gima kama onego bed ni itimo e yo machalo nade. Sirkal wacho ni jopiny biro chulogi, jopiny wacho ni sirkal ochulo achula gigo mokethre. In kama intie kanyo iwacho gi e yo machalo nade. Nitiere kethruok mag mwandu ma waseneno e kinde mokadho. Machiegni ne waneno kanyo ka apaya ma Nairobi Expressway e alwora ma Mlolongo, gigo manotimore kacha ponono ne ok omoro oganda mamoko. To gigo manotimore ne gin jong'anyo koso jonjore. Wadwa bedo gi twak achiel kachiel kar ka mondo mi warange ane ni kanyo to koro wadhi e yo machalo nade. Nitie sigana molosnwa ka kod jafwambo wadwa Edwin Okoth, kendo koro sani wawinj ane siganano kapok wachako twak. Mlolongo e kaunti ma Machakos en kama ng'anyo ne otimore kuom thuolo malach e alwora ma Nairobi chieng' tich adek. Oganda mane odonjo e apaya mar Nairobi Expressway ne oketho mwandu ma koro wachore ni nyalo romo siling milion 700. The damage only done on the expressway could be anything up to, for that short period of time, could be anything up to $5 million. And if it reaches that level, in one infrastructure, I'm not talking about the railway, the 4 railway stations. Rageng'e apayano ne owuo ma ok tin ne kilomita 3, kama bende jong'anyo wachore ni ne omuko wang' dede ma okete apayano, maua kaachiel kod moko kuom tesende mag rwako nyamburko. Murkomen wacho ni ok gibi yie mondo gima kamano timre kendo. That the government of Kenya is going to do everything humanly possible to make sure that we bring all the perpetrators to justice. And I want to say that those who are even planning to repeat these acts, they will meet the full force of the law. And we must use this action that happened here yesterday to be an example to everyone who is going to be able to do such a thing in future, that they will not repeat again. They will never try to do this again, because we will make it very painful for them, not just for now, but for the rest of their lives. Odiechieng' mangima, jotije ne ywayo apayano ma pod olor e kind paw ndege ma JKIA kod Mlolongo, kendo wachore ni inyalo yawe bang' jumbe 2. Obila pod oketo arita e apayano, ka chuma mane okethi wachore ni nyalo chopo e lwet jous chumbe moti kata scrap metal dealers. We have spoken to them in all our social media forums, specifically along Mombasa Road. All the dealers, scrap dealers along Mombasa Road, not to engage in buying, in the activity of buying and selling of any metal that was vandalized yesterday or anywhere in the country for that matter. We are not going to encourage that, and as associations, we are working with the Scrap Metal Council to see that anybody who engages in the purchase and the buying and selling of this metal will have his license delisted, and we are going to get him out of the roll call of all the associations. E gwenge ma Kitengela, johala kwano lal bang' monj manotim e kinde mane ng'anyo dhi nyime. Duka mar Eastmart pod kwano lal manoyudore e mwandu manokethi, kod manokwal ka jotije ni kod tich matek mar yweyo dukano mondo ike ne dok e ohala. Ilikuwa mbaya sababu niliweza kuengage polisi mara kadhaa na hata pia walikuwa overwhelmed, to a point hata pande yao pia walikuwa attacked. So somehow for some bit period of time tulikuwa helpless. Right now we have to do an inventory of what we lost. Na hiyo ndio sasa tunaanza sasa kwanza tuondoe labels. After removing the labels Most definitely we'll be going to our inventory so that we can be able to ascertain exact what we lost in the process. Lal ma kamano bende ne oneno ne ohelni mane ok otiyo odiechieng' mangima. Piny owacho medo ramo ni ng'anyo machal kod mane otim chieng' tich adek ok bi dhi nyime ka jokanyo mar riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya bende oramo ni gibiro dhi nyime nyaka piny owacho chik ite ne jopiny. En chal ma medo ketho lwasi mar ohala e seche ma uchumi mar Kenya yulo kendo oganda nyagore gi yuto matin. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro mag joma mane chal mar wach ka mwandu osekethore iwinjo kanyo lal mopogore opogore jo expressway kata kambino ma ochung' kacha ne rango ni chenro mopogore opogore chalo nade mano ka gintiere kanyo e county ni ma Nairobi, Nairobi Expressway nyaka sani lal maromo nade maromo kanyo milion 700 mano ma iwacho awacha kanyo ni ponono kanye kama kwan no nitiere gibedo kwan mawuok kanye wabedo kod twak ma kama odiochieng' ma kawuono antiere kae kod welo josiasa nono joma nono weche mag siasa kaachiel koda ka jolony e weche mag telo mondo mi warangane ni kae to bende koro oganda chomo kama chalo nade. Okinyi ma kawuono wan gi studio ariyo Nairobi kod mano ma Kisumu. Achak gi studio marwa ma Nairobi ka kama adhi chako kae kod welo mantiere godo kachiel kachiel kantiere kae kod MCA ma Kanyadoto mano Mheshimiwa Apopo Lentana oyawre kendo machiegni e Ramogi TV mbaka romo kawuono. Erokamano Cleo. Akawo thuolo makende mar moso oganda wa duto te ni oyawre uru kuma wantiere. Mar ariyo ago mos ne jogo manoyudo lal chieng' mane ng'anyo nitiere Wednesday mokalo gi machielo cha. Kendo kawuono okinyi wayudo ni ikwano ji 14 mowito ngimagi. Nikech apani nitie ng'ama owito ngimane kawuono gokinyi apart koa kuom chandruok mane giyudo chieng' gomo mane nitie nyocha. Achako thuolo makende mar go mos ne anyuola kendo oganda wa makaluo ma Nyakach man gi tulo kindwa gi jo Kalenjin e boda ma Sondu kuom moko moseyudo hinyruok gi ariyo mapani kwan oseyudo owito ngimagi. Kachako apani Article 37 mar Katiba ma Kenya wacho ni oyiene ji ng'anyo. Aya, koro imake gi kanyo mondi. Koro ang' waduogo aduoga koro mondo koro wachak achaka koro dichiel. Sani koro adhi nyime mondo akone anya koro Ramogi Jwang' ni wendo machielo bende mantie go e studio okinyi ma kawuono Wycliffe Nyafwanga jalony e weche mag telo. Ndalo mathoth machiegni Ramogi TV mbaka oromo. Cleo, achak aduogo. Nyakoro Ramogi Ajwang' ago erokamano kuom duoka kendo ka wadhi twak maber e weche mosebedo katimore e weche mag ng'anyo kendo wadhi fuone mondo wayudane kuma pek nitie kuma yot nitie mondo wamany yo maber ne ng'ato ang'ata Kenya ka. Erokamano ahinya. Kendo mano bende dhi kelowa e twak ma wan go kachiel kachiel. Kama chielo bende nyakoro Ramogi Jwang' adhi e studio ma Kisumu wantiere kanyo kod wendo okinyi ma kawuono bende watudre kanyo kod mano MCA mano ma Central Game Brian Midigu. Arwaki ni machiegni ahinya okinyi ma kawuono. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma untie. Nyinga en Silas Madingu, MCA ma Central Game, MCA ma Central Game Ward. Arwaki ni machiegni mana kama intiere kar kanyo. Achak kodi wendo machielo ma tudre kodwa e studio marwa ma Nairobi kar ka en Victor Ogalo ma en jalup jatatije mano ma KEPSA. Gin bende giwacho kanyo nitie lal mathoth ahinya maromo kata bilion 3 ma piny Kenya wito mano ndalo ma ng'anyo dhi nyime. Adieri mar wach ang' bed kanye wan kode kachiel kachiel e studio bende ang' oruriwe kodwa e kinde mabiro. Sani achak kodi Mheshimiwa ma Central Game Silas Madingu. Inyalo mana miyo wane pachi kotenore kod penjo mwapenjo odiochieng' ma kawuono. Kinde malal ineno e ng'anyo mag nitie wechego mag ngima, nitiere mag mwandu. Ng'ama onego bed ni bedo kanyo? Ng'e maber ni ngima to nyalo bedo ni kacha ngima kosedhi ochalo maua olwar kanyo kan oduog kendo e wi yien. To mwandu ma koro iyudo ka kethore apeyni nitie mwandu mikwalo e supermarkets, dukni mopogore opogore e kinde ma oganda dhi e ng'anyo. Ng'ama onego kaw ting' ma kamagi? Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma untie. Mokwongo en wach malit kabisa kendo atimo mos ne jowa ma Nyasaye ok onego bed ni kawo ngimagi to olus ngimagi e kind lwedo marach mar polis. Kaachiel gi mogo ma bende oyudo lich malich ahinya e Sondu kucha. Adwa wacho ni The person monego bed ni kawo responsibility mar gigo te makethore seche ma dhano dhi e ng'anyo kata e yo mamuol en government kendo en police. To niwach ing'eyo mana kaka mheshimiwa ochako ni Article 37 of the Kenyan Constitution miyowa teko mar ng'anyo mamuol kapo ni nitie weche ma wawinjo ni ok onego bed ni timore kaka gitimore no. Japiny ma Nyasaye oketo e piny ka ok nyal bukre ni timo gimoro ka ok one kapo ni ngima dhine maber. Ok wanyal ng'anyo ang'anya ni ji ng'anyo. Omiyo dhano kowuok ni ng'anyo, ng'anyo en yo machielo minyalo nyiso godo sirikal ni gigo matimore ok mori kaka ng'ano monego bed ni winjo maber e piny ma wadake. Omiyo anyalo wacho ni ng'at monego bed ni kawo responsibility en government. Niwach if you see iwacho ni power constitution miyo japiny teko e article chapter 1 of the constitution iwacho ni power rest with the people. Iyudo ni constitution omiyogi teko magi sometimes kaka wan jotelo ma gimiyo thuolo mar mondo mi otagi, gin ginyalo miyowa tekono mar mondo mi wa represent gi. To ka weche tek to koro ineno ka koro gikawo tekono gitimo kendgi. Mano emomiyo ineno kata mana e ng'anyo ma koro timre Kenya sani ne jotendwa moko kaka wabunge nosemi teko mar mondo mi odhi owach gigo machando japiny ma giwuoyogo sirikal mar mondo mi olosi. To nineno ka jogo ne nigi tok teko kendo ne giriembo kamoting'o wajumbe kaka Mheshimiwa Otiende winjruok nokobede. Mano nyiso ni wan jogo ma jo Azimio ne wamiyo sirikal teko mar negotiation mondo mi wawinjre, wachok paro, wane kaka wanyalo wuotho kanyakla kaka oganda mar Kenya. To gi gimiluongo ni tok teko ni emomiyo japiny koro owacho ni sawa, kok inyal winjo jowa mago mane wamiyo teko mar mondo mi owuo kodu, koro kara warom e pap. Omiyo gimoro amora matimre sani, obed ngima ma koro walus, obed property ma kethore, I blame it squarely on the government of the day, nikech gin gi kiburi to gin gi believe ni gin telo chako kodgi to rumo kodgi. Gimok ging'eyo ni okego ne Raila Amolo ma wuod Odinga ni, ing'e maber nosegore ne piny mang'eny. To mondo mi ne kowuok odhi e street onge gima jakom manyo. Jakom en ng'ama Nyasaye osegwedho. To owuok niwach nitie jogo manopango lain e toke kanogeno ni en ma onyalo loko ngimagi. To koro seche moneno ka jogi ok winj maber, to kata en owuon kama entie gino litne. To mano omiyo da bed ni Ruto ng'ama ber, to doluongo Raila mondo mi omiye paro mane Raila nigodo niwach ji mang'eny ema nogone jakom kura mar mondo mi obed president okwalo. Koro adopenje ni to ere ka rieko mane in godo mane inyalo gombo mar mondo mi watigo mondo wakel ngima maber ne jowa. To kinega koro en gi tok teko, omiyo jopiny okawo gini e lwete, to en gima nyalo chakore matin kaka ineno chakore ni to a revolution chakore kama. Omiyo anyalo wacho ne government of the day, gigol kiburi to mondo ging'i ngima mar japiny ma ng'iyogi kaka jogo matayogi e piny ma wadakeni. Erokamano ahinya Silas Madingu ka iwuok e studio marwa ma Kisumu. Kanyo bende waduogo koro e studio marwa ma Nairobi ka mondo mi wayudane paro mamoko ma pod nitiere kar ka. Koni pod an gi welo adek e studio ma Kisumu ma Nairobi ka ma ang' wamedo kologo weche mantiere kar kae. Ng'ama ting'o ting' mapek tok ng'anyo mantiere godo okinyi ma kawuono. Mana ka mane isechako kendo mane ichope kar kacha cha Apopo Lentana, inya kwanya kwanya gi kanyo kendo tilernwa ni ting' mar ng'anyo ni koro lal mag mwandu mwaneno ng'ama onego bed ni ting'ogi to nang'o? Erokamano Cleo, apar mana kaka nawacho, wan gi haki mar ng'anyo kaluwore gi Article 37 mar Katiba ma Kenya mawacho ni oyie ni anybody peaceful and armed mondo protest oter ywakne ne authorities. Baba nowacho ni ora mondo wating' protest mondo water ywakwa ne office of the president e ywak ma jo Kenya ni godo. Achiel kuomgi en Finance Act 2023 mong'awo bech gik moko malo kabisa kendo timo gimoko e tok chik kaka implement the Finance Act bang' ka court osewacho ni obed suspended upon pending hearing mantie court. Kuom magi gik manyalo miyo ji ng'anyo. To ting' mapek mar ng'anyo bedo bond gi ji mang'eny. Achiel kuom gi en sirikal, mar ariyo gin jopiny. Kaka sani wan gi joma osewito ngimagi ji 14, wan gi wendni mapok otiyo since then. Sani wan gi businesses modar Kenya kodhi pinje moko kaka Tanzania, pinje moko kaka Rwanda modar Kenya ka mondo gidhi establish business gi oko nikech gineno ni Kenya kae Ok en at peace. To chutho chutho ng'anyo itimo mondo disrupt business. Ok tim ng'anyo ni mondo gik moko odhi normally. Ng'anyo itimo mondo disrupt business. En business mane kaka itimo chenro mopogore opogore koso mwandu ma ji oketo? Moro amora nyaka ng'anyo en mar disrupting business, en mar protesting gima ineno ka ok tim makare. Koro idwa mondo i protest mondo ng'ama owinjo chande o feel burden mowinjore ang'owa i feel. To en business mag jopiny koso business mar sirikal? Nikech gima nitie kar kae inyalo lero ni mana nyakwar Ramogi nyalo wacho ni ng'anyo ji dhiye mondo mi ochwal ywak margi. To kinde miwacho ni ji dhi kacha mondo mi o disrupt business, en chenro ma sirikal timo koso en ohala ma jok moko ema timo? To kanyo idonjo nade? Sani for example, neno ka nyoro jomoko no to no vandalize expressway. Maka wa criminal activities. To our intelligence ne kono ni mago joma obedo sponsor gi sirikal mondo o portray ng'anyowa kaka violent, kaka destructive. But ng'anyo was basically for a peaceful march to deliver petition marwa ne sirikal. Ne one, the most common thing mano wadwa deliver en about increase in cost mar living. Dak sani beche tek. Mar ariyo, kaka wanyalo constitute ang'owa, reconstitution of the IEBC. Ma apani nyaka sani ineno ka en gi delay, to ineno ka chik be wacho ni en behind the schedule, nikech sani wan gi by elections mok nyal tim nikech IEBC pok obedo ang'owa established. So nwang'anyo mondo wa present our case ne authorities mondo jowinji. Mar ariyo, citizens oyienegi kawo their sovereignty from joma noyie, nikech on 9th of August nwa delegate sovereignty marwa ne ang'owa ne joma oyier MPs, MCAs, president. To waneno ka waorogi e National Assembly to gitime tok chik kaka wadwaro. Koro yienwa mondo wa picket, wa demonstrate mondo wakon-gi ni wan kaka wadwaro kaka jopiny en kama kama kama. To ineno ka police biro sechego makel koko, ba tear gas, kuma ji obed mathis kaka nyoro ni jong'anyo ji obedo kuma othis, ji tugo mpira e pap, e stage, police dhi ba tear gas, ji odhi Kamukunji, police ba tear gas. Idwa ni ji react nang'o? Dong ji bo ringo, ji chako kech, chako tang', mano ema kelo distraction gi koko. Ma koro disrupt business, koro business ni, to ng'iyo business ni uso kuma nitie tear gas, ok diyaw. Nyaka ilor business. Koro the cost barely mar ng'anyo is to present petitions, but sirikal kete mar disrupting business. Ng'ama onego okaw ting' mar chulo gigi mokethore e kinde mag ng'anyo? Iluongo ni iluongo in English, iluongo ni collateral damage. Nikech sirikal wacho ni dhi uti, but kaka gi behave sa ng'anyo, nyocha ji wuok Kibera kadhi nyaka Kamkunji. Ere ng'ano loro chieng'no? Chieng'no ere ng'ano loro? Do ji nodhi ji ne kadho kadho mos luwo Bangathi Road gidhi nyaka chopo Bunyala Road ma gichopo kanyo Kamkunji. Matatu mane mana ng'ato go chieng'no onge. But ka sirikal odonjo chako disrupt ji, ji chako bedo it's obedo gi koko. Mano ema kelo cost. To cost mar ng'anyo basically en all round. Citizens bear cost, government bear cost, ji te bear cost, even business, even our stock exchange also lose a lot of money in the last few days nikech ng'anyo. So the cost en all round. Mok inyal wacho niya sirikal will bear the cost nikech ka koro sani ng'ato tho, will bear the cost. Dong en familia no and into the cost mabedo bona for a long period of time kaka ng'ato tho maja 18 years of age. So apani cost is all round cost bedo borne by everybody. Aya, nyakora Ramogi Jwang' wantiere kar ka. Pod an gi wendo machielo mano Wycliffe Nyafwanga ma bende wadalosogo sani. Isewinje kata e okenge mopogore opogore gigo mantie monego bed ni itimo. In korka kori, jalony e weche mag telo, nitie ka sirkal, nitie jogo magero sirkal tesre. Ng'ama ting'o ting' machalo kama. Iwinjo sani ni mise mar ng'anyo en mano mar rocho kaka itimo chenro ma pile ka pile. Kama ibete kanyo kaka jalony, inya kete e pim machalo nade? Cleo, achako ago erokamano kuom gwelo mane ogwela ka. Pend chik oyiene japiny mar ng'anyo. Matiende ni ku e leadership kata e siasa, gimomiyo ji dhi e yiero en niya, ni ji te wan ka nyaka chiegni milion 53 ok de wabed president. Koro sama ji odhi oyiero cha, joma nigi ratiro mar yiero dhi to yiero ng'at madhi chung' e wigi. To ng'at madhi chung' e wi jopiny ni odhi kowacho niya, an adhi chung' e wi jopiny kadwa timo 1 2 3 4 5. Koro ka jopiny ofwenyo ni ng'ama nigi yiero ok timne kaka gidwaro, to pend chik oyienegi mar ng'anyo. Sani nikech koro midhiero mane owuok e ng'anyo ni, wach koro ochako lokore ni ng'ama koro ting'o mzigo, we walon ng'anyo ni mondo wang'i mzigo. De bed ni ng'anyo ni odhi ma peaceful maonge mzigo, bede ober. Dogo ya gaya ma ji odhi ma peacefully kaka itimo kuonde machalo Amerika ma tear gas onge. Mudhi muketo petition be no ber. Mano no ber. Ng'anyo mikethe biashara mar ji ok en ng'anyo. Mano ratiro ok oyienegi. Chik ok oyiene mondo odhi oketh ng'anyo. Jatend chama mar ODM miluongo ni Edwin Sifuna nyowacho wach moro ma be ne pek nyoro. Nowacho ni sama ne ndalo mane higa 2017 kane ja lup nas ja, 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 gama nokawo presidential candidate ma NASA ma en Raila Amolo Odinga nodhi kane obedo sworn in Uhuru Park. Police nowerego mano komulo ng'ato kata ng'ato achiel. Ng'anyo ne onge, koko ne onge, ne en gima peaceful kane osetim to ji owuok odhi kanye? Ji owuok odhi dala. President ma America moro nondiko bana moro to oketo ofise kowacho kisungu ni the buck stops here. Sirikal ema nigi ratiro mar kelo kwe e piny. Kofwenyo ni the opposition dhi ng'anyo, to penjore ni tang'o miyo opposition ng'anyo? Opposition ng'anyo nikech gin gi shida achiel ariyo adek. To manyo method moro mobedgo gi jogi piny mondo kik ng'anyo timre nade? Kik ng'anyo dhi mbele. To gisuluhisha gini. To ka ng'anyo dhi mbele, to koko dhi owuok. Koro jogi wacho ni en sirikal. Ndalo machon kane watimo polisi e Nairobi ka kane dhi e yiero gavana ma Nairobi machon mane iluongo ni Mike Sonko nowacho maler e ang'enga ni ndalo mane ODM ne dhi e ng'anyo kane en e sirikal ne gikawo gari to ne gi sponsor gari ne ging'iewo gi ng'ama nochung' ne permanent secretary ma ndalo cha mane oluongo nying ng'ato kato gimanyo jomoko to giprint negi lewni mag ang'owa mag ODM. Gigi osewachore atiro. Koro sama ji osedhi ong'anyo ma shida osewuok, koro sirikal cha ema chik oyiene mar timo gima iluongo ni investigation. Mi nyiswa ni ng'anyo nodhi e chik noyie. Yes. Ng'ato nomuko railways ma kanyo, ng'ato nomuko SGR. Ma ne en ng'a? Ok ichak iwuog ni sirikal ibi chak iwacho ni chama mar ODM kata ng'ane nodhi motimo timo nikech ibiro penji ni evidence ni kanye. Koro en gik monego bed ni itimo gi ratiro. Ng'at moyud noketho gir oganda en ni kabe titere kanye? Itere e court. Ok i criticize ng'anyo nikech pen chik otimore nade? Oyiego. To kiwuok awuoka miting'o dhogi to in e ker ma Kenya kata in e ng'at ma is responsible miwacho niya ni ng'ani notimo makosa tidhi penji ni to kaw ng'ani nikech ng'anyo ne wadhiye on behalf of pend chik donge koro chak iti gi chikno mondo iwach ni chik oyienu mondo ing'any from A to Z to ne kalo koro bi ne ni itimo gima kama to evidence wan go kigole mano ji biro dok e ng'anyo mano koro iluongo ni mano koro iluongo ni ID mano e kaka onego tim but the reality ma Kenya ka en ni kiwe ji odhi e ng'anyo nyaka ang' iketgi gi ji. To mano e kuma nitiere Eh, bende penjo mantie. Mano e kuma koro iwuoye. Eh, iwacho kanyo ni en mana mwandu mokethni ma koro irango. Eh, To mwandu bende ere kaka inyalo geng' mwandu mondo kik kethre? Kaka inyalo geng' mwandu mondo kik kethre en ni kaka ne ji odhi e ng'anyo sani ni donge mwandu nokethore. Sirikal nigi ratiro mar kawo polis gi DCI gi investigation to gimany ng'ato ang'ata manoketho mwandu to gimak ng'ano to gitere e court to bed charged ni niketho mwandu nikech kaka jatend jasiasa MC osewacho ni be nitiere fununu moro ni sirikal nobedo nokawo jomoko time nade osponsor. How do we prove this? En sirikal obedo ng'ama ber to ti gi ratiro gi chik momiye mondo gimany gitim investigation koseket to wafwenyo ni ng'ani idhi penji ni in ng'ama nonyisi ni nikech sama ne joka duogo ng'anyo ne gitiyo gi language mar peaceful. Kamano. Mano komachielo ma bende ang' waduogo bang' ka asewinjo paro mantie mag jolony ma bende wan go e studio kawuono. Kiwacho ni en peaceful kata mar kwe. En mar kwe to what extent? Ochopo kama chalo nade mondo mi owach ni en ng'anyo mar kwe ma ok nyal kelo kethruok mag mwandu mopogore opogore. Owendo machielo ma bende osedonjo kar ka mano Victor Ogalo. Wadwaro ni mondo orwake e studio to sani we wadhi e studio ma Kisumu mano bende ka wantiere kar kanyo wadhi ir Mheshimiwa Silas Madingu. Ote medo mana donjo kar ka to penjo mantiere meko masani waneno ka imako jotelo mopogore opogore ka itudogi kod ng'anyo mabende noneno kethruok mag mwandu mopogore opogore. Ratiro nitiere kar kanye? Magi jok monego bed ni chulo gigo mokethore e kinde ng'anyo koso nyalo bedo ni sirkal ka otiyo kod obila mondo mi oduok weche mag ng'anyo gi piny waneno ka mwandu mathoth bende kethore e kinde ma imako jotelo ma kamagi en ang'o mantiere e wiye kanyo in isenene e yo machalo nade kaka achiel kuom jotelo kaunti ma Siaya ne nitiere ng'anyo po nono un bende idhi binu koso isendiko dhogi kumoro ka tudi kod ng'anyo ma chieng' tich adek Silas. Erokamano ka nyikwa Ramogi Ajwang'. Gima wacho ni seche ma koro obila koro dhi kuom jotelo ni wacho ni jotelo ema ne ni opango weche mag ng'anyo. Gin gik matimore mang'eny. To kendo mano e gima bende medo keto ng'anyo bedo ma very, very intense. Mana kaka jalony owacho, ing'eyo ni sirikal en sirikal ma bade lach. Wan gi DCIs, wan gi other police officers manyalo timo investigations mondo mi ong'e the real jok matimo timbe mag njore seche ma ng'anyo nitie. To nwach iyudo ni jatelo kowuok ni mondo mi ong'any gi joge, gimomiyo jatelo bedo kanyo en ni mondo mi otelnegi mondo gino odhi kulingana gi chik miwacho mamiyowa teko mar ng'anyo mamuol. To e iye kanyo bende ibiro yudo mana kaka ne iwacho ni nitie jok ma bende koro ioro machalo goons mabiro mar mondo mi oketh chenro marwa mar ng'anyo in target of the leaders. Because the moment ma goons odonjo ei jogo mane ng'anyo mamuol, be gitimo achiel ariyo adek kata gikwalo supermarket kaka koro iwachono, kata gigoyo jomoko, kata giyudho simbe ji, tibiro wach ni organizers mag ng'anyogo ema koro nyaka koro bed responsible. But mano en e gima kisungu luongo ni witch hunt. To niwach iwinjo ka jalony owacho ni king'iyo ndalo machon ne kane wadhi ng'anyo to bang'e to Sonko nowacho ni ne nitie kaka ndalogo ne ginyalo ga kelo jomoko to gimiyo nyaka tishade ma girwako magwa mag party. Koro ka gidonjo e iye kanyo to gichako ng'anyo tiwuoro, iparo kata ni gin jo ODM ema seche moko koro timo timbe mag njore. To kane owacho mano ne ok wawinjo kata nomake motere, niwach ma ing'e ni iwacho ni en confession. If you confess you possess. To kane owacho mano ok nwawinje kata court manoterie mheshimiwa no ka iwacho ni mondo mi koro owach ni to ne gipango ga gik aila gi ng'a. Mano nyiso ni gik aila go gin gik matimore adier, to jogo mane ong'eyo ni gin ema ne gin organizers mane timo mago noluor ni inyalo luong nying gi. Omiyo kata mana sani ng'anyo manotimre Siaya notimre maber kabisa. To ng'anyo kethore seche ma koro polis ochako bayo japiny gi tear gas. Niwach ka ji ng'anyo ipenjo ni agenda mar ng'anyo maduong' en ang'o? En ngima ni malo. Agenda mar ng'anyo maduong' en ni ji dwaro haki gi, gidwaro ni anytime ma giwuok ni gidhi go ombulu to jogo ma giyiero ema mondo mi omi teko manyalo tayogi. Tiyudo ni seche ma gigo ombulu to joggi ma gihero emimayo. To seche mimayogi to imayo ng'ato to kendo ngima mane giparo ni seche moko in ming'e kinyalo time maber kendo idhi ichak iketho. Koro iyudo ni jopiny bedo very angry. To awacho ni nawinjo ka mheshimiwa moro ma Siaya County naneno charges moko ka oseketnegi kanyo MCA ma North Sakwa kiwacho ni ng'anyo manyocha otimre Bondo ok notimre maber koro imanye. Ting'e ni mago kaning'iyo response mane wuok kata e social media kata kuom johera magwa ma koro wuok ng'anyo en ne giwacho ni in the event nomak jatelo ailano to gidhi nyaka ka police station mondo gi make sure ni gigole. Nyiso ni gini kaka gimedo time witch hunt kaka gimedo kelo gi target leaders e kaka jopiny bende medo kecho. Anyalo kwayo kama, ma en gima nyaka koro watimuru. Onge japiny mawuok ni dhi ng'anyo nohero. The government, the idea of ticketing, king'iye, ne ni mondo mi the government can now listen to the silent majority. Ji matin, minority madhi ga represent wa as leaders gin joma tin. To niwach wan mwamiyo gi teko kaka koro miwa teko mondo wa represent jowa. An kaka Silas Madingo MCA ma Central Game, oyiera gombulu mana machopo 1000 kata mana 10 gi wiye. Koro iyudo ni jok moling', anyalo wuoyo on behalf, lakini jok moling', the silent majority, seche ma koro weche tek ma gineno ni ng'ano mane gioro ok winji, to giwuok oko. Koro aneno ni mondo mi government of the day, this rotten government manokwalo kuch Raila ni, waneno ni mondo mi giwuog oko, mondo mi gi face the leaders, mondo mi gibed piny, because leaders go gi represent the interest of jopiny, rather than facing ni gidwa wuok ni gidwaro face the silent majority, because facing the silent majority will never work. En gima at the end of it all ibro yudo ni kaka idwa bet kodgi piny mondo mi iwuo kodgi it's impossible. And therefore an anyalo wacho ni the more ma gitemo target leaders, the more ma gitemo keto goons mondo otim achiel ariyo adek mondo ng'anyo onen marach, wan onge kaka wanyalo wuok dwa ng'anyo ni bech mogo ni malo tikelonwa tear gas. Ok en gima ber ahinya. Kendo ok wanyal gombo ni wawuok nwa ng'anyo ni ngima oidho. Nyaka mama mboga manogo kura ni UDA na aneno ka baki di bach Kisumo nyiso ni ng'anyo masani ni Ok en ng'anyo mar johera manogocho ni Azimio kende. Gin nyaka jogo manowuondi e sirikal ma koro ineno koro wantie ni. Ne ging'eyo ni sirikal ni en mar mama mboga gi boda boda. Sani jo boda boda kwa ng'anyo to gin ema gitelo to iluwe gi mama mboga koro eka jogo mane bende ogo kura ne Raila bende luwe. Nyisi ni ng'anyo ni en gima oriwo bed ni koro the government of the day must sit down and listen to the plea of jopiny. Kik gikawe akawa ni en ng'anyo ni on Wednesday ji ng'anyo ga. Ah ah. Gibiro kawe kamano to mwishowe odhi bedo wach malich ahinya. Make gi kanyo weche mag ma ng'anyo bende e kaunti ma Siaya bende waduogo mondo mi ang' warang ane e yo moro makare ni gigo mane otimore kar kacha. Nitie ji adek, joma nong'anyo, sirkal kod jogo machulo osuru. Ng'ama onego bed ni ting'o ting' mano mag kethruok mag mwandu e kinde ng'anyo. Nasingo ni kanyo wadhi bedo kanyo kod jalup jata tije mano ka KEPSA ma bende ochung' kacha ne rango kata ka gin kembego bende mag mag ji giwegi. Iwacho kanyo mago jogo ma ponono noyudo lal bende e kindegi mag ng'anyo. To kata kamano e nonro margi e kinde ma ng'anyogi osebedo katimore e pacho kae, mano bag kanyo kod riwruok kata mar siasa, kweth siasa maketho sirkal tesre mano mar Azimio. Nyaka sani gisebedo kacha ka gilalo omenda maromo nade? Bilion 3 odiochieng' kodiochieng'. Nonro ni mar KEPSA tiende nang'o? Antiere kae kod Victor Ogalo. Mano Victor Kogalo. Oyawre kendo machiegni, Ramogi TV mbaka oromo kawuono ka wantiere kodi kar ka. To itemo mana range ng'ama nigi ting' mar neno ni mwandu ma okethre e kinde mag ng'anyo oyud ratiro maggi kata ng'ama ting'o ting'no duto mano mar ng'anyo. Nitie ji adek kanyo, inyalo mana konowa sirkal, jong'anyo kaachiel koda ka jochul osuru. Erokamano ahinya. Amor kuom rwaka kaendi, adeko matin. To asewinjo twak kaka dhi mbele. Awinjo kipenjo ni ting' en mar ng'a. Mokwongo adwa naler ni sirikal onge gi gima iluongo ni pesa. Onge government moro amora man gi pesa miwacho ni ma account mar sirikal. Sirikal nigi taxpayers money. Pesa ma sirikal tiyo godo en mar josol osuru. Yore ariyo ma sirikal bedo godo gi pesa en osuru ma in gi wan wachulo, en loan ma sirikal nyalo holo. Kendo constitution owacho ni loan ma sirikal dhi holo on behalf of jachul osuru nyaka bed mana mar development. Ok inyal dhi holo loan ni idwa chulo ji salary. Koro sirikal onge pesa. Pesa en mar jopiny. Koro ng'ama ting'o ting' ni endi en in gi an machulo osuru. Nikech awinjo ka Murkomen wacho ni no oneno ka lal mar manotimore SGR kacha, not SGR, Expressway. Expressway ne okete ni en dola milion 5 milion 5 damage manotimore Expressway kaka nonene. Koro milion 5 mar dola kidhi ti godo ni itimo godo iloso godo itimo godo repair to mano pesi an wan machulo osuru e kama sirikal dhi gole pesano. Koro ting' en mar japiny, ok ni mar sirikal. Sirikal onge pesa. Yes. Mar ariyo, nitiere ng'anyo mopogore opogore. Ji nyalo ng'anyo ni gi boycott mwandu moko, ok ging'iepi. Inyalo ng'anyo e newspaper, e gazette, kindiko pachi. Unyalo ng'anyo ni ok udhi tich, ubed abeda, mano ng'anyo. Ji bende nyalo ng'anyo ni gigeng'o yo. Sana sana kuom ranyisi ka jopith man gi manyiedho chak, chak beche ni piny to gineno ni onge tiende uso. Ginyalo ng'anyo ni gidhi gipuko chak e ndara. Mano ng'anyo. Ng'anyo opogore opogore kendo nitiere ng'anyo mar riot. Ineno gik matimore France. Gibe ging'anyo to kendo giweng'o, giwang'o ute, iluongo ni ghasia. Mago ng'anyo te. To gimomiyo ji ng'anyo bende nitie. Ng'anyo nochakore last year, tok yiero, macha ne en mar omawa, otimo ang'owa. Ng'anyo masani endi koro en mar... Koro ing'e ni ochalo gima oluorore to sababu ng'eny. Mokwongo last year ne en mar yiero. Sani koro en mar ngima ni malo. Next time to mane opposition. Mane opposition, the strong opposition mane winjo jatelo wacho ni wadwa ni mondo jo Azimio umiwa opposition motegno. Ema koro entie go sani. Ema entiere godo sani niendi. My opposition mano kwayo motegno cha. Koro to ji nyalo ng'anyo, ji ng'anyo kuonde te, ok kata kuonde mane Azimio oyudo ombulu mang'eny kende. Maendi en mar ngima mamalo. Counties 20 oboke manyoro nondiki kanyo. Yeah. To king'iyo counties gi, ok gin motenore kuom Azimio kende. Ji nyalo ng'anyo e yore mopogore opogore. To jatelo moluongo ji e ng'anyo onge gi control ni ang' nochiw security mag joge mang'anyo ni mondo kik ng'ow relu jogi kik mano tij sirikal koro. Gija ne timore kanyo wang' dede menyo kamaendi obedo streamed live. Security mwachulo pesa bende nena anena gik madhi mbele to giweyo mondo odhi mbele. Ang'o momiyo? Ting'ni en mar ng'a kodi? Medi. Ndalo moko chon nadak Mathare. To ng'anyo ka polis ok omulo to ber. To jopiny bong'e ni polis rikruok negi polis e mit ng'anyo. Koro inene e yo mar ng'anyo ka odwaro gima kisungu luongo ni wisdom. Nikech ja opposition samoro amora minyiso polis ni ang' wadwa ng'any, kiny wadhi ng'anyo kiny, ang'o mi notify the police? Minyisgi nyaka route. Ka piny ma chik pend chik tiyo to ji ng'anyo ka koracham polis nitie, korachich polis ni nitie. Manyiso ni police provide security sa timo ang'owa sama ing'anyo. Koro kaka ifwenyo ni joma ng'anyo gi ng'ani dhi kwalo supermarket kacha to gimako ma gitimo nade? Gidhigo to giwe ng'anyo dhi kanye? Ng'anyo dhi mbele. Kichung' chien tiba tear gas to ji spread. Ami example maneno manyo manokalo cha. Ne watimo project moro kato dhi Kayole B Center kacha. Koro watimo observation. Ng'anyo wuok ka Babu Owino wuok awuoka mayot. Tineno ka vijana moko bedo B Center rita mondo koko muoch. Kaka polis oba tear gas ne pap. Ne gidonjo e duka moro kaneno gi wang'a ka magi muko ma gikwalo pikipiki ma gidhigo. Kane ng'anyo ma ng'anyo ma chik sama ne jopiny opposition owacho ni wadhi ng'anyo, chik oyie ma wadhi bang'owa. Wadhi luwo yo mane? Wadhi luwo Uhuru Highway, wadonjo gi Parliament Road, kama kama. Tiketo polis kanyo mondo mi geng'owa security. Koro polis king'iyo America, polis wuotho gi jong'anyo koni gi koni. Masani ni maka ka polis itiyo go mondo mi otam gi donjo. Polis timo gati mondo koro weche mag ulaghai mag kuo, ka ng'ato okwalo sim ng'ato, tingiso polis babane okwalo sim, but en itimo nade? Idhigo to joka dhi ng'anyo tikawo petition. Timiyo ng'ama ne miyo. Ng'ato ng'ato dok kanye? Ng'ato ng'ato dok dala. Samoro amora ma tear gas owuok ni pap. Now, koro ker ma Kenya kata sirikal matiyo ema bedo gi ma kisungu luongo ni wisdom. Aseng'isi ni wawacho gima iluongo ni ideal. The reality en ni sama ji odhi ong'anyo, ka polis oba tear gas to muoch. Sama ng'anyo ochakore, waneno ka baba nowuok jatend tije ma ja ODM, former prime minister, kane giwuok Kawangware. Donge ineno ka gicha nowuok awuoka gi peaceful moro ma gidonjo Kawangware ma gitemo wuok kata kene gidhi gidonjo Ngong Road. Tulo wuok. Koro from policy wa wabiro wacho policy nang'isi kane wan ka chieng' cha kane wan gi Sharon wabiro duogo kendo. As long as sirikal ma Kenya odagi luwo pend chik. Samoro amora ma tulo wuok, the backstop kanyo kaka nang'isi Oval Office. Aya. Erokamano ahinya. Ng'e ni sani weche thoth ang' aduogo kuomi Apopo Lentana mondo mi ilernwa in korka kori nochalo e yo machalo nade. Mano wakawo yueyo masani kaeto bende ang' waduogo warange. Victor ka wacho kanyo ni bilion 3 odiochieng' kodiochieng'. Tiende nang'o? Mano urango buore Nairobi kende. Tiende ang'o miyo oganda dwaro ga mana donjo e chuny boma ma Nairobi kinde ma ng'anyo timore. Ji ok tere oko. Ji odhi ong'anye kata yo Zambezi ka gintie Nairobi ka. Giwuok gichome yo Kiambu, ji odhiye kata yo Thika Road, ji ochom kata gwenge ma opogore opogore. En ang'o miyo chuny boma ma Nairobi ka ema ji te donje? Mago kod penjo mathoth wantiere godo bang' yueyo makawo sani. Kik idhi mabor, antiere kae kod welo duto mondo mi penjo ma intiere godo bende oduoki. Okang' mar ariyo ni bende wadhi e counties mopogore opogore, wabiro kanyo mondo mi wago mbaka ni kodi. Koro kik idhi mabor, med neno chenro mar Mbaka Oromo e Ramogi TV. machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni ng'enya the entertainer. Kaka pile nyaka Ramogi wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's way you talk. It makes sense. Wetin I for do? Wetin I for do? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on Viusasa.com or dial *487*3#. Adwa nakwayi ni ya johera mar wuora ni mondo iket wenda mar Nyasaye ma janyalo nitie. Kidiyo *860 *416# Par niya, Ramogi TV e od jowende duto. Aya, machiegni nyaka Ramogi Jwang' wantiere kar kae. Koro sani mondo mi wakoni ni gin gik mage matimore wasekawo yueyo masani kendo twak pod nitie gik mathoth ahinya matimore tiwacho magi kotenore kod wechegi mago mag ng'anyo kaachiel koda ka ting' tok kethruok mag mwandu mabiro kata koda ng'anyo mopogore opogore ma ineno. Ere kaka inyalo geng'gi kata ka koro gisetimore, ng'ama onego bed ni kawo ting'ni? Antiere kuomi Apopo Lentana, nitie thuolo ma ka oganda oyudo mar dhi e ng'anyo, mwandu go kaka wasewacho kacha mwandu kethore kendo oganda yudo lal ma opogore opogore. Mokwongo wapenjre kacha ni ng'anyo ni mondo mi obed mamuol, lal mag mwandu kik bi en mane? Iwinjo kanyo gima Wycliffe Nyafwango owacho. Obila itiyogo e yo machalo nade? Obila itiyogo e pinje mamoko mondo mi orit jong'anyo e pacho ka. Be mano e gima waneno? To kindego duto, jomage manyalo bedo ni iseyo? Sirikal, jong'anyo koso jochul osuru? Nitie jok moko dhi e ng'anyo no kata gin gichulo osuru. Iwinjo ka Murkomen owacho ni milion 700 cha jochul osuru gi ema nyaka koro chul kendo gin e jok madhi bedo kacha ka ing'ado. En gimoro manyalo bedo malit ne ng'ato kowacho ni an ok abedo kacha e kinde mane ng'anyo ni dhi mbele to wadhi neno ka wadhi chule. Kata kiwacho ni jochul osuru dhi chule, idhi chule e yo machalo nade? Wanyalo neno rates mag expressway ka medore. Kiwacho ni kiwuok Westlands michopo airport JKIA ichuli kacha siling eluf adi? Ichuli kanyo siling ichulo kanyo siling 360. Kata ka en siling 300 kiwuok JKIA nyaka ichop kacha. Inyalo time e yo machalo nade ka giwacho ni kanye kaka koro gidani mondo mi gichok osuru? Adwa temo pogo cost and responsibility in levels moko. Nitiere financial cost mar ng'anyo mabiro bang' ka koro gik mokethore iloso. Nitiere corporate cost ma ketho nying Kenya, nying piny, ni piny nyinge kethore. Mano corporate cost, iluongo ni reputational cost, damage, jobiashara koro. Mano be cost mono on its own, nikech koro wawito employment, wawito opportunities. Alafu nitie political cost. And political cost mana ka nosewacho, the responsibility stops at the office of the president. Kaka en ng'ama nigi office no sani, emomiyo samoro inyalo wacho ni Uhuru notimo makosa, but Uhuru notimo gima riek. Kineno ka gimoko dhi marach kono baba, bi joma ng'anyo gi, bi anena mondo awinj ane gima owacho manyalo kelo ang'owa mondo koro piny odhi mbele. Apani over time wase improve. Ng'anyo ma 207 apani kanunene the cost, corporate cost gi financial cost was so high. To ji nodhi wito ngima ji madhi 1,300, ji moko madhi 1 million obedo displaced. So the cost was very high. So cost bedo born at different levels. But sama onya chuno, nochun Raila gi Kibaki mondo nyuomre gi thuon. Luongo ni Grand Coalition Government. 2017 bende Uhuru noneno ni ang'o momiyo baba nigi dispute e Obolo nokoni baba bi ane walos gima ang'owa kelo koko. Baba nok nitie sirikal but Uhuru Kenyatta noluonge mondo mi owinj ang'owa gigo manowacho mondo minimize cost mar dispute madhi sani ni. Sani e ineno ka pod jog UDA president, deputy gi leadership nyone gi chiwo a very strong statement ni ok gibedo piny ma giwuo, but jo KEPSA jo KAM wacho ni next week ko ng'anyo chako dhi mbele, the cost dhi medre from 3 billion to maybe 3.5 4 billion. Government lose tax sama gini onge nikech police wa sani e anyana wacho ni police osetemo. King'iyo chon 1990s kaka police ne go ji gi kaka piny olokore sani 2000 nyaka sani chike obiro manyien 2010 constitution, nitiere some level of restraint minyalo ni sani e ji 13 ema wacho ni osomo gi bunde de sabasaba ma 1990. Sani do wacho something to do with ji 200 dosenegi sani e. Koro there's been level of restraint, but sirikal sani nyaka bed piny gi the protesters ma sani they are lucky ni they have a leader in it, Raila Odinga. Imagine ka onge leadership e protest ni idhi wuok ng'awa. They should seize the chance sani e giluong leadership mar joma protest mondo giwach ni en ang'o mudwa mondo atim, en ang'o e Finance Act, en ang'o e IEBC, en ang'o midwa mondo oyaw server mar election matimore chien mondo mi wavert the loss, nikech the loss ultimately gikone odhi hinyo jo Kenya nikech wadhi bedo a failed state. Makoro sani iseneno ka in fact gima adwa medo, this thing, obsession with dollar, kata Murkomen maja Marakwet, they discuss expressway bills in dollars. Dollar sani osea from sani ose nyoro kende no from 137 to 141. Mano is 4 bob, 4 bob. Kimedo 4 bob times 5 million en pesa di? 20. 20 million. Mano mana ma Murkomen wacho ni 20 million owuok because of reputation, businesses okethore world over, wacho ni ah, Kenya rach oketho ohala, the shilling value ne dok piny. Koro mano is the biggest loss to obiro ne wananchi nikech odhi affect cost of production, cost of purchase, and the value of the shilling dhi dok piny. So the overall cost, and keeping overall cost mar demonstration obiro ne all Kenyans, to political responsibility dhi ne sirikal ma UDA. E gigi duto iwacho ni twak ma be nitie kar kanyo ma bende imulo kar kanyo, gigi makelo ng'anyo gigo osetem to kuom gigo ma osenere kata wasebedo kata kwaluwogi achiel kachiel apopo gin ng'anyo matimore tok twak tore. Twak mane nitiere e kind Azimio kod Kenya Kwanza ne otore nang'o? Ne ok giwinjore e weche mage mamiyo koro gik ma kamagi bende chopo kar ka? Nyalo bedo ni dwaro mar Azimio chopo kare nikech kiwacho kanyo ni osuru ok choki e kinde ma ng'anyo dhi mbele, nyalo bedo ni maka achiel kuom gik mane giwacho ni oyo we wang'any chulo osuru, we wang'any e wi gima chalo kama. Nyalo bedo ni mane gik mane gidwaro to sani nyalo bedo morgi ni adieri osuru mane expressway chaero koro jok machopo Mlolongo kacha nyalo miyo koro ok gichopi choko doko piny, jok ma yawo ohala town giloro kinde ma ng'anyo dhi mbele, onge jok mamiyo county kata omenda mana mapiyo. Kaeto penjono bende adabane mheshimiwa ma Central Game Silas Madingu mondo mi oduoke. Mokwongo gima jo wacho expressway ka en exaggeration. Expressway tiyo kata sani, otiyo from Olongo. Ne mana iluongo nang'o, flower vases ema nogo oko from the median mandara gigore piny oseywegi sani tiyo. Koro geragera iluongo nang'o, Wames chande cost million 700. Onyalo koso. Eh? Onyalo koso. Ng'ena ana wuoyo kaka Gimi tender. An agero expressway. Na an engineer expressway. Koro ang'e expressway no in and out from Kunye ka en pap nyaka chop malo. Mokethore Mlolongo no kare koro inyalo konyo akora mondo ijwang' nochalo nade. En a flower vases. Ma is less than less than 2 kilometers. Plus gochiel piny. Gi the exaggeration. Ere kaka inyadhi dakika 30 tisewacho ni gini cost million 5 USD in terms of repairs. To nyaka itim snagging ming'e ni mage ma wa quantify cameras gin 30. Camera obedo damaged in only one toll station. Kwani cameras gimiyo ji lunch ma nya bedo million 500 no. Kosigolo fuel. Mago are iluongo nang'o? Exaggeration to bring cowboy contractors or to some few repairs to chul. To sirkal debed gi nikech ng'ama wuok en jatend migawo mochung' ne weche go mag wuoth. Yes. Do wach weche machalo kama gin nang'o? En ber mane modhi yudo e wiye? Kata ine sirkal, mano bende Victor. Kata ine sirkal onge monopoly mar rieko. Ogocho ni kwere minister to immediately you are clever. Nyalo bedo ni ponono en picha moda chiwo oko ni ng'anyo ne rach moloyo. Yes. Aya. Achiwo gima kanyo matin. Ing'e ni kokwal bank to wach ni jokuoge obiro kwalo bank to okwal million 100. To branch manager ni mane bank mokwal ni nyalo dhi kawo million 200 mamoko mondo koro ka idhi kwan pesa molal tiwacho ni million 300 molal kwa kwano pesa. To nikech opportunity ma jokuoge obiro kwalo go million 100 omiyo gi opportunity mar timo ang'owa e gima timore kende. Ere kaka no estimate ni en dollar million e wuotho mana dakika 30 kanyo to yeah. Tiende ni nitie gino miyo gi opportunity ma contractor moko idwa kel mondo dhi chul that amount. Ong'edo en ka nene ka nene ka. Anene ka. En en ndara. Magi odhi. Yuecho ni en million 500 ma yuecho. Aya, nakora mogajwa penjo makama mana wacho ni bende waoro kanyo ne county ma Siaya mano East Game wantie kachiel kachiel ang' wadhi nyime kod twak sama wantie kar ka. Silas Madingu, nitie penjo ma pod donjo kar ka. Ing'e gi e yo machalo nade un kaka jogo bende ma koro nitiere e paw siasa gik ma kamagi timore konwa in kaka mibete kanyo inene yo machalo nade nitie jong'anyo isewacho kanyo nitie jong'anyo kata jogo manochano ng'anyo mano e county ma Siaya ma bende oseyudo kacha luong kata gwel makende ir obila mano mantie kanyo e county ma Siaya. Nyaka sani wapenjre penjo ka ni sirkal de wacha wacha ni oyo walalo omenda mathoth kamae kaluwore kod ng'anyo. En picha machalo nade mane ineno e kinde mane iwinjo ka jatend migawo mochung' ne wechego mag wuoth Kipchumba Murkomen ne loso kuom omenda manolal kata kethruok mag mwandu manotimore tok ng'anyo ma chieng' tich adek? Erokamano. Gima nawacho ni this shows the level of insincerity e current government. Nwach iwinjo mana kaka mheshimiwa wache no. Iyudo ka jogi koro are taking advantage. Every opportunity magiyudo en mar kwelo. To nwach in kata king'iyo kata mana the damage manotimore, ok inyal wacho ni gicha en 500 million. To mano nyiso ni these people are not even being sincere with themselves. Emomiyo nawacho ni kapo ni jotelo nyalo bedo sincere, especially this government. Mano mino ka Raila Amolo ma wuod Odinga ni e wang' donje street ka koro okecho kabisa. To nwach kapo ni wan gi sirikal mamedonwa tax, to en sirikal ma bende opportunity moro matin ma gimoro otimre matin giyudo kama koro gidwa kwele. Ere kaka diang' iwach ni expressway kama ne okethre cha en worth 500 million. Dakika matin no, who did that quantification? Mondo giwachi ni this is the farm manotimonwa ma to mae gima ne owuok to mae value mane wayudo. You see, that is very that's a lie. Emomiyo ne wawacho ni as long as the government is not going to be sincere, ne ok gidhi bedo ni gin jogo mawacho adiera ne jopiny. To jopiny pod biro mana kecho. En mae emomiyo nawacho ni sani nyaka koro jotelo wuo. Nyaka koro jotelo wuo. Kapo ni jotelo kuwuoyo, to kawuoye jotelo awuoye ni Ruto nyaka koro many president ma marwa Raila Amolo Odinga mondo min wach ng'e gima Amolo neno. Kapo nobet Ruto ok nyal neno kata naka ni State House. And that is why I'm saying ni gima nyaka watimuru en ni ng'anyo biro mana dhi mbele ni State House. And that is why I'm saying ni gima nyaka watimuru en ni ng'anyo biro mana dhi mbele. So as long as ni these people ok dwa face the real situation on the ground. The real situation en ni ngima ni malo to taxation bende jogi keto. Sani koro iwinjo ka jotelo chung' to wacho ni ng'anyo no ok botimore. To ka giwacho ni ng'anyo ok botimore to ma gimobedo inscribed e constitution ma Kenya article 37 nyiso ni en gima kata mana parliament ok nyal golo. Jopiny ema nokete kanyo tinyalo mana gole gi referendum. To jopiny manokete kanyo ema koro exercise. Wawacho ni sirikal mok nyal kata mana respect constitution. Niwach kata mana William Ruto ma koro president ma sani ni. Gima dinotimo kaka jatelo ma koro sani tiyo kaka president marwa, dino manya Amolo to penje ni to constitution matiyogo ni, an mokwongo nok asirega. Niwach Ruto nok osiroga constitution mineno koro gitiyogo ni. Constitution ni en constitution mar ma jakom ema nokelo kane gikelo nyaka weche mag devolution. To Ruto nogono. Ruto no kosiro this constitution. So here comes a situation ma a president ma is serving a country is serving under constitution ma en owuon ok believe in. That means they won't respect it. And therefore mondo mi respect nyaka koro invite the founders of this constitution manyalo nyise ber momiyo ne gisire. At that point kapo ni jogi nyalo nyise ni mae nwasiro ma nwach ma be nwaketo ka nwach ka. Koro ipuonje ka nyathi. Asto kore ka obro chako respect vipengele miwache this constitution. Failure to which gibro violate. To en opportunity moyudre ibro winjo ka koro giwacho ni kanyo giyudo mana opportunity mikwele. To jopiny nyaka koro wuog oko mondo mi ochung' behind Raila. Niwach gima jakom timo ni en gima kok watimo to onge ng'ama bro time. Nyaka wa make sure ni wa teach our leaders, especially those in the authority, mondo mi respect the constitution. Niwach ka wan gi country mok respect constitution, to I'm telling you the truth ni we are going for a wrong direction. An anyalo mana wacho ni kata obedo ni gik moko kethore, the government must now swallow their pride. Pride gi ok bro deyogi ka gi swallow. And sometimes you just swallow your pride and talk as leaders mondo mi wayud solution for a betterment of all of us, because Jakom is commanding more than half of this nation. And therefore gimoyiego en gima kata wan jogo maluwe wadhi yiego. To ka osewacho ni maber kaka nowacho ni constitution ni ber emwa follow. To ka Ruto ne pod doubt wach constitution ni to nochako kelo constitution machielo ma koro gigolo nyaka weche mag ng'anyogo to jopiny mondo gine ka jopiny puodho. Niwach mae Amolo nokele ne jopiny be jopiny opuodho. So in this one an awacho ni sirikal mok respect constitution will still find it rough from jopiny. Erokamano ahinya Mheshimiwa Silas Madingu, ilere e yo makare kendo koro sani kama wantiere kar ka wan ka achiel kachiel. Awacho ni penjo ka medo donjo ang' wakaw thuolo mondo mi wasomgi achiel kachiel, to sani ok wakaw ote, ang' wabi ka mondo wapenj ane Mheshimiwa Wycliffe. Wycliffe Nyafwanga, iwinjo kanyo dwaro mar ng'ato ka ng'ato donjo kanye e chuny boma ma Nairobi. Wasewinjo jotelo ka loso. Owinjo kanyo ka David Ndino loso, owacho kanyo ni oyo ok wadhi ng'anyo uno ok dhi buogowa kendo wadhi kode mana mbele kaka nochane. Jogi duto wuoyo mana motegno ka giwacho ni gini ok en gino ma warwako. Owacho ni un to ng'anyuru ang'anya, kata kamano onge gino ma dhi bedo kacha mopogore. To oganda dwa donjo iye kacha. Nwawinjo kanyo gima ne seneta ma Nandi bende owacho, Cherargei. Koduogo wacho kanyo ni gima dhi nyime sani en gino manya bedo kanyo kiwacho nade, en economic sabotage. Gima timore sani osuru ok chokre, gik moko bende ok timre e boma maduong' mano ma Nairobi. En ang'o manyalo bedo ni timore? En ang'o miyo oganda geto mana boma ni ma Nairobi? Koso nyalo bedo ni kae kama ji te ka wuoyo, jok mane New York wacho mana ni Nairobi, gin ok gine bombe mamoko, Nairobi ne ma ka irange. Ka weche okethore ka, tiende nang'o? Ing'e ni kiwuotho e Kenya ka iwuok oko, tiwacho ni a Kenya to giwinj maler, tiwacho ni a Nairobi to giyudo piyo kabisa. But nomako dhoga. Nairobi nigi teko moloyo Kenya as a country nikech ka ng'ato book flight ni idwa dhi kanye Kenya, flight ne ndiko mana Nairobi Kenya. Gimomiyo idwa nodonje city center ka, mae CBD, Central Business District. En e spine kata en emochung' matek ne economy ma Kenya ka. Koro ing'e ni sama ng'ato dwa donjo, ineno ni kidonjo e CBD to ikwamo uchumi kata irocho weche mag ohala madhi mbele CBD. To koro mano chalo gima succeed e weche mag ng'anyo. Gik ma josiasa wacho te, an mako dhoga. President ma Amerka te nigi kamoro iluongo ni Camp David ma gilose ga kwe ma Middle East. Ka Nixon gini winjo koluongo kata president ma Egypt Sadat gini kane ji odhi go kucho, to iyudo ka president ma Amerka ema miyo ji chae kisomo history. Telo, teko mineno mar telo is delegated. Ka ker ma Kenya kama sani owe ker, ma ibedo ker, ma otiegruok kode, security mane kata privilege ma en go ka, macha is positional. To miye gi jopiny. Kosemiyi gi jopiny, tiwacho ni jopiny momiyagi, atinegi nang'o? Adwa explain mano maler. Gima wasenuoyo wachako wacho ni gimoro amora matimore sani timore e pend chik. Chik oyie. Koro samoro amora ma chik oseyie, ng'ama ibiro kaw matere e kot onge. Miwinjo ka nomak kia nomako Paranya, kia nodhi Gemo omak ng'a. Gin agina iluongo ni humbi humbi milewo go wi ji, ibuogo go ji mondo kik ichak idhi e ng'a? Idhi e ng'anyo. Ng'anyo ma jatend ODM ma Raila oketo Kenya ka, Ruto, ker masani miluongo ni Ruto, biro go chonge piny mane owachi ni baba idwa nang'o. The question en niya, how long? Kisesomo history mar Raila maler kabisa ming'eye, the question midhi penje ni how long? Joma oluoro ker onego okete piny mong'ise ni baba, ng'atni noyware gi Moi, ma Moi owe telo, modonjo Kibaki, ma Kibaki wang'eyo gima otimore 2007, modhi odonjo e gima iluongo ni Uhuru Muigai Kenyatta, ma Kenyatta otimone handshake. Ker masani koro kata wawache policy issues ni niya, political policy, kigoro graph, bosa fail ga, be Jakom osa fail ga kadwaro wechene moko, ok obi fail. Nyisuru ker ng'ama nyalo winje nikech ang'eyo jok mawinje ng'eny. Okaw to obed gi Jakom, to penj Jakom idwaro ang'o. Sani Jakom owacho niya, ing'anyo because of the cost of living. Kepsa nodhi ir ker, notero recommendation ndalo mane itimo wach mar finance bill. Ng'ata ng'ata mang'eyo ni watimo tracking gi nikech an a consultant e policy. Ng'ata ng'ata manodhi ker e parliamentary nini, commission cha nowacho ni gini ok ber ne jopiny. Koro ka ok ber ne jopiny, on whose behalf mano timene? An nabedo e mesa moro gi joma sirikal, joma loso policy, to wawacho ni koro sani waweuru siasa donge. Koro sani wawacho ni ok adwa go siasa, ok adwa go gini. Miya policy moro, kata imiya sample ni gini ober notime kucho. Kata biro miyi mara nikech sama ne jo German gero Mathare ne antie, ne watimo research no. Sama ne timo Kibera ne wantie. Magi e policy iyudo ka onge. Koro sama chest thumping ni nitie, to jopiny ema dhi ywak. Gibiro donjo CBD. Nikech ne wan e bura moro tich tich adek. Chieng' ng'anyo ne un e bura. Ne wan e bura moro. Gi jago moro ma e ginene, ma e constituency mar jalup ker Gachagua. To onyisa maler niya, adwa ni som koro political environment. Nyisa ne ni wuotho mane jalup ker osiko wuotho nowuotho gweng' cha, otimo bugi karang'o? Nikech piny liet koro. Koro mok gir Azimio, en ni wan gi joma iluongo ni King Oluor, ng'ama nyisa ni the king is naked onge. Ma koro ok wach mar Azimio. Iyudo ka ng'ato ni Nyeri to ok odwar Raila, donge? Wawach ni ok odwar Raila. But the cost of living ni kanye? Ni malo. Koro sama ji dhi e ng'anyo, ok odhi e ng'anyo purposively ni adhi e ng'anyo mondo Raila okaw telo. En tend Raila ok maybe ok ochuno. Lakini oriwore gi jo Kenya mondo othich wach mar tax mondo the cost of living otimre nade? Odhi piny, which is the way forward. Wawache kaka kawuono tarik adi? Kawuono tarik 14. Sirikand Kenya Kwanza biro luongo jo Kenya gi Jakom ma gibed piny mayud solution. Ang'o momiyo ne meeting chon okethore mane itimo cha? Nikech kisomo kiluwe nikech wadwa ni waluwe ga mondo mi kitimo analysis koro kibed biased. Joma nowuok e Azimio wacho niya, agenda number 1 momiyo ne wan e committee ni en ni IEBC composition ne atimre nade? Ne rach. Makero wacho ni by the way, agenda mar IEBC ni is number 1 mondo wa constitute IEBC afresh. Ji nie commission ji wuoyo to IEBC to tiyo. Commission amiwi ji wacho ni oyier marach ka. Tiyo. Koro iyudo ni good faith onge. And without the good faith, sincerity, weri gi wach mar ndi nondiko kapok ondiko ma. Nosewacho ni there is what we call in English political economy. Political economy ni opogore gi social economy. Nikech political economy mar an ang'owa? Social economy. Ka the political stability mar country ok nyal bedo guaranteed ni kwene ka, to affect the other element of economy. Idhi time next week, kata time wigi cha. To ka dumbe aboro ni fi, to ji dhi bedo piny ma ji nowuo, ma gik midwarogi. No. Samwa dhi cha, bing'e ni economy is worsening. Baba owacho ni dola en 140, nowuok 139 to 141. Akeno wile kanye an na wilo moro nyoro but Jamia Mosque 143 ok 2 43 an na wilo mara 140 43 kochopo achopa 2000 tikwiri ni ok idwa kawe. Koro ema iwinjo ka chikgi rach nikech kidwaro ne watimo training mag peace gi Mandera. Ing'e ni kikalo Mandera tidhi kumoro Belet Hawa mano e Somalia. Mano ing'e ni kawe 50,000 kengo mar dola. To Kenya kata ing'e ni ok inyal kawo dola 4,000. Nikech economy odhi piny, koro regulator ka be koro gigi miwacho ni hapana, the cost of living is going high. Ker. What do we do with the cost of living? Kaw tax ni kete kanye? Ji obed together as a country mondo wayud way forward. Without that, onge yo maber. Erokamano ahinya. Twagni notore, Victor, kendo ka itemo range, nitie gik mathoth ahinya mantiere kar ka. E nonro maru wacho kanyo ni bilion 3 miyuto kanyo odiochieng' kodiochieng' ka gino dhi nyime mano mar ng'anyo. Ponono ni kamubete, en lal mawuok e sectors machalo nade? Ponono kaluwore kod nonro magu mabende osebedo kanyo kaka jogo mantiere kanyo e private sector. Okay, lal niendi owuok tieng' mopogore opogore. Ka biashara olor, ka ji oloro ohendnigi, kata mana industrial area kuma manufacturers nitiere maloso mwandu, kolor mano en lal mokwongo ne wuon mwandu. Lal mar ariyo en mar ng'ama ok odhi tich. Nikech jok matiyo industrial area mang'eny gidhi pile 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 ka giwuotho. To samoro ichulogi every week. En ratiro mar wuon ohala ni ka ng'anyo dhi mbele diriyo e wik achiel. To wuon ohala ni endi nyalo wacho ni itiyo ndalo 3 e juma kata itiyo ndalo 4 e juma. Mano ema dhi chuli. Koro ibende msachi dok piny. Sama msachi dok piny kata mana tax bende dok piny. Koro johala kirango lal mar dukni molor mokethi jok moko dhi tich iketo together nikech Nairobi ipenjo gimomiyo gigi timore mana Nairobi to apani olero maber. Nairobi mae kama mae heartbeat mar Kenya. Kata kirango ni to uchumi mar Kenya chalo nade tirange from the capital. Kirango ni investment climate mar Kenya chalo nade irange from the capital. To capital kendi contribute 27% kuom e dero mar Kenya. 27% ilose Nairobi kaendi. Kuonde modong' te ema koro chiwo 63% to 27 iloso ka. Ma kidwaro ng'anyo to ok inyal dhi ng'anyo Naivasha, ok inyal dhi ng'anyo Kajiado. Onge mano gimomiyo githurore gimanyo yore te mondo mi gine gichop e chuny boma. Mae kama king'anyo to winjore. CNN biro mako piyo. President moro ma Amerika ne openje to bong'eyo kuma Nairobi nitie to owacho ni Kenya e capital mar Nairobi. Koro Nairobi ong'ere ma samoro ohingo kata Kenya. Aya, erokamano ahinya. Wacho ni e kinde mantie sani Apopo Lentana bende ang' wayudo thuolo mondo mi ikaw ote 2-3 mondo mi ang' wayud ne thuolo bende mag duoko penjo mag jonenowa kamoro amora ma gintiere. Gimedo donjo, medoro gi SMS oyawe en 2 3 6 0 0. Wayudo ne ote mago modonjo kanyo madonjo e Facebook mar Ramogi TV kaachiel koda ka mamoko. Aya, wantiere ote ma wadasomo. Peter Obonyo Ariepa wacho ni mar Migori kethruok mag mwandu sirkal ema ong'eyo, emomiyo gigoyo kwan-gi gi mwandu okethore. Wacho ni maromo kamae, jong'anyo ok keth mwandu ji, jong'anyo bende ok ting' rombe ji kata baro yiend ng'ato. Peter, iketo ng'a? Chomri achoma kode tir tiwache ng'ama ida lose. Amano yo wacho ni medo osuru ne jopiny kendo wacho ni ng'anyo owinjore orum kabisa. ka ok nyal time e yo mar kwe. Ketho expressway ne en wich kuot maduong' sana. Gima otero pinywa kasara mondo mi oger. Erokamano Haman Oyo. Ote machielo Boniface Odoyo ma Adoyo mawacho kanyo ni Kithure Kindiki onego oting' osigo no. Owacho ni osache onego ng'adi dwe ka dwe mondo ochul godo kethruoge go. Erokamano ahinya. Owacho ni osara bende onego bed ni ng'ado. Jotend migepe gi nong'ado osechegi e kinde ma korona nobiro, mano kinde machon ka ok sirkal mar Ruto. John Gombi wacho ni sirkand Kenya kwanza ne wacho ni leakages te gin magikelo. Wacho ni to ka ok giyawo pachgi to podi wan wabiro ng'anyo nyaka otieno. Erokamano ahinya. Ote machielo mar Florence Anyango wacho kanyo ni sirkal ema owinjo rit mwandu jopiny. Ok nego jong'anyo. Erokamano ahinya Florence. Ote mogik Christian Dollars Kitoto wacho ni sirkal gi jopiny ema onego kaw ting' makamano. Ng'eni weche thoth ahinya kama gintiere kar ka. Apopo Lentana iwinjo mago joneno paro mantiere kar ka. Adwa wacho wach mano ka janeno mowacho kanyo ni ketho expressway en gima rach kabisa. Kendo en wich kuot. En wich kuot. Adwa kelie sasa mondo ne propaganda in politics. In fact, ndalo lweny propaganda en e war. Mondo joko ne ni ng'ane ng'ama rach. Aketh ni ng'ane. Expressway anya koni. Exaggeration mar cost no is just the smoke screen. But joma nodhi momuke kada wuondi sirikal ong'eyo maber joma nodhi momuke. Koro iwacho nang'owa ni jong'anyo ka gi jo destroying property gidhi gituro Eastmart to nyocha neno gi ng'ato wacho ka ne gidhi ma gikwalo rombe ma police ok interfere. Da police mantie Mlolongo to onge weya ma ji muk ginene kilomita 2 baso gibiro ka bang' sa gibiro go lisas ginego ji 4 nikech ne ginego ji bang' ka gi disperse gi dak ne giwe dak ne prevent gi from ketho. Koro propaganda ema sani sirikal temo fight on. Ma kaka opposition sani wan wary of propaganda kendo wang'e gi in advance. Ka gibiro wang'e ni mae gima gidwa ang'owa gidwa timo. Babunde mondo ng'ato giwacho ni ya ginie kelo deaths. Koro an gima kwayo sirikal gikang down from the ivory tower iluongo ni ibedo e got lor piny iluongo ni Sakayo lor piny iwuog e ng'owa idho yien moro lor piny mondo ibed piny mondo uwuo wuoyo no. Why do we wait for August? Mana kaka Kuria ne owacho nwait mondo wawuo August ka economy ka dola osedhi 160 gari mane ng'iewo milion 1 2017 sani en 1.7 million sani so shoot by 70% of the cost nikech dollar gi taxes ma jogi medo. What is the obsession gi taxing gi expenditure mar 3.7 e odi ka in gi siling 10,000 ang'o ma idwa go budget mar 18,000 ting'o 10,000 we can live within your your means mondo we tama mar manyo pesa mang'eny idwa timo ang'owa to gik mitimo dongruok mang'eny ting'eni onge. So an akwayo sirikal kendo joma luoro Uhuru Kenyatta, I mean President Ruto giluoro aluora, but the buck stops with himself. Ng'acho ng'ama ofuwo ahinya pacha ng'ama osomo zoology ong'eyo kaka lee dak owuo kuma entie no obed piny owach ni nyathiwa ka kama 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 dhi marach wabed piny walos. Ineno Raila mane gidhi gi Uhuru Kenyatta 2017 ne giluongo gimoro ni Building Bridges Initiative. Ne gibedo piny ji ariyo. Ok ne gioro jomoko aparo odhi owuo kokwa mondo oduognegi. Jogo kaka wuoyo nyowinjo ka jogo wacho ni sasa ma Sifuna owacho point moro chairman gocho ne Duale okwa ng'ane wacho kamae waduok nang'o kik duoki. Koro stalemate ma iluongo ni bipartisan cha collapse. Koro sani nyaka Ruto himself bi piny makon baba ni baba gima kech mana kaka mheshimiwa Magemo wacho. Wan sani politics be onge common sense. En gima party wacho malo kucho nde kila mtu ana implement hapa chini. Wan ka wacho ni pod gini rach. Oracha racha kata mana black obo wacho ni white. Oracha racha. To sa wacho ber. Chieng' no obedo maber immediately. Kendo ka wacho ni Ruto ber kawuono, emergency stampede ma wacho Ruto maber. Mane kama nitie siasa. Ok onge reasoning ni kani o ni other reason hapana. Baba nigi organic supporters. Joma support bure kaka wan. Sasa bono kwacho ni gini ber. Ruto ler. Ruto ler. Ibono stampede madhi ka Ruto kwa kuom joluo ni ng'ani ng'a ber. Ng'ani joma ji ma ketho nyinge. Iwinja. Ko sani nyaka come down wach niya an aseneno ka piny chalo. En a leader, is the leader, is the more take the overall political cost and mare. Because sasa ma jotimore people everybody you know ka ji wacho ni we want to go there. What is the state house? Kanye kuma odak. Mondo ji odhi owuo kode kata chiche ka baba wacho ni wadhi kelo nang'o petition e state house. Mondo mi omiye wawinj ni mae gima wacho en point 1 IBC, point 2 cost of living, point 3 and tax. Then wabedo gi solution to this problem. Otherwise sanie next week Wednesday gokinyi mang'ich wan e ndara. Ka baba olando kendo ni en Thursday ochako dhi Thursday wan e ndara Thursday. Nyaka Sakayo olor piny e yien ma bi piny ji wuo. Mak paro no gi kanyo. Koro sani nyakoro moke joma nitiere kar ka wan ka kod welo kendo gigolo paro mopogore opogore. Imbe miwa pachi SMS line oyaw. To sani wadhi ane kaunti ma Mombasa. Ka waduogo wadhi e kaunti ma Kisumu mondo mi wawinj ane gino matimore kar kacha nyaka sani. Adatura kod jafwambo wadwa Joe Jaoko ka en e kaunti ma Mombasa. Joe Jaoko oyawre Mombasa ochiewo e yo machalo nade to nyaka sani ng'ur en mane? Bagno network. Kenya nzima wapende wasipende, wakisema watuue wataua. Joe Jaoko kinyalo winja koro sani achiel kachiel inyalo konowa ni ng'uro kinyi ma kawuono to en mane, ywak mane mantiere kanyo e kaunti mano ma Mombasa. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. Kuma kama antiere ni antiere kamoro ni Kisimani, mano e od bura ma Nyali Mombasa, kuma ayude moko kuom jodak kaendi bende adwa mani awinj ane to giwacho nang'o kaluwore gi garama kata hasara manotimore kaluwore gi ng'anyo. En ng'a monego bed ni ting'o garama kata en ng'a ma koro onego bed ni chulo gigo manokethore e kinde ng'anyo ni. Awuo gi moko kuomgi kaendi awinj ni to pachgi en mane. Machiegni chak gi nyingi tinyisa ni kaluwore gi ng'anyo mane waneno, iparo ni ng'ama onego bed ni kawo ting' mar chulo gigo manokethore? An nyinga iluongo ni Crispin Ouko, an ajadak ma Nyali Bombolulu kae. Koro garama no ng'ama onego bed ni kawe en serikal nikech en motiyo gi fujo mang'eny. Ogo raia ka raia odhi maandamano kadwaro haki margi mondo mi gipigania haki, tiyudo ka sirikal donjo gi goji. Moko onego winjre ni gigo ji, onego bed ni ji maandamano e yo moro mokwe kaka nyiche gi maandamano cha. Koro sirikal onego bed ni chulo garama go te, gigo nie wiye. Wan ok wanyal chulo ni gimedonwa osuru kila saa. Kila saa to wahinyore, ok wanyal yie. Koro maandamano, jaduong' koluongo maandamano, jo Mombasa wawuoguru te wadhi ure barabara. Kik wabembeleza jogi nikech jogi dwa tiyo kodwa gagoko machon mok wanyal. Wabiro maandamana to wabiro dhi mbele, waluongo warito jaduong' ogol order kaka nowacho ni Wednesday no to wadhi e barabara wate. Erokamano jo Jaoko. Tupate mwingine hapa. Tunazungumzia suala la maandamano na hasara iliyofanyika. Je, kwa mtazamo wako unahisi nani inafaa awe anagharamika ama kulipia zile hasara? Anza kwa jina. Kwa majina mimi naitwa Huseni. Na hii gharama inatakikana iangukie kwa huu Ruto. Kwa nini nimemgushia vitu vingi sana? Mwanzo mimi naongea na uchungu, nipe maiki. Mimi nina uchungu, sikiza mwanzo kitu cha kwanza, usio mimi nakuangalia wewe Ruto mwanzo Ruto. Wewe mpo kura na kizazi cha Kibaki. Nielezee unaona ni nani nafaa gharamia kulipa? Gharamia ni Ruto, hamna mtu mwingine mwanangu. Wakati sisi cheki, sisi tuumia. Unajua mimi nina watoto mwanangu, alafu unajua mimi nataka kuwafundisha, alafu unajua sasa ukiangalia mwanangu unga mpanda kushinda simiti. Simiti mpanda kushinda sukari. Sukari mpanda kushinda hiyo chumvi. Kondoms mpanda, malaya sasa wanajiuza. Ukiangalia maidadi ya wanaume wanachukuliwa na malaya. Kwa sababu ukiangalia bottom up imekuwa sio bottom up. Mafuta ni 100, 200, 300, unajua hapo hujafika lita hapo. Hapo unajua hujakula. Unajua acha mzaa wewe Ruto wewe. Mruto acha mzaa Ruto. Sisi tuko Mombasa tuyakianzisha. Asante, asante. Wacha tupate mwingine hapa. Nieleze, tumeona uharibifu umefanyika katika maeneo tofauti. Hisia zako ni zipi? Nani nafaa agharamie zile ule uharibifu? Mimi kwa majina ni Onyango. Mimi nasema kuwa gharama ya ile iliharibiwa jana expressway, hiyo ni barabara yenye inafaa gharamiwa na serikali. Katika kila contract kuna ile pesa inabaki. Ile ni gharama ya contract kuweka mpaka miezi 6 maintenance. So ukiharibiwa saa hii ni ile hali inavyoendelea hapa nchini. Hapa nchini gharama yote inafanyika kwa maandamano, hiyo iko kwa serikali. Serikali ingezuia maandamano, ifanye kila kitu iwe sawa, mwananchi aridhike, hakuna kitu kimoja kitaharibiwa. Lakini Mr. President, where you are, I'm telling you, please make sure that our constructions are made well and make sure that our country is safe. We don't want people to be injured. Those people who are in the hospital, make sure they are in their life space where they can make their own life better. Please, Mr. President. Tupate mwingine hapa, tuelezee tuwe kwa mtazamo wako, unahisi nini inafaa kufanyika? An iluonga ni Kasaya, an e mercenary Kisimani ka, sawa. Koro an adwaro mondo wach maandamano, kaka gik manokethore weche maandamano, Ruto emonego mondo ochul gigo. Kas wach ndara wane, kata ka en Monday, wadhi maandamano Monday no, Monday gi Tuesday gi Wednesday, wadwaro mondo wadhi ka ndara ni ber, wadwaro wadhi maandamano ka ndara ni ber. Erokamano. Mchina to ndara ni Mchina biro ka week ka week loso ndara, to ka koth chwe achweya kama to ndara okethore. Koro wadwaro mondo ndara ma Mombasa olos. Kas wadhi maandamano kama kawaida. Okay. Nieleze hisia zako, nani inafaa agharamie hasara hii? Okay. Uone kwamba tukisema kwamba ni serikali bado wewe kama mlipa ushuru ndio bado utagharamika zaidi? Okay, mimi kwa majina naitwa Mangidi. Mimi ni mfanyikazi wa mechanical hapa mtaani Mombasa, Kisimani hapa. Shida yetu ni kwamba lazima serikali igharamie hiyo gharama ambayo imeharibika. Ni jukumu yao kama serikali wafanye kile kitu ambacho kinafaa kama serikali kukifanya, kwa sababu hiyo collection ya tax ambayo wana collect, wamepandisha ushuru, kila kitu wameongeza juu. Hiyo pesa ambayo wameongeza wanapeleka wapi? Sasa tunataka katika uharibifu ambao wamefanya, hiyo pesa ambao kwenye wameipeleka, whether wamepeleka kwa manyumba yao ama peleka kwa mafamilia zao, watoe hiyo pesa watengeneze barabara nayo, na wahakikishe kwamba wameteremsha maisha imekuwa chini, kwa sababu hakuna vinyi ambavyo wakati mkihitaji kura mnakuja kwa mwananchi, mnalilia wananchi akupatie kura. Ukienda kwa ofisi unaenda uteremsha matumbo, tumbo kubwa kubwa. Mlikuwa vikonde, lakini sasa hii mmekuwa na matumbo kama gunia. Msituletee mambo yenu kabisa nyinyi. Kama rais wewe tunakuambia leo hii, tafadhali fanya ile kitu ambayo tumekuweka, kwa sababu sisi ndio tuko na uwezo, tumekuweka pale mahali tumekuweka, na pia tuko na uwezo vile vile wa kukuteremsha kwenye huko tukuweke chini. Kiongozi wengine ni hao viongozi wetu wa pwani, mmekuwa watu waoga sana. Kwa nini hamwezi kujitoa, mshike mkono mwananchi wa kawaida? Wakati ulikuja kwa mwananchi, ulikuja ukamlilia. Wakati umepata nafasi umeenda huko, umejipoteza ama umejisahau kabisa. Kitu unaangalia maisha yako, unaangalia familia yako, utaki kujua mtoto maskini anakaa vipi, anakula vipi, anakunywa nini, analipa nyumba. Watu wameshindwa hata kulipa nyumba. Watu wameshindwa kufanya kabisa kila kitu, hata kusomesha watoto, watu wameshindwa kusomesha watoto. Tafadhali, ukiwa kiongozi wewe hapa Coast, ukiwa wewe mwanzo Mohamed Ali na kutaja wewe. Wewe umetoka ukiwa ukisema wewe ni Jopevu. Ile mambo ulikuwa unafanya wakati ulikuwa mwanahabari hujawaifanya. Sasa hii umeingia kwa serikali, unatetea serikali, unatetea serikali. Wewe usituchezee, tuko na wewe mwisho wa siku wewe. Tupate wa mwisho. Tumeona jana tuliona viongozi serikalini wakisema kwamba viongozi wanaofanya maandamano haya ama wanaoanzisha maandamano haya ndio watatakiwa kugharamia. Je, wewe unahisi vipi? Kwa kweli kwa majina nafahamika kama John, mimi ni mkazi wa hapa. Maandamano tutafanya, na Ruto ndo anasababisha tunafanya maandamano. Tumechoka, unga tunanunua shilingi 500, hata simiti iko chini kidogo. Na jana alikuwa kule Tarakaniti anatuambia atasaidia wakulima. Wakulima sisi tunaumia sasa hii. Na alituambia 100 bob unga. Sasa hii amekaa kwa ofisi za 1 year. Sasa hii sisi tumechoka na tunakutoa wewe bwana Ruto wewe. Asante sana. Wayudu ng'ato mogik tiek natika gi wachna ni to piny owacho koni onego be ipenji paro ni ng'ama onego bed ni chulo garama mar ng'anyo mosebedo katimore. Nwaneno ka jotend piny wacho ni sani endi jotelo matelo ne andamano ema onego bed ni kawo ting' mar hasara mayudore. In iparo nang'o? Okay, gimokwongo nyinga ni John Omondorwa. Awuok e eneo mar Kisimani ka. Kaluwore gi maandamano madhi nyime gi sani, maandamano dhi nyime nikech ngima tek. To ok odhi nyime nikech leader moro amora, to odhi nyime nikech ngima ema tek. Koro kapo nitie gik moko manokethi, gik moko okethi nikech seche ma ji timo maandamano, Ji timo maandamano nikech ngima mar piny tek. To polise donjore gi joma timo maandamano. Mano miyo gik moko iketho. Ok keth gik moko nikech wan wahero. To kaluwore ni koro mondo ochul gik ma jo maandamano ketho, sirikal ema onego ochul gik ma jo maandamano ketho nikech gin ma gidonjore gi jo piny seche ma jo piny ng'anyo. Mano e wach. Wacho ni sirikal ok ine ka pod ushuru di pod dhi duogo mana iri ka nikech sirikal to dhi koni pesa ma sirikal en mana ushuru mar japiny. Ok ine ka pod in madhi hinyori kaka japiny. Olo ahinyra matin kaka japiny kuom ushuru ma idhi ma dhi golo mondo ochul gik moko. Olo ahinyra matin to mondo ang'any mondo oduok ushuru piny, oket ngima maber mondo japiny oyud yot kuom sani nikech piny tek sani e. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mago mana moko kuom jodak mantiere e kaunti ma Mombasa kaendi, wantiere kamoro gi Kisimani ka gitemo chiwo ywakgi e wi ng'anyo mosebedo ka dhi nyime. Gikoni ok gimor kopo ni inyalo wach ni gin ema gichulo ushuru ka gin giwegi gidwaro ni piny owacho ema kaw ting' mar chulo ushuru kata chulo gigo mosekethore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wewe utaenda nyumbani wewe. Mimi na Wacho ni Aki Ruto wewe. George Aoko, erokamano ahinya. Kendo ero kawo microphone, rido kode, idhi tie kode. Iwacho ni kama itie kanyo, chok pache, winje ywak mare, owuo kod jatende, jatend piny Kenya William Ruto. Kendo owacho kanyo ni mano ote mare ne William Ruto. Mano pach jopiny e kaunti ma Mombasa. Iwacho ni ka in jatelo mawinjo ground, mane ground, mane gima ground wacho. Koro sani wadhi e ground machielo Kisumu, mondo mi atudra kod mheshimiwa ma Central Game Silas Madingu. Ada yudo wach mari mogik. Iwinjo pach jopiny kaka gintiere kar kanyo. Jotelo iseyo mondo mi okaw ting' mar ng'anyo, to ahinya telo mantiere e sirkal sani. Meda mano gi wach mari mogik. Bwo dakika achiel mondo mi watiek chenro okinyi ma kono kowuok e studio mar Kisumu okinyi ma kawuono. Inyalo mana kawo thuoloni mondo mi ichiw wach mari mogik bende. Silas. Wach mar erokamano, wach mara mogik adwa wacho kama. Kiwinjo gima japiny wacho, sana sana Mombasa ineno ka en gimobiro ka wanene achiel kachiel. Osiepna ok wan maber. Sana sana kiwuoyo kata gi mheshimiwa Apopo Lentana, mano Apopo wuod KU. Ibiro winjo ni wan jogo mantie ground, especially MCAs mantie gweng', kaka koro an MCA ma gweng' ma Central Game. Pain mineno japiny winjo no, kaka ineno wache e TV no, kamano e kaka gibiro to giwache kuonde ma wantie. Omiyo kata wan Ruto miwa tich matek sana gi jogo ma nomiyowa teko mar mondo mi watagi. Niwach seche ma gibiro to gibiro gi chandruok ma kata in iwuon ing'iyo ni to koro ikonyo nang'o. Adwa wacho kamae, kapo ni Ruto en ng'ama lamo Nyasaye adier kaka owacho ga ni en oware, sani awinjo nopakre ni nowadgi Yesu matin. To penjre gimomiyo en odhero to Raila to pod otegno kaka chalo no. Gimomiyo Raila otegno en ni nitie gimoro ma okego ne anigo kanyo ma pok Nyasaye otieko kode singo. Koro Ruto adodhi ir Raila to penje ni osiepa an to koro rabede e wi gini to ata aneno mana ka dhero to in to aneno ka kendo jopiny oheri to pod aneno ka bende itegno. Kimiya rieko, rieko ma Ruto dhi tayo godo piny en rieko modhi yudo kuom Raila Odinga. To niwach ma ok tende. Ing'e ni kikawo gima ok mari to nyaka bagi. Seche mikawo nyathi nitemo ni mondo mi ipidh nyathi mok mari to ineno ochalo story mar muma mane Solomon wuod Daudi oyudo ka nyathi moro tho to moro ngima to minegi duto kwe ni mago nyithindgi. Kane openjo wuon nyathi, nyako mama mane ok min nyathi nowacho ni nyathino pognigi apoga diere ng'ato ng'ato dhigo. To min nyathi nowinjo lit bowacho ni a ka tek to afadhali ikaw nyathini idhi ipidhi. Koro Solomon nong'iyo riekono to owacho ni mama mawacho ni afadhali akaw nyathi adhi apidhi nyalo bedo ni manyiso nyawadgi no kaw nyathini nyalo bedo ni en e min nyathini. Gimomiyo Raila Odinga noyie ni katek niwach Ruto ne ko oyie kata yani kineno kaka lweny ne gore bang' election en ng'ama noyie timo gimoro amora nyaka wuondo mama mboga ni sirikal ni dhi bedo margi, nyaka wuondo jo boda boda ni gin ma gidhi bedo waziche, nyaka wuondo ng'ato ang'ata to ok nokawo. To jakom nonyise ni kaw nyathi ipidhi moloyo timo ang'ono, moloyo ng'ole. Wuon nyathi koro wuok. Osenenore ayanga ni ng'ama ne dwa ng'olo nyathi mosebedo ka koro ng'olowa to wawinjo lit ok ne en wuon nyathi. A wadwaro ni kok onyal miyo wuon nyathi nyathi to mondo odhi openje wuon nyathi to kane inyuolo nyathini ni ineno ni kochopo gokinyi to onego bed ni omadho ang'o, to kochopo lunch to ochamo ang'o, to kochopo gotieno to ochiemo nadi to onindo kanye. To gigi nidhi yudo kanye. Eka wuon nyathi biro miye rieko kaka nopango ni mondo mi orit nyathi miluongo ni Kenya ni. To kok odhi kamano, to nyathi ing'e ni kong'ol to nyiso ni ji duto dhi rumo e Kenya ma wantie ni. Koro an anyalo kwayo Ruto gi muolo ni mondo mi oswallow his pride, odhi ir wuon nyathi, onyise siri mane odhi rito godo nyathine miluongo ni Kenya ni. Nono, to kegone ok biro timore nade? Ok biro wene, to wan waduto wan bang' jakom. Ma kowacho kata ni wadwa ng'anyo from Monday to Friday, to wadhi ga ng'anyo without apology. Kendo wadhi ng'anyo mi nyaka nwane ka wayudo haki marwa e Kenya. Niwach Kenya ka be onge ng'ama no invite wan mondo wabiyie. We were born here by right. To all of us deserve equal equity and a good life. Mane kaka nyalo tieko. Omiyo nyikwa Jaramogi Ajwang', wuoguru motegno, wachung're tok Amolo, to mae time ma koro nyaka wanyis Ruto ni we deserve equal right in the Kenya ma wa share as a country. Erokamano ahinya mano mheshimiwa Silas Madingu. Erokamano ahinya. Kata iwacho ni ng'anyo mag ndalo 5. Ing'e ni pod ibo osigo mar ng'anyo ni ema pod wabiro duogo ka mondo mi walose ni ochalo nade. Erokamano kuom yudo thuolo matwak kodwa. Nitie ote moorni mathoth ahinya ka. Ang'e ni moko bende ang' wayude thuolo mondo mi chieng' machielo iduogi iduokgie. Penjo mantiere kar ka awinjo ni sani MCAs magemo nitiere kod kama liet ahinya. Wabo luongi mondo mi iduogi mondo mi watwag ane kaachiel kachiel. Iwacho kanyo ni janeno moro ka nyinge ok ondiko owacho kanyo ni 100,000 manowuok Sugoi utero kama chalo nade? Penjo mantiere kar kanyo. Ang' waduog mondo mi watwage mano mathoth e kinde machielo mago paro mantiere kar ka kuom joneno manenowa okinyi ma kawuono. Wycliffe Nyafwanga, aniri e bwo dakika achiel waduto ka watieki wach mogik kotenore kod twak marwa kawuono. Nitiere trait moro mar jatelo maber kata good leadership. Kisungu luongo ni self awareness. Self awareness ibedo ni ng'ama ong'eyo kuma tekone chope. Koro kiseyudo ka shida nitie titiyo gi ji ma in go e kambi kane Nyasaye omiyi leadership kata teko moro kaka managing director. Gima ikuongo ipenjori mokwongo en self awareness. Ti identify team ma in go kata stakeholders magi. Iwacho ni ng'ani tekone ni ka, ng'ani tekone ni ka, ng'ani tekone ni ka. Kata i identify weakness magi to ilombori eka ibedo jatelo. Jatelo ok en tok tek ni kae mwachomo. Self awareness no aneno kotin e sirikandwa ka. Ok adich gi siasa ahinya but Raila en ng'at ma history mare wacho ni kumochomo e wiye ochalo rombo ma kochwo wiye to odhi kata obiro chopo. Kaka ne wawacho ni ultimately adwa nyisi Cleo gibiro bedo piny gi jakom. Rito mar bedo piny ka koro Kenya osechwanyore ma ji osewang'anyo ok wadwar. Wadwaro ni the president to climb down, obed self aware, oluong ng'ane mondo ji obed piny mondo wachno otieki. Erokamano ahinya Wycliffe Nyafwanga. Victor Ogalo, an kuomi wach mari mogik koro kwatieko kawuono ne nyakwara Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intie. Mara mogik en ni wan kaka KEPSA kirango higa mar 2008 ne wakelo wi jotelo ariyo Kibaki to gi Raila. Wan ema ne Kofi Annan committee mar Kofi Annan ne kuongo romo kodwa kapok oromo gi ji ariyo gi mondo oyud voice of reason. Wayie mar timo mano kendo mondo wakony ji ariyo gi orom chon ka uchumi pok okethore nikech ochalo oula momuomo ma omuko gimoro amora to ka ok ogeng'e to odhi muko uchumi ni marach kabisa. Koro wabiro offer mar kelo wi ji ariyo gi chon. Otherwise waneno ka uchumi dhi bedo wantie sama kama rach kabisa. Yes, koro mana wawacho ni jogi onego rom chon. Kik giwe makethre kabisa. Taneno ka gidhi romo. Yes, aneno ka gidhi romo. Ker ok nyal govern ka piny chalo kama every week. Ok nyalore. Nyaka to gidhi girom, lakini onego girom chon. Yeah. Aya, erokamano ahinya Victor Ogalo. Apopo Lentana, wach mari mogik. Cleo, erokamano. Juma mokadho president nodhi e piny moro ni Central African Republic. En piny mose face shida mwan go sani gi. Ma siling 100 ma Kenya kucho chalo 4,000. En pesa mang'eny sana. Kenya en country ma high income country. To kok watang' wanyalo dhi low very fast kokadho ndalo mathis kaka wadhi ni. Koro en high time ma president okam down kuma entiere. Owach ni baba osetimo kama kama. Raila osema president tuo oseweno mae. Kata ma nomaye kata 2017 napar nomaye to oseweyoga to the hallmark bang' weyo en ni bang'e no wa accept kaka joma nogone ombulu bang' kosetero ang'owa through the process mar yie ni ang'owa mae way to go. President Ruto be obed piny omany yo monyalo sogo gi Raila mondo mi wabed gi peace Kenya ka nikech from ka ing'eni kech biro mbele kae maybe in the next one month harvest oserumo harvest orumo harvest bech oduma chako medre kendo people will be begging in the streets mana kaka MC owacho people will be begging for money in the streets kopo ni Ruto ko come down to sit down and find how we can sort economy ma Kenya kae otherwise the cost giko cost mar ng'anyo sirikal mana kaka ne osewach gi jo KEPSA sirikal onge pesa pesa no jopiny ema golo to miyo sirikal cost biro ne wan to ka wan ok en jo ODM kende ja UDA ja UDM all parties will bear the cost mar ng'anyo ni erokamano. Erokamano Nyapoko Lentana, mano MCA ma Kanyadoto kaachiel koda ka Victor Ogalo agoni erokamano ahinya mano jalup jatatije ka KEPSA kaachiel koda ka Wycliffe Nyafwanga erokamano ahinya jalony e weche mag telo wan kod odiochieng' ma kawuono kaachiel koda ka MCA ma Central Game mano Silas Madingu erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa bende Ramogi TV okinyi ma kawuono kiwuok e studio ma Kisumu. Nyakwar Ramogi Jwang' mane makelo e giko wapenjo kanyo ni osigo mar ng'anyoni to en mane ng'ama ting'e e kindegi duto nakelo ni chenro okinyi ma kawuono are saa 12 nyaka sani romo kanyo saa 5 nan ka kod nyawadwa Sharon Ong'awo jogo duto mantiere kama chielo kacha jok ma ochung' e kamera kanyo erokamano ahinya Happy Maina kaachiel koda ka John owacho ni jok mamako na duol bende wagonu erokamano ahinya Greg ni kanyo director Bob kaachiel koda Bradley erokamano ahinya Rosie kaachiel koda Kamilka jogo mantiere e gallery kanyo katimo tich makare ahinya are ne wachak chieng' wuok tich nyaka kawno chieng' tich abich makoro bende watieko waweyi mana gi paro ni mar nitie gik mathoth ahinya monego bed ni walose jumani kata kok wamulogi juma manyien pod nitiere thuolo mar twak e wigi kuomu jok mawuok ochomo Wabei Karachuonyo Kanyiper jok mochomo Riwo Boys wuotho e yo makare Victor ichopo e yo makare Apombo kidok e gweng' kocha bende ichopo imos gi yo makare Nyafwanga wadong' koni e boma ka wadong' e yo makare Nyakwar Ramogi Ajwang' oriti masani nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo ka nyakwar Mokeu Nyakach Sango warom juma manyien.